Ne skunde 30,000 e pacho ka mangima nyaka nyicha chenro mar puodho skunde kod jopuonjre chakre e pacho ka. Of the schools and institutions we verified, who are over 30,000 schools, capitation has been released to them. And we made this decision that we need to verify the data from our institutions so that when we are releasing resources, we are releasing them on the basis of accurate data that we received from those institutions. Jumbe 2 ma okalo, ripod migawo mar somo ma adundo mane ochwali e od bura ne omenyo mibadhi manie sekta no. Jopuonjre 50,000 ne oyang kaka jopuonjre ma nyawawa ka koro ogamba koni gidhi golo ripot ma ogik madhi menyo skunde mani kod jopuonjre ma nyawawa gi. That verification exercise is coming to an end, and once we do the analysis of the results of that exercise, we'll make it known to the public, and whatever steps that will be taken out of the outcome of those results will also be known to the public. That exercise was important because our data needed to be cleaned and we needed to work on clean data. Kopogore kod chenro manyien mar chiwo omenda ne skunde e tamni, tama okwongo kod mar ariyo, migawo mar somo ne ok ochwalo omenda duto mag somo ne skunde piny owacho, ka sani bende tam rumo, to mahawo skunde 2,000 pok oyudo omenda mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Doma malo ogolo chik ne osuptal ma Mater Hospital mondo ochiw ringre miyo moro ne anyuola mare bang' tend osuptalno geng'o ne ringrene nikech gowi mar siling milion 3.3. Kaka jafwambo marwa Elizabeth Ajode miyowa ler, en ng'eto ma koro chalo siem ne osuptende ma osebedo ka geng'o ne ringre ji ma otho nikech gope. En ng'eto ma koro kelo fuong'ruok ne familia mar mosenindo Caroline Thangu Tito ma osebedo gi dang'ni nyaka ne osiptal ma Mater geng' ne ringre miyono nikech gowi. Bura mar kwedo timno ne ochwal ne doho gi nyithind miyono ma otelnegi gi Moses Mutua mane oywak ni nyaka ne min gi tho tarik 2 dwe mar 8 higani otuon gi kawo ringre nikech omenda mamedo kunore ka ochakore e kinde thieth nyaka mag kano ringre e mochari. Rawerego ma gin jopuonjre ne oywak ne doho ni gionge kod nyalo bang' ka wuon-gi bende yande osenindo ma sani gin kiye. Oboke mag doho lero ni mosenindo Caroline Thangu ne orwake e osiptal ma Mater tarik 22 dwe mar 5 higani kendo ne otimne thieth kuom dweche 2 kapok otho. Bang' chunye chot, osiptal ne omiyo anyuola mare gowi mar siling milion 3.3 kendo ne gisundo ni nyaka chul omendano duto kapok gichiw ne familia ringre Caroline. Nengo kano ringre e mochari bende medo kwanore ka odiochieng' ka odiochieng' idwaro siling 2,000. E ng'eto mare, Justice Sifuna oseyo tim ma osiptende mathoth nigo e pacho ka mar tamo anyuola e ringre wedegi ma osenindo wira ni ibandho gi gope. Owacho ni gope mag thieth e osiptal kod mag kano ringre e mochari inyalo bandhi ka okalo e okenge mag chik ma ok chun ni nyaka geng'ne mana ringre ng'ama otho. Doho kata kamano onyiso osiptandno ni ochiw ringre miyono ne anyuola mare kapo ni gichulo pesa mar mochari kende. Gowi modong' onyis tend osiptandno mondo oluw ndache ka okalo e yore ma chik opuodho. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Gavana ma Siaya James Orengo osingo ni apisi mare dhi chako timo nonro ewi jochiw thieth mohewo 380 manyocha ochungi e tich kitudogi gi yudo tije e yor mibadhi bang' tiyo kuom dweche 8 mane maonge osara. Kane oloso gi jochiw thieth go manogoyo tach e laro mar apisi mar tend kaunti no odiochieng' mangima mano odiochieng' manyoro, Gavana Orengo owacho ni kata odoko ni migepe mopogore makedo gi mibadhi pacho ka kaka EACC kod Okwach Kich osedonjore e wachno, apisi mare bende koro timo nonro ewi mibadhi no kokwayo jochiw thieth go mondo ochwal obokegi mag tich chieng' tich abich jumani. Magi nowacho bang' apisas mag EACC rem yuoro e romo manyocha gichano. Sani everybody is being investigated, including myself. Including myself. And I'm accountable. An abe miyeuru thuolo ni ng'ato ka ng'ato man gi proper papers. I am telling you, ka ng'ato ka ng'ato ma ni ka e nigi proper papers ma ema wacho. I'll examine them. Kata gibed 1,000. Adwa nachake Friday. Yeah? Communication. No, an adwaro ni kaka awachonu no Friday, chakre 9 o'clock. To I treat each one of you individually. Nikech ng'ato ng'ato winjo ka winjo nigi ywakne. Sama siya rach rach to in iwuon. Omiyo mana the duond gavana kanyo on Friday, wabiro mondo wachak the process mondo mi wane to way forward madwa konygo nyithindwa en mane. To mana gima gavana owacho ni gima duong' mantie nyaka nyaka konyu nikech un jo Siaya. Mano gima nyaka wane kaka ditime mondo owuog maber. An ageno ni Nyasaye biro miyowa weche mabeyo. Kendo wadwa ni wati as a team ma sama process no dhi mbele to wabet piny as a team wane ni way forward en ang'o. Nyakwara Mugejongi kanye mochopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madindo gi sani, bang'e nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo katayi e nonro mar gazet. Oriti masani warom kendo ka ngoromo kanyo saa 3 sama anga kelo ni chenro mar mbaka oromo. Nyinga Joyce Odur. Kama leo sina, Mungu aweza ridhia. Mungu fundi, vyote vilivyo vyako viwe vya kwangu, kumbe vya kwangu alishaniandikia. Nikiamka ni Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza star 860 star 417 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii. bila ya chochote. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Sanchu, en nokodwa timo arus gi Niti. Itimo ang'o kae? Atemo wacho, iom ang'o kae? Koso in niluwa? Isechako chich koda? To Monty an awinjo mana ka gima nitie kaka Paris osechako chich koda. Chich kodi nadi? Nitie ranyisi miweyo ka? Kapo ni in ibiro dok ne nyathino kendo e odni, an abiro fundo giki te, bariembi kamoro achiel gi nyathino, iwinja? Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mama wang' winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Nyajoluo tedo ga to ero ode obede mbero toyo gamba kata ong'wed alode. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa abich onyango. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro manga jwang' Friday supu zo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere machiegni e kidieny machielo ma en nonro mar gazet matayi nyinga Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono mana ka pile wanono gazede ariyo miantiere ka gi The Daily Nation kanyakla kod The Standard ka bende aneno ka thor weche momi pek opogore opogore. Daily Nation aneno kanyo ka gichiwo tipo mago mag familia ma bende nolalo ngimagi anyuola nyakwar Mgajwang' kargi 14 ma bende nolalo ngimagi masira ma bende notimore gwenge mago mag Nakuru nyocha. Iwacho kanyo ni ji 16 nolalo ngimagi. Wang'e ni kanyo kanyo ji 13 nolalo ngimagi bang'e ji madirom 3 nochako doko tho e od thieth mopogore opogore. The Standard thor wach ma gimiyo pek en kaluwore kod tho mano mar Ngire Arthur Obela ma bende notho bure Nairobi ka bende osebedo kokedo kod prostate cancer. To Arthur Obel ni nyakwar Mgajwang' imiye thor wach kaluwore ni en jalno ma bende nobiro kod kes mokwongo. Iwacho ni en ema nobiro kod kes mokwongo kaka inyalo thiedh ayaki e pacho kae. Duto te wabiro bedo kwa nono ni e kind thuolo mano mar dakika 25 modong'. Antiere ka gi jafwambo marwa Hansel Oyango. Hansel oyawre. Oyawre ahinya Sharon, ichiew Chiemo nade? maber, an achiew makare. Nyasaye osekela ka mondo walidh ne nyikwa Ramogi. Weche manie gazet ka, weche thoth ka. Kawuono aneno komi nyaka rawera moro manye opost wuon gi e TikTok kanyo kaka jomoko nyo yuore kanyo mondo okonye. Kata kamano to wach maduong' ahinya e Daily Nation ka en mana wach Odira ni ka. Odira record ma osebedo higni 42 nyovunjo ka koro sigande bende ket kanyo. Weche mag diplomacy kind Kenya gi US bende medo kelo liet ka nikech tariffs chal ka gima biro lokore. Thoe ma nyotimore ajali ma ndara Nakuru bende omiyo koro sani oyang ochiw data mopogore opogore to gi weche mag sikundewa ma nyithi sikul osebedo ka wang'o sikul to koro ing'iyo nang'o ni okenge mage monego kaw, disciplinary actions mage monego tim, jonyuol onego respond nang'o, sirikal onego respond nang'o, sikul onego respond nang'o. Koro magi weche mani kaeri e Daily Nation. Weche mag SHA to ok nyaga koso e gazet. Mana kamano. Aparo ni wachak mana gi Daily Nation nikech Daily Nation nyakwar Mgajwang' omedo thor weche mathoth. Maendi en Lilian Odira nyakwar Mgajwang' sigande geno mara ni sigande ni seneno odiochieng' manyore. Ng'eni James Opondo notimone sigana nyaluo mawuok e county mano ma Migori e gwenge mag Suna West. Po nono kineno sigande nyakwar Mgajwang' kidhi e mbui mago obed mano mar Facebook kata mano mar YouTube ibiro bedo kiyudo siganda Lilian Odira ma bende koro en jaluo mokwongo ma bende noyudo midila e ng'we mag mita 800, ng'we ma bende norumo e gwenge mag Tokyo e piny mar Japan. Kata kamano thor wach momi pek ineno kanyo ni shattered lives. Omeny kanyo tipo ji 13 ma bende notho e masira manotimore e gwenge mag Kariandusi e apaya mano ma Nakuru kochomo Nairobi. To gima lit ni giwuok e anyuola achiel Hansel. Gin rawere moriwo jomadongo, moriwo kanyo mine gi nyithindo. Wach moro malit ahinya kanyo. En wach malit ahinya. Ajali ni kaka nyaneno kipime kaka ondike e Daily Nation kabe wachore ni dereva koro nyaneno nawinjo sigand derep trailer manye koro matatu no nyotuomore go kowacho ni en nyopo ma ka matatu biro gi speed ma kata kaka nonya respond nyotame ma koro en gima nonya time maonge. Tiwacho ni ochiw kaka process mar wuodhno nyocha ochaki ng'at manochano wuoth bende nyo wito ngimane kanyo. To nitiere nyako moro ma ondika ni en ngimane noresore nikech en at the last minute noloko pache ma koro wuodhno ok nodhiye. To igolo sigana ka nitie jok manokaw nitie jok manokaw e dala kanyo ero, nitie jok manoduogo kaw e yore mopogore opogore kata mana Nairobi ka nitie jok mane gikawo kane gichopo Naivasha nitiere joma ne gikawo to koro emane bang'e no just a few minutes bang' kawo joma ne gikawo Naivasha kanyo ema koro ajali no notimore. Nitie rawera nitie jal moro ka ma en owito jokorgi, owito wuon gi gi min gi, owito cousins ne, owito wetene, owito nyiminene. Nitie nyako moro ka ma koro ondika ni en emodong' kende kuom nyiri. Korka nyiri en ema koro odong' kende ma Nyasaye ema nyoreso ngimane momiyo nyokodhi ma en odong' kanyo koro wacho ni en gi lit. To kata kamano to ogone Nyasaye erokamano nikech Nyasaye nyoreso ngimane. To data boket ka statistics mopogore opogore ma compare accidents mosebedo ka timore tiyudo ka higa ni chal gima accidents omedore. Nikech ka wang'iyo January nyaka September tarik 16 higa mokalo, jogo manotho pedestrians manotho iyudo komedore gi ji 4. Derepe manotho king'iyo data kind 2024 gi 2025 iyudo komedore gi ji madhi mana 9 ji 8 omedre kanyo. Actually gin ji 18 omedre kanyo. Passengers mana bito odok piny matin but kiriwo total kata mana jogo matiyo gi apiko omedore kendo gi atamalo madhi mana 7. Kidhi e traffic accidents, mano comparison kochakre 2023 nyaka 2025, 2023 was the least. 2025 sani omedore gi almost 25%. Ineno kata mana nonro kiwacho ni higani e kind thuolo mar Januar dwe mokwongo nyaka sani dwe mar 9, ji 17,290 oseyudo accident, oseyudo masira e apeyni mopogore opogore pacho ka. To en kwan ma king'iyo nyakwar Mgajuang', en kwan ma demak dhogi nono. To ahinya ahinya kinde ma masira ma kamagi timore, iyudo ka anyuola bende olalo joggi. Iwacho ni familia achiel nyalo lalo kata mana ji mathoth. Inyalo paro mano timore e gwenge mag Coptic bende. En anyuola achiel mawuok e gweng' achiel. Wach moro malit. Gino moro ni derepe, wabed uru motang'. Ting'e ni dereva mano mar matatu ma bende noting'o jowuothgi. Ing'e ni magi nachal ka gima giwuok e anyuola achiel. Ne giwuok e gwenge mag Murang'a, ne gidhi limo watgi moro e gwenge mag Lanet e kaunti ma Nakuru. Watgi mawachore ni osebedo ka tuo kuom kinde malach. Koro ero ne gidhi neno jatuo to gin bende ero masira koro jukogi. En wach moro malit, geno mara ni derepe biro bedo motang'. E ite mar adek, bende weche motenre kod achiedh nade ma koni kod kocha. Jopur, jopith mago mag rech mano e dho wath Madunga bende ywago reyo kaluwore kod tho mar rech e nam. To mok en okwongo, okang' mokwongo ma bende koro waneno thoe mag rech Hansel. Kane weche mag cages gi nobiro, an owuon namor nikech naneno ni finally jowa ma kaluo, kata mana joka luo kende, jogo manie ohand rech Kenya ka dhi yudo lokruok, dhi yudo nyalo mopogore gi yuto mane giseng'iyo, nikech samoro nitie kinde ma rech duono e nam to koro cages gi ne dhi resogi. Kata kamano to koro ma ok e case mokwongo, but this time cages 12 ma igo ka ni en pesa madhi cage ka cage. Ne gilalo almost 400,000. Mano en investment, mano pok giketo profit made giuso giyudo. Mano mana investment ma yudo ka ng'ato noketo kanyo, mano mar stock. Ma ema koro iwacho ni rech nyotho kawuok gi lack of oxygen. To lack of oxygen e nam, ipenjo ni nam malach cha to rech koso oxygen nang'o? Tiyudo nang'o? Ni iwacho ni nitiere pige moko mawuok e kembe mopogore opogore, kata mana mawuok e aoche mopogore opogore mabiro gi chemicals mopogore opogore, ema koro chal ka gima otimo mano. Kar mano nonro to pod itimo mondo oyang ni ang'o timre. Koro nitiere jal miluongo ka ni Hesbon Okoth Owino ma en e secretary ma Friends of Dunga Swamp. Owacho ni gini ne en gima ne en predictable, to bende ni inyalo geng'. Nikech ok en gima opogi, nikech nitie kata barua moro ne gisendiko ne NEMA ka tarik 7 dwe mar tarik 7 dwe mar 7 higa ni, ka ne ginyiso NEMA ni pige mawuok e kembe ma pige moko thiedhi kata moko losi mawuok e kembe biro kelo tuo, biro kelo hinyruok ne ok kata mana joma odak e gwenge, e alwora mar nam, to kata mana rech manie nam. To chal ka gima onge gima notim e wi wachno. Koro maeri ema koro kelo penjruok moro maduong' ni dibede ni sirikal be noninde badgi, kata noninde tich, dibede ni sirikal noninde tich mag ok noreso, nikech kinde moko achien kocha cha bende waseneno ka nitie rech moko manotho e kej. Ok en the first thing ma waneno. Koro ema penjo ni dibede ni sirikal samoro nigi samuoyo moro mar reso jopiny, gin ka gisekelo ni kej in koro itim kaka idwaro, to maeri dhi kelo midhiero ne, osekelo ne midhiero jogo matiye e nam Lolwe, to kendo dhi duoko yuto mar gwenge mag Kisumo piny ahinya, nikech lupo gi mako rech e tich achiel kuom tije madongo ma wanene nam ka. Nikech kata mana kin gi keje kata mana dho wath, obed Madunga kata mana dho wedhe mopogore opogore mwantiere godo e gwenge mag Makalu, inyalo bedo gi kihondko, nikech iwacho ni keje 12, kej achiel ka ng'ato nyalo lalo mahewo siling 400,000, manyiso ni keje 12 ma kamano jopur gi jopith nolalo siling milion 9.6. To akeni duol mar NEMA gin gitimo ang'o kaluwore kod oboke ma bende Hezron nondiko ne duol mano mar NEMA, nikech mana kopogore gi rech mantiere kejes, bende wachore ni bende pi ma bende koro iseyo godo ni ema notimo tho, ema nokelo tho mag ree ma kamagi. Iwacho ni pi ma kamagi bende ma mine moko, mine ma bende uso rech bende jaluoko godo, manyiso ni mabiro ni nyaka e san cha. Bende en rech mok owinjore. To bende kinde ma bende rech ma kamagi osetho kaluwore koda nok mar muya, bende nowach ni dhi bed ka itimo nonro kaka ipukogi nikech mar mondo mi kik gidonj e chirni mopogore opogore. Mana kaka isewachono, pi ma itiyo godo e dho nam, to wang'e ni en ena pi nam no ema itiyo godo kiluoko godo rech. To ka pigno ema onego rech, to koro ing'e ni kata mana ngima dhano be koro ing'e ni oketo kuma ok ber ahinya. Kinde moko mane gavana Nyong'o nodonjo e telo, achiel okenge mane okwongo timo ne neno nang'o ni luoko geche, timo gige mopogore opogore mane nie dho nam nokwongo golo nikech mano ne ketho environment mar dho nam kanyo. To an nawe ni tijno dhi medore, odhi chako target kata mana kembe madongo dongo ma olo pige molil ei nam. To chal ka gima ng'ikruok moro nodonje nikech ka koro sani onge joma luoko geche e dho nam to rech pod tho nikech chemicals gi. Koro maeri en gima onego ng'i matut. To koro penjo mipenjo ni to dibede ni kata mana pige mimodho e gwenge, gwenge manie dho nam go, dibede ni pige go nyalo bedo ni bende nigi chemicals gi koso nyalo bedo Bende nang'o? ithiedho gi e yo makare? Mano e penjo maduong'. Geno mara ni duonde mopogore opogore ma bende ochung' ne rito ngima dhano biro bedo ka neno ni okang' ma kama okaw gi maino mar mondo mi oganda kik chak ne achiedh nade maket kod mago. E ite mar ang'wen aneno komul weche motenore kod somo. Machiegni kod Mgajuang' waseneno skunde mopogore opogore ahinya mago mag sekondar ma bende osebedo ka dhi e ng'anyo kendo giketho mwandu mopogore opogore. Machiegni ni waneno skunde kaka Tengecha Boys, wach ma kamano nitiere ite mar ang'wen. Nwaneno Tengecha Boys, Koiwa Boys, AIC Liten Boys, Kiptewit, Cheptwenye Boys e kind mamoko ma bende nong'anyo. Sani migawo mar somo kokadho kuom jatend migawo mano Migosi Ogamba koro orido chik. Podono ni bro yudi kiketho gik moko e sikul kanyo. Kok en expulsion to podono ni nitiere e klas 12 penj dhi mana timo oko. Wach ma kamano nitiere ite mar ang'wen. Ing'e ni sama iketho gimoro to nitie ga mit moro ma iwinjo wiyi wil gi consequences. Sama iba kidi tidak iwacho ni consequence janyuol ema winjo. Inyalo winjo ni inyalo thichi ok e skundno, samoro nyalo yudo moro. Ing'e ni records gi kosebedo e ngimani, it takes a long time mondo igolgi. Mano e gima wi jopuonjre bende wigi wil gago. Nikech kata mana kidhi e mbalariany, samoro ing'iyo ga records ni kata mana sama koro oriembi e sikul moro, idwa many sikul machielo. Ng'eny sikunde ok bi dwa kawi nikech ka ging'iyo history, nikech kiwuok e sikul achiel, tinde gigocho ne sikul moro chepe, ero nyathini to owuok kono nang'o? Mondo gimbe gitemo ni kik gikel wich rach ma nyathi moro ne nigodo kocha cha, gikele e sikul ma koni. To measures moko ma aneno ka Migosi Ogamba owacho ni ibiro ket ka en achiel kuomgi en nang'o? Ni nyathi moyud gi ketho ainano ken jal konego bed ni odhi timo penj ma national exam to ibo yangne gi center moro oko kucho ema gibiro time penj. To ken ja form 2 kata ja form 3 tibro obo somo koa dala. Koro ing'e ni mano kata mana in owuon keto ngimani kama tek ahinya nikech ber somo e environment mar sikul en ni focus yot. Somo dala ing'e ni samoro wagombe ga but ok oyot. Tiseparo ni obo somo dala nade? Samoro ka koro kata mana japuonje maonge kata mana laptop maketi ni tudo ni nikech koro niketho mwandu e skul mar mondo bi som dala. Doneno ka koro tek matin. Odhi bedo matek kata mana ne kata mana ng'eni kata mana udi moko ma wawuoke, kata mana chiemo malong'o maonge yudo ka nyathi dhi chiemo sikul. Mondo osom yudo ka samoro nyaka odhi sikul ochiem e sikul eka mondo osom. To koket ni koro mondo isom dala, dalano samoro kata mana chiemo ema onge. Samoro kata mana janyuol onge yuto moro malong'o manyalo sustain ni godo mondo ibed dala kanyo. Samoro kata mana sikul no noteri ne basari kata mana jogweng'e mano solo tinisedhi iwang'o sikul. En dwarona kata mana ywakna kanyiso nyithindo masomo ni sama in e sikul in mana gi higni 4. Ka ng'eny samoro kodhi marach ahinya kinuoyo higni 5. Temi tiek sikul yaye. To king'iyo kata mana buche mag nyithindo ka ng'anyo, kuom ranyisi mane otimore machiegni ni e skul mar AIC Liten Boys. Ing'e na ging'anyo ma giketho mwandu, gitoyo drishni, gidhi ketho nyaka dormitories nikech notamgi neno adhula. Akia Arsenal natugo kende gi team mane en Manchester United koso ne en mane? Mano en manyocha mane gitugo gi Man City. Ne en mana gitugo gi Man City. Ni koro nikech otam jopuonjre dhi neno bola, to koro jopuonjre koro okecho. Aparo ni mae kinde ma jonyuol onego bed ni waloso gi nyithiwa ka giduogo dala. Waloso anena kodgi mar mondo mi giwere gi weche mag peer pressure. aola mago mag Mbese. Bende piny kaendi aneno ng'anyo mago mag lecturers, jopuonje mago mag mbalariany bende donjo e jumbe mano mar 3. Chakre odiochieng' makiny, ng'anyo mag lecturers dhi bedo ka donjo juma mano mar 3. Sani lecturers nochako ng'anyo chakre chieng' tarik 17 dwe mar 9. En wach mosebedo ka kelo midhiero ma koni kod kocha ne jopuonjre mag mbalariany. Joyce Oduor, ang'e ni nitiere koda twak motenre kod mano. Aparo ni weche mag somo otamo sirikand William Ruto ni kabisa, nikech kona ka kona kopogore gi weche mag thieth, gimoro kendo motamogi ahinya en weche mag somo gi, nikech lecturers sani koro jumbe juma mar 3, wik mar 3 ka gin e ng'anyo, matiende ni wige 3 go nyithindo ok dhi sikul, nyithindo kata ka gin e mbalariany to somo moro malong'o onge. To gima lecturers pod ywago ni CBA margi mar 2017-2021 mane osingnegi pok ochulgi nyaka sani. To kata mana CBA mane gindikore gi sirikal aparo ni higa mokalo pok ochul, osechul mana phase 1 to onego bed ni phase 2 gi phase 3 bende osechul. To koro golnwa ka sigana kaka mbalariany mopogore opogore ka nitiere nyithindo ni ania hostels, moko wacho ni nitie sigand kijana rawera moro ma Migori ka wach ni en dalagi en Migori but osomo Nairobi ka, to dok Nairobi Migori mondo oduogo gi transport no ni malo, oneno kamano dhi waste pesa. To sama otimo kamano, samoro kata dala kucho chopo gimoro malong'o modhi timo bende onge. Koro iwacho ni moko wacho ka ni gin gidak mana e TikTok sani, TikTok ema gidake, giloso mana videos mag TikTok. Nyaneno rawera moro, aparo ni en University of Nairobi, be nyogol sigande ka en oyawo and fast foods mocha gi mayai pasua ema koro oyawo ande kanyo, nikech koro otim nang'o, nikech time to dhi. But mae emomiyo iyudo ka private institutions Kenya ka timo maber moloyo public institutions. Nikech private institutions kisechulo pesa to they make sure ni lecturers obiro e school, obiro e class, nyathi ok okoso class, nyathi kokoso class to igochoni immediately kaka in janyuol. To magi gik mok wane e private, e public institutions. Public institutions kamoro kata kuyepo kawuono, puonjo chako after 3 weeks. Koro ipenjo ni ato koro na biro yweyo, abiro yweyo kata sechego. Nyithindo manie private institutions to iwinjo ni gisedhi nyaka mana exposure trips moko, gisesomo, gichiegni chopo syllabus, gichiegni chopo nus. Course monego kaw higni 3 iyudo ka public universities itieko higni 7. Private university iyudo ka ikawe kata mana higni 2.5 tisetieko course no, nikech onge time wastage. Pare ni nyithindo gi nigi long holidays monego gidhi, private universities onge gi long holidays, and ka ng'eny to jumbe 2. Koro mage pogruok maneno, emomiyo iyudo ka nyithindo masomo e private songo piyo piyo to ngima gi lokre piyo piyo, giyudo tich kata ka en ohala emodonjo no, ohande no pick up piyo piyo nikech en gi exposure. Ng'ato nonyisa ni kintiere public universities, kuonde mago mag piny owacho, bende i take long, iwacho ni kawo thuolo mathoth mar mondo mi sidhi kondo, nikech en ng'anyo, kok en ng'anyo mag lecturers to en ng'anyo mag jopuonjre e kindwa, kochal ka gima iwilo. Kawuono ka jopuonj ong'anyo, kiny jopuonjre ng'anyo. Kata kamano, twak ma kama Joyce Oduor nitiere godo, nitiere koda jopuonje mag mbalariany, bende nitiere koda jogoro mago mag UASU Maseno chapter. Waweye gi kanyo e ite mar 5. Bende odiochieng' manyoro, duol mochung' ne yiero e pacho ka IEBC bende nochako chenro mar ndiko jolut ombulu. Kata kamano, iwacho ni jogo ma bende nowuok oko mar mondo mi ondikre natin. Kata kamano, it's a continuous process. En chenro manochako odiochieng' manyoro nyakwar Mgajwang', mana kopogre koda gwenge 24 kama bende yiero ma adundo ibiro bed ka ibago. Koro bang' kosetim yiero ma adundo e gwenge 24 nyakwar Mgajwang', yiero ma adundo koserumo, koro gwengego bende ibiro yienegi mar mondo mi gidhi nyime koda chenro mar ndikruok kaka jolut ombulu. Wach to ni ka nikech but an aseyo IEBC, nikech IEBC chal ka gima gin kuonde mag ndikruok ombulu gikete county head, areas mag county headquarters. Ting'e ni jomoko nitie modak counties, wawuonde ni kaka county ma Kisumu kacha wawuonde ni koro ikete county headquarters. Ng'e nitiere ng'ato modak Bodi Kolunje, TSM kucho. Ere kaka obiro travel kucho kobiro, kata mana ng'ato modak Muhoroni piny moro nono kucho, ere kaka obiro travel kobiro, obiro nyaka county headquarters. Ema aneno ka oyang kata mana Nakuru, iwacho ni gik moko place kuma ji ndikore ombulu kanyo iyudo koket e town, to town to Nakuru county en county maduong' ahinya. Koro constituencies moko nitiere ma iyudo ka Gin mana ji 5 kende mo show up. Ji 3 nitiere Lamu kamoro ka 0 0 0 turnout. Nyotimore ka. Mano manyoro. Manyoro. Koro biro chuno IEBC mar mondo mi otim campaign motegno e yor mbui kama bende inyalo yude rawere nikech ageta margi en mar mondo mi gindik ji milion 6.3 ma thothgi wacho ni 70% gin rowere. Ang'a mono IEBC tiyo atiya gi polling stations mosebedo. Ok ochuno nyaka giket te. Donge ndikruok itimo iwacho ni IEBC constituency offices magi mantiere ute chung' bura. But koro ji wacho ka ni kata mana constituency offices go pod bor kodgi nikech nyaka imany transport, samoro iwe tiji to kiketo machiegni gi ji kata mana Huduma centers. Sani gwenge mopogore opogore moko nigi Huduma centers gi ang'a mono IEBC kata mana tiyo gi Huduma centers, they already resources ma tayari nitie mondo gi make sure ni gi hit target ni, nikech the faster you move be the less resources mitiyogo, nikech ma bro miyo gi gi take a very long time to resources bro dhi to ibiro ka turnout ok bi bedo ma malong'o ahinya. Koro mano e ywak na ni IEBC omed places ma mag registration gi ng'i demographics be ni ere kuonde ma ji ng'enye ma rowere ng'enye ema mondo wamede nikech data mano nyiso ni ka gimedo kuonde machal kamano, nikech ne giwacho ni ndikruok gitime e apise magi mantiere constituencies, manyiso ni ka gimedo bende budget margi biro bedo ka gimedo, nikech ne gintiere koda chenro mar tiyo koda siling bilion 8 e chenro mar ndikruok. Koro akia ni biro bedo ka chal nade, biro chunogi mar mondo mi gidhi nyaka e kanise giluorre kuonde mopogore opogore e gwenge ma pacho ka mar mondo mi giyud target ma gitiere godo. Gima wacho ni inyalo tiyo gi billions go tiend up ok indiko ok hit target. Ing'e ni mano be nitie nikech kaka gisechako ni of course ang'e ni jotelo mopogore opogore dhi mobilize jogi, but inyalo tiyo gi pesa ni miket resources to iketo resources in the wrong place. Koro ng'at madhi chalo cattle dips moko mane wan ga godo chon ka, iyudo koket cattle dip kanyo onge ng'a tigo to cattle dip to nosegero onge ng'a tigo nikech ok notim research, nonro ok notim ong'e nang'o ni ang'o madwarore e gweng' ni en osuptal koso cattle dip. Mana kamano. Koro chenro mar ndikruok mago mag jolit ombulu nyaka Mgojwang' pod dhi mbele. Kapo nono ni intiere koda higni 18 kadhi nyime ma e kinde motelo ne yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Kopogore gi mano, Hansel e ite mar 6, governors ma pacho ka pod ywago reyo kaluwore koda nyiepo e yor mbui. Odiochieng' manyoro ne nitiere romo mar 28 mong'ere kaka Ordinary Session of Intergovernmental Budget and Economic Council ma bende nobag kanyo e kar jot mar jalup jatend piny mantiere gwenge mag Karen buore Nairobi. Jakom mano mar riwruok mar governors mano Hamid Abdullahi pod oramo ni nyiepo e yor mbui ni osebedo ka thiro chenro mopogore opogore e sirikande mag gwenge. Gima giywago en bottlenecks nikech iyudo ka nitiere dwaro moko ma emergency kaka yath orumo osuptal, mauta orumo e gari, iyudo ka samoro nitiere kata mana gik moko monego nyiew, nitiere kata mana disaster onego nyiew gik moko, to sirikal to yango sani ni gik moko te nyaka tim gi e-procurement. Gima wacho niya, e-procurement ni berne en ni okelo transparency, miyo iyudo lowo kaka omenda otiyo bedo mayot. But aparo ni gima watimo Kenya ka, shida ma watimo Kenya ka maduong' ma pod aneno ka sirikal medo time, mane sirikal otimo gi SHA gi funding model, ikelo gimoro maduong' dichiel tidwa nobed implemented maduong' kamano dichiel. Gigi onego bed ni bedo implemented in phases. You move services gi kata mana procurement gi processes gi in stages. Ichako gi non-essential things emi kuongo iketo ti grow. Iwacho ni in the next 3 to 5 years onego bed ni wan fully automated. Ok ibi abiya dichiel ni pa to waloko gini te. Iyudo ka bende culture shock bende hit ji, ka iyudo rebellions samoro nitie jomoko ma be ok dwa change. Koro nyaka imigi time mar lokruok to nyaka imigi example ni gini aneno ka tiyo to mondo sirikal oket enough infrastructure or improve infrastructure no mondo onyal handle demands ma governors. Because governors ywak kanang'o ni bottlenecks ng'eny. By the time ma gik moko bed approved ma gik moko kel, ing'e ni ne ging'iyo ni ikaga simu ne jauso to kelo ni gik moko to ubro sote bang'e. Koro sani to koro ing'e nyaka itim procurement ma dhi treasury through treasury nikech ma system mar treasury mano kelo. Koro ma giyudo ka en gima kelo negi midhiero, miyo chenro mag county ochung' maonge. Mana kamano Hansel, adwaro mar mondo wamul mana weche ariyo kapok wadhi e gazet mar The Standard. Aneno ka saa achiel osechopo, bende welo bende osechako donjo. E ite mar 10, jal mosebedo ka kwedo piny owacho mano ma Uganda Kizza Besigye bende naneno kodonjo ne moko kuom jotelo e pacho ka kaluwore kod kaka ne ogole e piny Kenya kiduoke e piny Uganda. Inyalo paro wach mane otimore chieng' tarik 16 e dwe mar 11 higa mar 2024. Koro nodhi omako bura ne Musalia Mudavadi, Soipan Tuya, Murkomen e kind mamoko. East African Community be samoro Besigye be koro osemako kes ka ne jo Kenya. Kendo gidwaro odwaro mar mondo mi golgi oko. Iwacho ni they are unfit to hold public offices. Athechegi ok e apise ma bende gintiere godo kaluwore kod abduction kaka nondhiye kowuok e pacho ka kiduoke e pinygi mano ma Uganda. But aparo ni en gi kes. Kang'iyo an owuon aparo ni en gi kes nikech kata mana ketho manonyiswa malong'o ni noketho onge. Gima ne sirikal Uganda wacho noketho onge. Sirikal Kenya gima ne sirikal wacho ni noketho. And then en a high profile person kata dibed ni ok en ker ma ok en jatend piny Uganda, but en jal mosebet e siasa ma Uganda higni mathoth ma mana manomake go motere rocho ratiche, rocho kata mana chike mag East African Community mawacho ni jal moro amora nigi ratiro mar wuotho within East African Community unless oketho chik ma chik miwacho ni noketho pok onyiswa nyaka sani noketho chik mane. Koro an kang'iyo malong'o, en gi kes monego ter ma sirikand Kenya onego miwa duoko nang'o ni ang'o miyo sirikand Kenya no respond kamano ero. Was it a national out of national interest koso ne en a security issue koso ne anena winjruok kind Kenya gi Uganda? Koro sirikand Kenya be nyaka duoki to jogo moluong nying-gi e burani bende nyaka chiw duoko ka ginyisowa ni ang'o notimore. Aneno ka lawyer momako ka en Martha Karua, mano senior counsel Martha Karua gi James Wanjeri e jogo ma bende wacho ni gin ne gise serve e attorney general ma Kenya ka gi court document mano dwe mar 7 tarik 28 kanyo. Koro kes ni ema arito winjo ni mondo obed ane nikech ochalo kes mamit ahinya. Nikech okinde magiwacho ni jok mabedo jotelo moluong nyinge kanyo nodhi ataro kod pend chike ma pacho. Kadwa ni watieki, to kata kamano nitiere wach mantiere ite mano mar 12. Tudruok mano mar piny Kenya gi pinje mamoko, ahinya ahinya e kinde ma bende koro Kenya chano wuok e chiro mano ma AGOA. Chal ma kamano biro kelonwa achiedh nade maket kod mane. Wach ma kamano nitiere e ite mar 12. Wang'i ane mano mapiyo piyo Hansel, kasto wang'i kaka watiyo kod mbui marwa e ite mar 14. E ite mar 12 kaeri, weche mag AGOA, AGOA kuom jal makia ochung' ne African Growth Opportunity Act, ma gima ne sirikand America ne mondo ober tudruok mar ohala kind America gi Africa, nobiro gi chenro machal kamano mondo tariffs go oduog piny mondo ohala obed maber kind gwenge ariyogo. Koro gima timore ni AGOA biro chal ka gima biro rumo. Koro tariffs biro medore mar Kenya owuon biro wuok biro medore nyaka 28%. Nitie pinje moko kaka Madagascar, iwacho ni margi nyalo dhi up to kata mana 23%. 23%. Wan ka gi Lesotho iwacho ni biro dhi from 15% to 32%. Ma piny Kenya kapo nono ni wach ma kama otimore, koro piny Kenya wabiro bedo kwayudo midhiero bang' piny Lesotho king'iyo pinje mago mag Afrika. To king'iyo yuto ma Kenya noyuto higa ni kowuok e ohala kind Kenya gi America, weche mag textile iwacho ni nomedore from nomedore nyaka bilion 60.57, ma mano en medruok 19.2%. Ma iwacho ni tariffs gi kokel to chal ka gima koro yuto aina gi biro dok piny nikech Kenya ka iwacho ni textile, weche mag bao, weche mag majan, kahawa, magi gik ma Kenya tero Amerika kuchocho. To maeri ng'eno yang mana weche mag textile, pok oyang weche mamoko. Koro chal ka iwachore ni nitie joma dhi lose tijegi nikech nitie kembe mondiko jogo kaka kembe mag textile ondiko ji. Koro chal ka gima gibiro Gibiro wito tije. But gima wacho en niya, mae en a wake up call. Mondo Kenya be industries wa ma iye ka be ong'i nang'o ni gitimo ohala gi pinje mamoko, but giber wayud kaka wan bende wanyalo loko kiwane ei Kenya, nikech wan owuon kaka wajo Kenya ing'e ni ok wanyiew a lot of goods mabedo produced Kenya ka. Koro mano e gima anyalo wacho ni. Aya, mboe wang'i kaka wach ma kamano biro bedo kadhi. Wadhi e ite mar 14, bang'e wadhi e gazet mokwongo. Ite mokwongo e it gazet mar The Standard. Jakor Mgajwang' e ite mar 14 iwacho ni kitiyo gi mbui magi, itiyo godo e yo machal nade? Ang'e ni nitiere seyo kaka oganda osebedo ka tiyo koda mbui magi. Kata kamano, nitiere kijana moro ka ma bende ong'ere kaka Vincent Kaluma, jalno ero mantiere koda higni 18. Osebedo korito wuon-gi, wuon-gi osebedo ka tuo, to kata kamano en bende nowacho ni nikech entiere koda mbui mar TikTok, to oneno ka bende ji post e mbui mar TikTok. En bende otime a day in my life, odiochieng' achiel kaka chal e kit ngimane. Wuon-gi osebedo koda tuo, koro noketo mbui pichni mopogore opogore kaka osebedo korito wuon-gi. Ing'e ni pichni go oganda noneno, ing'e ni ka koro ji nodhi olimogi nyaka e gweng' ma Ngaru mantiere Othaya e kaunti mano ma Nyeri. Jo TikTok nodhi kacha mar sire kaluwore gi tich matek mosebedo kong'iyo godo wuon-gi. Gini inyalo ng'iye e okenge ariyo. Number one, jo Kenya ong'ega biro kamoro achiel ka achiel kuomwa nigi midhiero mar konyo. Nikech kaeri ineno ka jo TikTok ni obiro kamoro achiel mar konyo rawera. Rawera ni ok mane video mokwongo mo post, osebedo ko post mana videos mag nyiero malombo ji, mamiyo ji nyiero. But nyoro nyo amua kaka isewachono ni mondo olos TikTok kanyiso ji kaka odiechienge chalo, ma ji nyicho neno kaka midhiero omake kanyo, kaka en emokonyo wuon gi ma wuon gi nyicha tuo, wuon gi stroke nogoyo. To kosea kanyo to kendo odhi puodho, odhi puro. Koro ing'e ni samoro inyalo we ni ng'ato mor e TikTok kacha kara en ena escapism mare nikech en gi shida mopogore opogore. Koro ema nya ji odhi dhi biro together, aneno ka komiye chiemo, okelne simiti ma gero ot, okelne pesa, okelne furniture, dakteche mane nie ei crowd kanyo osingo ni gibiro thiedho wuon gi gi gik mamoko. Koro mae en puoch gi pak ne jo TikTok. But seyo dok ne sirikal. Nikech ka koro wuon ma janyuol, nyathini ema take care of janyuol, to onyisowa ni SHA tiyo. To mano SHA mane matiyo? Mano e penjo maduong'. Aparo nowere gi mano tenge. Wamula nena ite gazet mokwongo, mano mar The Standard. Thor wach momen kanyo kor Ngajwang' en tho mano mar Ngire Arthur Obel Jal, ma bende nobiro koda thieth mano mar ayaki e pacho ka, ma bende koro nong'ielo rego jakwar Mgajwang' koyudo thieth makoni kod kocha bura Nairobi, mano kosebedo kokedo koda prostate cancer. Wach ma kamano nitiere The Standard, mano e mwamul, bang'e walor nonro mar gazet. Arthur Obel to asebedo kawinjo almost throughout my life nikech en daktari ma iwacho ni nokwongo yango kes mokwongo Kenya ka mar ayaki. Koro mano e gima nokele limelight. To kata kamano bang'e no no develop yedhe, achiel kuom gi aparo iluongo ni Palomega kanya paro. Mane owacho ni nonyalo thiedho tuo mar ayaki. To kata kamano to dakteche mamoko gi jo science mamoko nokwedo kawacho nang'o ni yadhe no ok ti. To nitiere jok mane iwacho ni nothiedho ma noloko ngima gi ma koro ne gin negative. Koro ema koro ne en ng'at mane iwacho ni ne en genius ma flawed, matiende ni ne en jalno mariek, to kata kamano to ne en gi issues ne miwacho ni yadhno chal ka gima nomiyo ji false hope, nomiyo ji geno mane onge. Koro mago e gik manokete e lweny kinde gi sirikal, kinde gi wech kuonde mag timo nonro mag thieth mopogore opogore. But quote moro oket ka kowacho ni Africa nyaka lu gima ne India gi China notimo, nikech India gi China nowuok kuom ohinga mane wasungu noketo, ma koro sani koro gin pinje ma iwacho ni thrive areas mag science, areas mag technology. King'iyo adier to China gi India gin one of the leading countries e weche mamoko. Kenya to pod develop, but samoro breakaway no samoro konyoga. Kata kibiro hinyori for a while to obro konyo, nikech kata mana China nohinyore for a while, but sani to koro gin be gin agina super power again. Koro siganda ni of course wa celebrate, but controversy to nitie mano surround ngimane. An gima dinahero en ni gik mane osechako go dine sirikal onego onon gi malong'o mondo obergi instead of Nega nega gigo gigo dino omany kaka inyalo ber. Kata kamano, geno moro ni sirkal biro berogi nikech bende osebedo kondike buge mopogore opogore. Kisomo ite mar 6 gi mano mar 7, ibiro bedo kiwinjo siganda Profesa Obela ma bende nonyuol e higa mar 1946. Ka koro notho higani, otho kintiere koda higni 79. Hansel, thuolo mosemayo wang'we, erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet e bwo nyiriri 30 gi wachni mogik. Wachna mogik en mana weche mag somo kawaida, nikech en wach malit ahinya ka sani koro aneno ka professors ka gin e jok ma the highest or the best minds ma wan godo ma country nyalo bedo go, nikech gin e the highest learned, gin ema giriembo learning institutions wa, kata learning institution, kata mana other institutions kaka osiptende ang'o, gin ema gitayo. Koro ka koro jogo ema nie ndara, koro iparo ni normal mwananchi to biro bedo nang'o? Koro sirikal onego many kaka nyalo loso wechegi mondo wabed gi long term solutions, nikech CBAs ma wa sign kinde ka kinde gi aneno ka gin ga gina set up be to future problems. Koro sama wamany one long term solution to issues mag puonjgi, mag somo gi. Erokamano ahinya nikech kotenore kod ng'anyo mag lecturers, bende naneno ka University of Nairobi nitiere bende kaka ne gibuogo mano mar dhi ng'anyo kaluwore koda ng'anyo mago mag jopuonje mago mag mbalariany. Kok manya korom gajwang' ibiro bedo kiwinjo twak makamano Joyce Oduor Bago chakre saa 3 nyaka saa 5 mano mar okinyi. Yiena mar mondo ka yo matin aduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny wang'e na chala mano mar piny Kenya kotenore kod weche mopogore opogore mosebedo katimore e pacho ka. Akaw yo matin, kik idhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojudo to koro gine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo, walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero ne hera nitie. nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askechegi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae, To kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E Penj Laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic ne en aena jua kali tu kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno to ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro dwoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud dwoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorom Gajwang' dakika en 23 tok saa 1 mar okinyi machiegni twak marwa e chenro mar opiny chieng' tich ariyo juma ka juma twak marwa e chenro mar opiny waloso kotenre kod chal mar piny Kenya kotenre kod weche mopogore opogore mosebedo katimore e pacho ka. Omiyo kiny ma kawuono antiere koda welo adek. Antiere koda welo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kanyakla kod achiel ma bende abiro bedo katudora godo e yor lony manyasani ka entiere e kaunti mano ma Mombasa. Achakane gi studio wa mano ma Nairobi antiere ka gi Meshack Odede. Meshack inyalo mana kawo thuolo mano mar moso nyikwa Ramogi. Oyawre uru nyikwa Ramogi, wamor twak kodu okinyi masani e weche madhi nyime e piny Kenya. Erokamano ahinya. Kopogore gi Meshack Odede Nyakorom Gajwang' bende antiere ka koda jadolo. Kata kamano nyinge Robert Nyasuna. Nyasuna rwakni machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Adwaro ni mondo akaw thuolo ni mar moso jokanyanam duto te kamoro amora ma gintie, especially jodalawa ma Muhoroni constituency, kochakore Fatana nyaka Lielang'o wuoth orumo ni oyawre uru kamoro amora ma untie, and ageno ni uchiew maber. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' in bende ageno ni ichako juma e yo makare. Weche mopogore opogore osebedo katimore e kor gwenge ma pacho ka. Wachako anena gi ndikruok mano mar jolut ombulu ma bende koro nochako odiochieng' manyoro mane en chieng' tarik 29. Ndikruok ma bende osebedo aming'a kuom thuolo malach chakre ne jo IEBC commissioners mane nitiere e telo nawuog e apisi e higa mar 2023. Gi sani kodong' mana matin ne higni 2 to wadhi e yiero maduong' mar higa mar 2027. Ndikruok dochako IEBC nitiere kod ageta mano mar ndiko ji milion 6.3. Mokwongo oyudo na report ma bende Lydia Okeyo nolosonwa odiochieng' manyoro. En chenro mane ochak ayanga e kaunti ma Kajiado, chenro mageto ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 6.3. Ka kata kamano kwan matin mar oganda nowuok oko e chakruok chenrono, ataro mar geno mar duol mar IEBC. Duolno kata kamano nyiso geno margi ni kwan mar oganda mabiro wuok oko mar ndikruok kaka jogo ombulu biro medore. Remember, the election is in 2027 and we are supposed to register citizens, eligible voters for a period up to 8 months before the general elections. That's when we will close the registration process. Kata kobedo ni kwan matin kende mane ochopo e thoth kuonde ndikruok go, thoth jogo ombulu mane owuok ndikore ne gin rawere mane wacho ni ging'eyo ni ombuchgi ema biro konyogi loko telo ma pacho ka. E kaunti ma Mombasa, moko kuom rawere mane ochopo ndikore kaka jogo ombulu e kar ndikruok ma Kizingo opuo chenrono ma giwacho ni kawo mana thuolo machuok kende ka gijiwo rawere wetegi mapok ondikore mondo mi otim kamano mar kelo lokruok e telo ma pacho kae. Titi, as in just couple of minutes, kitu kama 20, 20, 10, 10 minutes at most, yeah. Imekuwa tu sawa, ni swift, chukuliwa picha nini, unaulizwa maswali kidogo, then unakuwa registered. Yeah. Mbona umeamua kuregister? Ukiangalia according when tunaangalianga news nini, uchumi bana, yeah, kuna kazi pia, youths protesting in the streets, vitu kama hizo. Yeah, nikiashiria kwamba bana tunataka change. Kata kamano, ne en midhiero ne moko kuom jogo mane ochopo kanyo mar timo lokruok e kuondegi mag luto ombulu kaluwore ni masinde mane tiyo ne gin mana mago mag ndiko jogo ombulu manyien ma ok loko kuonde goyo ombulu. I'll expect the IEBC to have a keen look into it is to sensitize people about registration. Sensitize people. You know, people are coming to this place expecting to transfer votes, but today people are supposed to register for. Wachopo e ofis ni kae, e ofis mar headquarters mar registration voting mar Mombasa kae. Lakini wayudo kae nitie chandruok moro kae. Chandruok nogono en gi ok gitim transfer mag voters. Gitimo mana new registrations mag voters. Mano e chandruok ma wayudo ka. Chenrono ibiro tiye gi lony manyasani mabiro yango jago ombulu gi tong wang'e, okang' ma duol mar IEBC wacho ni biro geng'o jogo ombulu manyawawa. Ka kata kamano penjo mathoth osebedo ka nyuolre e wi arita mag nonro mag oganda. Sisi pia kwa upande ya registration ya voters, we are guided also by the Data Protection Act and of course the laws governing privacy. So we have taken into account all that. Chenrono mar ndiko jogo ombulu biro dhi mbele nyaka higa 2027 ka bende obiro rumo kodong' mana dweche 2 kende kapok obag yiero maduong'. Nyakwar Mgajwang' mane kaka chenro ma kamano nochako odiochieng' manyoro bang' kano yange e kaunti mano ma Kajiado. Aparo ni achako kodi Nyasuna kaka chenro ma kamano ochako gi ndikruok mago mag jolut ombulu motelo ni yiero maduong'. Yeah, higa ka higa, Sharon, ichiwo thuolo mar mondo ji manyien ondikre. Jok mane ok manage mar ndikore higni mokalo, mondo be obed jokanyo or jok manyalo bedo ni nyalo go ombulu. Omiyo IEBC aparo ni otimo maber kuom yango gini chon, kendo adwa ni mondo akaw thuolo ni mondo awuo gi joma tindo. Joma tindo maluongore ni Gen Z osebedo ka go koko ahinya kendo dwaro ni mondo ratiro gi owinji kata duondgi mondo owinji. To adwa ni mondo awachnegi ni onge yo ma duol inyalo winjgo maduong' maloyo go ombulu. Kaning'iyo e yiero mokalo, joma tindo ma higni 18 up to 20, joma nokawo ombulu 17% kende ema no turn out mondo ne odhi ogo kura. Omiyo adwa ni mondo ajiw joma tindo nikech gin ema gidhi timo registration sani. Gin ema IEBC target gi milion 6. Kaka nyocha giringo e ndara matek ka gikwedo weche maricho mag sirkal kata weche mane gidwaro. Mane kaka mane ngufu mokoro onego gitigo sani kuom dhi kawo ombulu manyien mondo duondgi owinj e ballot. Mano mokwongo. Mar ariyo, thuolo ni bende oyaw mar loko kuonde mag goyo ombulu. Samoro nyalo bedo ni igoye koni tidwa ni mondo igoye kocha, ma koro thuolo mar loko koro inyalo yiero kuma idwa ni mondo idhi goyo ombulu mondo mi iloki. Lakini en thuolo maber mar Gen Z kawo opportunity, ok mana mar go koko e ndara kata go koko e mbui kata ndiko weche madongo dongo gi kisungu. En thuolo koro mar dhi kawo ombulu mondo duondgi owinji e through yiero mondo mi giginene mondo mi gi owinj duondgi ka gigo ombulu ka ndalo biro chopo 2027. Nyaka sani kwaneno kod mana register mane otigodo e higa mar 2022 yiero maduong' nyaka rom Gajwang'. Register nitiere koda kwan ombulu, kwan jolut ombulu milion 22.1. Odede sani IEBC nitiere koda geta mano mar ndiko jolut ombulu manyien milion 6.3. Makiriwo nyiso ni yiero mar higa mar 2027 wanyalo bedo koda jolut ombulu milion 28.4. Wachaka naga geta Omondi, bende gidhi nyalo? Erokamano. Time ma omigi kata time ma giyudore tin, to kata kamano pod wageno ni kopo ni rawere matindo, nikech target ma iwacho ka most likely en target mar nyithindwa ma nyo ochopo higni 18. Higni moko machien nyaka nyo IEBC bed gi tabu cha. Kwawuok e yiero ma 2022 kaeto IEBC odhi dala, commissioners ka odhi dala, osekawo higni moko 2. So watemo imagine ni jok manyo turn 18 e 2022 general election, manyo turn 18 e 2023, 2024 nyaka sani e oganda miwacho ni milion 6. But mano kende ok e jok maonge gi ombulu. Nitiere jok mane onge go ombulu kata 2022 to ne gise turn 18 before. So an personally I feel ni namba no samoro nyalo bedo larger than 6 million. But kata kamano IEBC osemiyore target mar 6 million based on data ma gin go, maybe jok manyo mi ID e kinde ma nyo wae ombulu cha nyaka e ombulu ni. Ka gimiyore sechegi nyaka kodong' dweche 2 to yiero ma 2027 timore, mano nyiso ni higa 2027 dwe mar 6 kanyo kata dwe mar 5. Koa ka nyaka kanyo ka gipogo namba ni 6 million ni dwe ka dwe, en gi target ma affordable, en gima nyalore nikech gin gi jotich e constituency ka constituency and I hope ward ka ward. Nyiso ni ka gipogo namba ni to jogi onego bed ni imiyo target per month. Kaeto jogi bende ok onego bed ni kosedhi obet kamoro under one umbrella to giling' aling'a. Maybe I hope ni jotich IEBC kata commissioner mar IEBC, the chair manyien gi joge nyalo bedo more proactive e manyo jok ma gi register moingo commissioners machien, nikech commissioners machien nyo bank kata base their need kuom josiasa completely. Either members of parliament ema ringo dhi e mier wuotho mondo ji owuog oko ong'ad kura. But sani kwaneno kaka jo health samoro timo margi sa measles, ineno ka gin e kanise, gin kia kure. Ang'o matamo IEBC bende keta keta jok ma giketo mang'ado, nikech gigi ok gin gik ma dang' iwach ni gin loche mapek, ma gin gadgets matindo. Sani technology okonyo piny. Gin gima chalo iPad mikete mbele ni no. Giwuotho ga wuotha kata e kanise Saturdays gi Sundays to giyudo ji kuondego. Ibiro yudo ka jomoko will definitely want to ng'ado ombulu ma dine ok okawo thuolone Nikech nodhi achiedh e. nade mantiere sani en dhi e apise mago mag IEBC mantiere constituencies, ute chung' bura mopogore opogore. Jomoko wacho ni ute kuonde chung' od bura ma kamago bende bocho kama apise mag IEBC nitiere. To budget mar IEBC bende en siling bilion 8 e tayo chenro ma kama. Penjo en ni bende gibiro nyalo, nikech bende gisebedo ka giywago reyo kaluwore koda nok mar omenda michiwo negi. It is easier ka gibedo a little bit more mobile than ka jopiny. nikech ka sani ma wawacho based on constituencies ma Nairobi ka to inyalo imagine constituencies madala kata kowe gwengewa ma kaluo samoro inyalo wacho ni wuoth nyalo betie mayot but koro kidhi e gwenge machalo kuma chairman mar IEBC ae Turkana to gi gwenge moko machalo Tana River mondo ng'ato ae tung constituency achiel nyaka tung machielo samoro kata in japiny kawi garama maduong' in terms of resources to ok an gi geno ni jo Kenya nigi resources gi mondo odhi ong'ad ang'ada ombulu nikech pok wang'eyo siasa pok otimonwa gima wadwaro as a country koro mondo mi akaw pesa na aketi e ng'ado ombulu onego bed ni an bende go ombulu no osemiya gimoro ma important ma koro an be ayie keto resources maga e ng'ado ombulu so IEBC koyie to kata ka ok kuonde te maybe bombe machalo Nairobi nyalo bet mayot ne ojende wuok kadhi kacha nikech nitiere pikipiki nitie geche yot mondo i commute but ging'i anena gwenge moko manyalo dwaro services more than the others kaeto giket jogo bed more mobile. Nyasuna waloso ane kotenore kod time frames nikech ing'e ni iwacho ga ni it's a continuous voter registration manyiso ni kind thuolo mar higni 2 mosekadho chenro mar ndiko jolut ombulu Osechopo. ok osebedo ka timore. Akia ni biro bedo ka chal nade nikech kwaneno kwan mag jolut ombulu mapok ondikore ma bende ochopo higni 18 madwaro loko kuonde ma gilute ombulu ka ni luto ombulu kata Migori dwaro mar mondo giduog Nairobi kind mamoko. Waloso ni kotenore kod time frame ma kama. Aparo ni because gini en continuous voter registration to wasewito karibu higni 3 sani mar registration niendi gini bende nyaka time dweche 8 before election otimre nyiso ni wan mana gi chalo mana ka gima wan gi higa achiel ka ng'eny omiyo onego bed ni onego IEBC o think outside the box mana kaka wadwa wacho nyaka koro gidhi ma gi reach out to jopiny mondo jopiny oyud gino machiegni okele ward okele kanisa okele liete ka liete nitiere madongo jo IEBC odhi obede ok apar ka kata ka giywago budget ok apar ka biro cost pesa malich ahinya mondo mi gichop nyaka gidhi mondo gichop target gino mar ariyo mondo ng'ato register kaka voter nyaka obed gi ID koro sirkal nyaka release IDs duto te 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 te, te ma osebedo ni nitiere e kuonde registration mag ID go eko onego golgi duto te otergi mondo jopiny obed kodgi because ibiro yudo ni ji mang'eny ma ineno kata statistics ma giwachono ibiro yudo ni jogo gin agina statistics kama lakini gionge ID either pok gikawo or ID okwamo kama chielo nitie jowa man dala kucho mok odich gi ID kata ID ne nolal iyudo ka koro ok onyal register omiyo IDs nyaka koro dhir and adwa ni mondo ajiw jotelo sani koro kama koro wariwore to wariwe paro to wariwe ngufuwa mondo wa support this registration process because time tin thuolo tin mar en mana ka ng'eny to dweche 10 kata dweche 12 ma ginyalo timo go this registration process. To par ni thuolo matindo bende wantiere koda yiero ma adundo. Iwacho ni kuonde duto ombulu 24 electoral areas ok bi time registration ma kamagi nyaka tok by elections. Nyaka tok by election. Mano bende kendo en thuolo machielo ma bende pod dhi. Nikech Nyiso ni thuolo tin kabisa nyaka ji register and gima nafwenyo in 2022 kane watimo voter registration niendi nwayudo ni ji mang'eny ma pok oregister as voters gin jok maonge ID up to around 80% 80% mar jok manigi ID osekawo kura joma pok okawo gin jok maonge ID omiyo IEBC kata ka ng'iyo ni gidwa dhi register ji kata ka gigo kwan ni gidwa register milion 7 onego gichak milion 6 onego gicheck ane ni to jogi be nigi kipande kendo wach mar kipande e wach maduong' malich maloyo kata wach mar voter registration niendi nikech nyaka ibed gi kipande korka idhi bedo idhi kawo kura omiyo ka wa push wach mar voter registration to wa push bende wach mar identification mar ID registration en onego giwuoth kanyakla ka IEBC oketo kombgi ka to jo kipande be keto kombgi bathe kanyo endo kae to kendo process mar duogo mar opande be obed mapiyo kik opande dhiyo. To tieko dweche 6, koro kochako duogo iyudo ka koro ng'ano koro ok nyal To register. bende gini bende nitiere jok ma kosendikore ne opande, gin bende wigi wil ne gindikore ne opande kar me gidhi kaw kata mana opande. Odede kapok awinjo kata mana kik jani mana loso mapiyo kapok adhi e buka. Odede. Yeah. Nitiere jal moro maneno Mombasa kacha kawacho ni nyaluo moro kawacho ni moko kuomgi nodhi e station mondo olok ombulu to giyudo ka IEBC pod ok lok ombulu. Gima gitimo en mana register joma nyien, jok ma register manyien. Ma to paro ma anyalo chiwo ne IEBC kopo ni ng'ato nitie mawinjo, ok ane ka sani kiwango ma Kenya nitie in terms of technology, gini onego bed problem at this point in time. Bwana ni kane bedo interviewed before parliamentarians, en achiel kuom jok Mano mane ng'a jakom IEBC. Jakom mar IEBC en achiel kuom jok mane o appeal to the nation ni en gi ng'e lony mathoth ahinya en gi ng'eyo e lony manyasani. Nyiso ni samwa wuoye ni a lot of these things inyalo tim online, gik machalo switching vote, transferring your vote, ok onego bed ni pod nyaka dhi ka IEBC eka time. Magi onego bed ni gik ma gisegero within the technology ma gin go man a login, nikech sani inyalo login ming'e kuma kucha nitie ka idiyo namba machal kama gi machal kamacha. Onego bed ni the same way anyalo login malok kucha odhi e station madwaro mok awuok adhi nyaka ka IEBC, nikech ma ema bro kawo chunk mar, remember ni 2022 8 million people ne ok vote out of 22 million. Magi kuom moko kuom sanjano ne gin jok ma wuoth samoro nobago kamoro ni ikawo kura Mombasa, ombulu ogo ka in kata dala jatuo moro no ibedo gi jatuo dala, sa ombulu oromo ionge means mar dok Mombasa. Magi e kura manoromo sanja mang'eny mohingo kura mar Raila noyudo kata ma Ruto noyudo. Nyiso ni IEBC onego bed ni work ahead of time. So sechegi onego bed ni gisegeronwa app ei ginegi no ma anyalo loko mbucha kaneno ka en 2 months to election, tanyalo kata kopo nomiwa timeline owach ni inyalo loko, lakini koromo 2 months to koro ok inyal loko. Lakini obed ni ang'eyo ni between now and then anyalo dhi e mbui maloko mbucha mabed kuma kama. Ma nyalo konyowa re-increase numbers mar vote manonindo, to bende nyalo ketonwa yot kuom jok madhi e ofis IEBC sani ni dhi loko ombulu, gitime from the house, from the comfort of their offices, to jok mang'eto manyien emodhi olim otim Nikech liel. Ang'e ni IEBC nitiere ka koda chenro ariyo. Iwacho ni ndiko jolot ombulu, voter registration and mass voter registration. Kokamano buka kintiere e kaunti ma Mombasa. Geno mara ni chiew makare Mombasa chiew nade harwaki e twak. To chenro mar ndiko jolot ombulu manochako odiochieng' manyoro in inene e yo machal nade? Mokwongo adwoko erokamano amoso nyikwa Ramogi te e weche mag ndiko mag jo ombulu gi chenro mar IEBC. Mokwongo tik tik en ni nyaka wawach ni chenro mar IEBC ka giikore mar yiero manobed 2027 en ni chenro no ok pod sani nitie delay nikech IEBC nok obedo constituted in time. Mano e gima onego bed ni wawacho mokwongo ni IEBC onego bed ni sani chako catch up e weche mag ikruok mar yiero. Nikech yiero ok en it's not an event ni IEBC yiero nyaka wabed ni waikore moloyo pile ka pile mondo ji kik ne mana ni yiero en yiero makare, but gibedie processes mag yiero. Koro e weche mag ndiko ombulu ei Kenya ka e ndiko ombulu onego bed ni en gima luongo ni secretarial exercise. Ne en gima en ni ng'ato biro obro dwaro dhi go ombulu. Koro ombulu ni ikawo nyinge tikete system ti confirm details mage. But e Kenya kae ok en gigo ok timre kamano nikech ndiko ombulu obedo yor bende mitime siasa. Kaka indiko ombulu, jok mindiko ombulu, kuonde mindikogie. To kata chieng' migoyo ombulu bende inyalo yud kaka wan wasebedo kwawacho ne jo IEBC ni gima wadhi ne goyo ombulu To ombulu ni sama wadhi go ombulu iyudo ka jago ombulu bedo identified electronically. Jago ombulu goyo ombulu physically. Asto kweno ikwano physically, just ioro ombulu digitally. To ndiko ombulu bende chalo kamano nikech sama indiko sama idhi nondiki ka ombulu en gima itimo physically then data bedo stored digitally. Nyiso ni nitie kuonde ma josiasa moko manyo buche moko matindo tindo e yo mar ndiko ombulu gi goyo ombulu mondo gine kaka ginyalo manyo go yore mag manipulate outcome mag votes. Aya, regionally nitie challenges moko nikech ei Kenya kae be nyaka wang'e ni at least at most 75% mar jo ombulu e Kenya kae nikech awinjo kiwacho wach mar weche mag mbui to jo 75% e Kenya kae gin jogo ombulu mowuok e gwenge mag rural areas. Manyiso ni IEBC mokwongo onego bed ni focus ni to jo jok mago ombulu e kor gwenge mag rural areas go mantie Kenya kae magin e joma ng'eny maloyo gi gibro yudo yore mag ndiko mar ndiko ombulu gi go ombulu e yo makare nade. Nyiso ni accessibility mar chopo e gwengego podi nikech pod awinjo mana weche mag ndiko ombulu kiwacho ni ma news mwawinjo gano mar Mombasa, Kisumu, mana cities lakini the majority mag voters mawuok e gwenge mawuok e rural area ga en chenro mage ma IEBC timo mondo ensure ni gi gigo ni ng'ato ka ng'ato oyudo thuolo mar go ombulu e yo maler. Koro emomiyo wacho ni ka en wach mar IEBC, IEBC nyaka ensure ni registration mar voters gin transparent ma ji nyalo audit ni registration no en transparent. Koro eka gidhi e weche mag go ombulu. Koro mano e jiwruok ma wan wajiwo IEBC e duond party wa mar Communist Party Marxist Kenya. Erokamano ahinya Buka. To bende kiwacho ni kwan atamalo 70 mag jolut ombulu e pacho ka gin rowere. Nwaneno ka Gen Z bende nodunyore koda piny owacho kaluwore koda chike mopogore opogore ma bende piny owacho nakadho nyaka Gajwang'. Nyaka sani seyo bende koro dhi ne rowere. Iwacho ni Gen Zs ma pacho ka ere kaka ginyalo bedo mobilized Buka mar mondo mi giwuog oko kar romre margi mar mondo mi gilut ombulu mar mondo mi gindikre kaka jolut ombulu e pacho kae. Mokwongo rowere masani kolure gi weche manotimore e ndara kata what we calling street actions last year, wanyalo wacho ni rowere sani oyudo gisebedo ni sani gin conscious e weche mag siasa e Kenya kae. Koro aparo ni rowere sani kata ka sirikal chutho chutho ok ochako campaign mar mobilize jowere mondo odhi okaw ombulu, lakini nitie jowere mosethinyore oko mamanyo kombe mopogore opogore kata an bende amanyo komno. Koro onego bed ni e weche mag ndiko ombulu to an aneno ni jowere biro bedo mbele e weche mag manyo ombulu, ndiko ombulu gi chieng' migoyo ombulu nikech rowere mantie Kenya ka nigi siso mar lokruok ahinya. Ok odhi bedo yiero kaka yiero mokalo ka nikech rowere mawacho ni kuo ng'eny e sirikal, rowere mawacho ni Ruto janek maduong', rowere mawacho ni Ruto ema timo abductions mang'eny e Kenya ka en, rowere mawacho ni gidwa lokruok makare. Koro emomiyo waneno ni Gen Z ma iluongo ni Gen Z gi gin more politically aware than anybody else. Koro mondo wa encourage gi mondo gidhi gigo ombulu en ni IEBC onego bed ni en a neutral arbiter manyalo wacho ni rowere manigi siso mar lokruok e Kenya ka gi ni rowere gi nyalo yudo thuolo makare mondo gilut ombulu, mondo ombulu kik tim e yo mar pando ratiro mar jopiny. Tiyo gi weche mag mbui nikech Gen Z bende nitie e social media ahinya nyiso ni IEBC bende onego bed ni rango some ways ma ginyalo chopo go young people through the social media ma be are available mondo giwe weche mag traditional method ka gitim combination nikech traditional method kineno IEBC mainly gitiyo gi radio advertisement mondo giwach weche mag ombulu. Lakini wantie gi mbui, weche mag mbui mopogore social media manyalo chopo ne rowere matindo e sama kare. Bang' mano to koro promise ni kogo ombulu to ratiro bende biro yudore nikech mano ema omiyo miyo ji wuok oko. Nikech iseyudo ka ji wacho ni ah, ombulu mantie Kenya ka e be kata kidhi e station be goyo to ikia ni ng'ano mabiro bedo president, ikia ni ng'ano mabiro bedo MP nikech ombulu igoyo to jomoko ema wacho ng'ama biro bedo e telo. Koro there should be a need to restore confidence on the people ni IEBC biro ringo gombulu, ombulu no ibiro go e yo makare to yiero moyier, ng'ama oyier ibiro land no yiero. Mano ema biro kelo confidence e rowere mondo owuog oko odhi okaw ombulu. Milion 8 manok ogo ombulu ka, bed nitie weche moko machando jo Kenya e weche mag party nominations. Monego bed ni bende iloso mondo ji obi otim ang'ono ogo ombulu. Kirango constituency mawuok kaka Gem, ma we had more than 93,000 registered voters. Ibiro yudo ni we had a voter turnout of less than 50% in Gem constituency. Gimomiyo voter turnout nobedo less e Gem constituency, ne yudo ni e primaries mag political parties nobedo mismanaged. Koro kosebedo mismanaged to koro jopiny bende koro chunygi oa e go ombulu. Koro kata kane gikawo ombulu, the role mondo wayudi kaka ji nyalo go ombulu ok en mana IEBC kende. Nyaka bende ratiro mar jopiny bende luw e weche mag political parties. Then wabro ji biro wuok oko mondo ogo ombulu e yo makare. Mano e jip manyalo jiwogo rowere gi political parties ma conduct primaries gi IEBC monego bed ni ochung' ne ratiro mar yiero. Ahinya nitiere moko kuom ote madwaro mar mondo mi asom nyakwar Mgajwang'a. Ote ioronwa lai mago mag ote machuok kar 3 6 0 0 mbui mago mag oganda. Bende iyudo chenro ma kama achiel kachiel. Wantiere live e mbui mar Facebook, wantiere YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Ote mopogore opogore bende aneno ka jopiny bende oseoro kotenre kod yiero mosebedo kotenre kod ndikruok mag jolut ombulu mosebedo kadhi mbele. Asoma ne ote nitiere ka, achako kanyo gi mar Laurent Odhiambo. Iwacho ni in gi kwayo ne jo IEBC ni gichopie ne comrades e skunde. Akuko Otieno mar Thim Lich Ohinga e kaunti ma Migori iwacho ni Sharon penjna owadwa Modede ni kopogre gi kawo ombulu, ere yore ma IEBC oketo mar kwano ombulu to girito ombulu kosegoye. Aya, Odede chal ka gima in commissioner koro. Mar ariyo, en geno, en ang'o ma IEBC dwa timo mondo jo Kenya oduog geno kuomgi. Bende wacho ni nikech jo Kenya nose lose trust kuom duol mano mar yiero totally. Mar adek iwacho ni ne IEBC bende gin independent adiera koso pod giwinjo josiasa madongo maloyo pachgi giwegi. Mano paro mochwal kanyo gi Akuku Otieno. Nitiere jal moro mawacho ni to kawo ombulu rumo wen. Ma en continuous voter registration. Aparo ni en dweche 7 kapok dweche 8 kapok obag. Kapok obagi yiero maduong'. Par ni yiero maduong' ibago chieng' tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2027. Juma Ajuang'e wacho ni Sharon, youths have been all over social media and streets complaining over bad leadership. Let them take advantage of this new voter registration era. Take as many votes as they can and turn out. Not only just taking votes alone. Aparo ni Odede nitiere penjo moro ma jal moro na penji ni winje koso anuonigo. Erokamano janeno gi jawinjo marwa. Aparo ni e sechegi to twak marwa is still purely based on ere kaka wanyalo ensure ni jo Kenya te mosetan higa 18 nigo ombulu ma ka yiero chopo to gite gi participate e democracy marwa kendo giyiero ng'ama gidwaro koa e MCA nyaka kom mar president. To penjo mipenjo bende very important en mana ni mano nyalo bedo part of twakwa e kinde mabiro mbele ka. Ni sama koro IEBC osetieko mwaseyudo data ni ei ji mane gi target milion 6 ka giseyudo 5 kata giseyudo gi te. Koro koriw manyo gin go 22 million gi magi wan gi 30 million voters out of a population mar 60 million or thereabout. Mano koro e sama koro wachake kata e sama koro wadhi e nonro matut mar mikakati ma IEBC oseketo mondo mi wa ensure ni ombulu gi. jopiny ni kodgi to jopiny bende oseyie dhi wuok oko mondo ogogi to ka gigogi ere kaka wadhi ensure ni ombulu ma Robert ogoyo chopo e tallying center kendo ilando kaka nogoye maonge ng'ikruok. But mano conversation ma nyaka wabu wabedgo kendo en conversation ma e diere ka nyaka wachaki ka wadhi towards seche ma IEBC biro loro register. Mano conversation ma josiasa bende nyaka ensure ni gin midhi gonegi ombulu as low as MCA. Ere kaka utudoru ubedo gi partnership gi IEBC to ensure no ombuchi manogo ka e ombulu molandi mane ok ogoni ok olandi kata mane ogoni ok oland ne ng'ama chielo. To katieko aparo niya activism bende ber nikech konyowa sudo but osiepa ma brother machalo Omole gini terowa e too much activism maonge gi data nikech sani koro inyalo wacho ni game no turn out less than 50% to data mang'iye simba ka to wacho ni game out of 93,568 total votes cast ne gin 64 314. Mano nyiso ni turnout is about 69.1. Ok inyal wuondo jopiny. Wayie ayie ni wadwaro gini wate, but nitie gik ma wawacho nyaka bed backed gi fact manyiso ni nikech gimomiyo I'm rebuttling this. My narrative line ma the so-called anti-Railas in the region ma Nyanza osebet ka tiyo godo gi ka giriwore gi opponent mag jakom kaeto kidwa claim ni nitiere gima ne ok odhi maber e yiero to gibiro niya ere kaka ne unyalo yombo ka kura ma kama nonindo oko go gichakore e seche ma kamagi koro the lie momed monuo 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 bedo adieri e pach jomoko koro sani kiwacho kama to iriambo jopiny biro ng'e niya game ne ok jomoko ibiro winjo kosedhi e duol moro matin e tie yien game kanyo ni game ne ok turn out kura manogo out of 93 nogo less than 50% ma mano should be around 40 something kare koro ka uwacho ni 40 something to 69 ni may we from 40 something to 69 en utere kanye ne umiye ng'a ok wanyal bedo ni wasiko wawacho narratives moko mantiere gi miriambo gi mibadhi e iye to donje wi jopiny nikech ka koro ang' ipenjo gimomiyo mak gi ma ne ok otimore to the only answer miyudo from all the opponents en ga ni but kura ne ok ogo ji ne ok owuok e sechegi Sharon wanyalo dhi e IEBC data ibiro yudo ni onge county moro amora e Luo Nyanza Migori Homa Bay Kisumu nyaka Siaya mane nigi turnout mapiny ne county moro amora e Mount Kenya but seche mwabiro e national podium the first thing mikwongo inyisou un ne ok uturn out to 8 million voters mane ok oturn out out of 22 ka ua portion mar gine miwacho kata nyoro nyoa ne studio moro gokinyi the same narrative nya penjo niya ma Nyanza 700,000 emuwacho dak usewacho no ere ng'ama throw out figures ema central kata makuma kama ni adi manonindo nikech ne en total 8 million mane ok ogo ero usemiyo Nyanza 700,000 mane ok ogo 7 million point something gi dak umiye gwenge moko be usiku throw e figures go e wang' ji kamoro amora Erokamano ahinya. Weuru wuondo ji gi Erokamano ahinya. miriambo. Nyasuna wawinjo na pachi kapok wakawo yo matin. Yeah, aparo ni adwa mana medo ni voter registration en continuous. Lakini kaluwore gi thuolo ma wantiere godo, nyaka koro wariwre. Nyaka koro ji riwre duto te, josiasa duto te, chife, kata milango, ji duto te, en conversation ma nyaka wabed godo mondo wa increase, mondo mi wabed gi kaka oganda, nikech sani koro wan wawuoyo gi oganda wa mar joluo. Kaka oganda, nyaka conversation nyaka wabed go, to mondo wabed kod duol, nyaka wabed gi kura moromo, kura maber, kura mang'eny. Mano eka wadhi bedo gi duol kata mana e yiero mabiro ma 2027 in terms of presidential election and even kata mana elections wa magwa matindo. Omiyo josiasa moro amora mochung' kata madwaro kata manitiere e ofis nyaka ng'i ane ni to ere portion momako. Koro nyaka wariwre e wachni, ere portion mo mimako mar mondo ipush gini. To mana kaka nasewacho earlier, voter registration dhi kaachiel gi ID. Wadhi e kuonde ma IDs oninde, wadhi wagolgi kuno, watergi dala, omigi assistant chief, Assistant chief owuothgo e kor gweng' kamiyo jowa mane ka wadhi achieve kata mana 6 million minene wacho. Erokamano ahinya. Buka in bende amiyi right of reply ahinya ahinya kaluwore koda seyo ma Odede seyo godo joked ne ratich oganda e pacho kae. Minyalo duoko mana mapiyo. Odede we tugo gi ji. Iwinjo. Odede kadwa pako Raila to paka paka Raila. Wan onge lweny mago gi Raila e Kaluo Nyanza. Wan lweny mwawacho en lweny mar konyo jodalawa. 43% gi 69% modede wacho can be cross-checked. Nikech abende arango, kata kirango the overall turnout ma Siaya is below 52%, which is actually 49.4 kikawo spoiled votes. Koro the issue mar voter turnout is not who is speaking against Raila or for Raila. Monego bed ni wawacho ne jopiny. Gima watemo wacho about activism is part of the constitution. Okiaga ne Raila is a product of activism. Koro you cannot say ni rwako koti gi beti ang'ono gi beti e TV en wach mar pingo activism mar jok madwaro loko mar adiera. Nikech mano ok e kaka iloko piny. Kwachako goruok mar Kenya ka emimanyo independence, nogo ombulu ka jarachar owuok ka e. Kata sani wawacho weche mag yiero. Yiero ni wan wawacho ni yiero kirango wach mar kichako wach mar ndiko ombulu, yiero is rigged from there. Wach mar yiero makoro the actual date mar voting. Bende timo ang'ono? Iyiero from wach mar yiero bende emikwale ombulu kanyo. Koro wan gima watemo wacho ni IEBC should not just ensure ni voter registration is transparent, but to make sure there is voter turnout, there is a role of political parties. Koro kwawacho ni political parties go nyaka bed gi ratiro mar yudo jok mochung' e adiera. Onge ng'ama owacho ni ODM nyaka bed gi yiero mar adiera. No ok waluongo wach mar ODM. Nowacho ni party ka party, including party ma antie mar Communist Party, onego bed ni konyo improve democracy mantie Kenya ka e. But in terms of using data, to weaponize data, data nyaka kirango voter registration, you must find voter turnout. Then you calculate percentage from voter turnout, not the primary of the registration of voters. Ma, in game constituency, I still insist it was 43%. You can cross-check that data in IBC. And then 49% for Siaya County. Erokamano ahinya. Buka make mana gi kanya dwaro mar mondo wakaw yo matin. Aneno ka sa ariyo, dakika ariyo osekadho tok sa ariyo mar okinyi. Akaw yo matin waduogo gi mathoth nyaka Warom Gajwang'. Med oro ote magi e lai magwa mag ote machuok kanyakla kod mbui magwa mopogore opogore. Kik idhi mabor. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyanjeno ng'ani sandi nang'o nyako chia nigi here kendo jalusigo kachandi gi mon nyako chia utemo kadho nowa. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduthi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to easy lending. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Ruonga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurom gajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'anagao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajaluong' anyisa ni nang'o nyako chia migiere kendo jalusigo kachandi gi mon nyako chia utemo kadho nowa. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo rege owake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Ajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyaka Ramogi Ajwang' Friday sukuzo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. To Monty an awinjo mana ka gima nitie kaka Paris ochako chich koda. Chich kodi nadi? Nitie ranyisi miweyo ka? E, ayudo sati. To kendo nitie gi ranyisi. Nyakwar Mgajwang' machiegni kendo okang' mar ariyo pod odhi nyime gi twak marwa e chenro mano mar mbaka oromo. Gi sani Nyakwar Mgajwang' walok anena tanga kwawuok e ndikruok mago mag jolut ombulu ma bende pod dhi nyime. Koro kiyudo thuolo wuog oko ichop e apise mag IEBC mar mondo mi indikri kaka jalut ombulu e pacho kae. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang' bende weche motenore kod siasa. Odiochieng' manyoro nwaneno ka jaod bura mano ma Embakasi East mano Babu Owino koro nowuok oko mano mar siro ogai mano mar Wiper Kalonzo Musyoka e dwaro mare mano mar bedo jatend piny e yiero mar higa mar 2027. Wanyalo neno pichni kaka okang' ma kamano nadhi nyime e kinde ma Babu bende lero ni Kalonzo ne otiyo matek e siasa mano mar yiero mar higa mar 2022 e yiero Mano ma bende ogai mar ODM nochung' e manyo lemo mano mar tend piny Kenya. Wawinjo ane kaka Babu kata mana kaka chenro ma kamano nodhi nyime. In 2027 Kalonzo ametosha, hajatosha? Kama alikuwa Azimio, Kalonzo alikuwa mzuri. Saizi kama Kalonzo ako opposition, sasa Kalonzo ni mbaya. Kalonzo amekosa nini so far? Amekosa nini so far? Ati tukisema pia Kalonzo tosha, ati Babu ni mbaya. Mbaya what? Comrades, will you accept this? Ametosha, hajatosha? Kwa hivyo you must register as a voter so that we disappoint Ruto and appoint who? Let's continue. But I'm seeing a stampede out of Kenya Kwisha, KK. They are going to run out. Wote tunawakaribisheni. How I wish Babu Owino, we are amending our party's constitution to make it like ODM. There'll be a party leader. There'll be 4 deputy party leaders. I would have wished to give Babu Owino 1 deputy party leadership. Because we must change it. Hatuna ubaya. Hatuna ubaya. But because akija saa hii atakusema by election in Embakasi East, even that we can face together. There's no problem. So namna hiyo. Dachak kodi kata mana kapok aloso makar, kapok aloso mang'eny. Odiochieng' manyoro winjo kanyo Babu noloso kanyo gi rowere en kanyakla kod Kalonzo. Ing'e ni Babu nitiere ODM, tero ose endorse ja Wiper, to gai mar ODM bende nowacho ni gibiro bedo ka gichungo ng'atgi e yiero mar higa mar 2027. Erokamano. Owadwa ma Babu mwahero kendo wagombo ni mondo obed gavana ma Nairobi kochopo 2027. Ne according to me chalo gima ne odhi a little bit too far nikech kapod in e ODM and you believe ni pod in member mar ODM to ok inyal bedo quickly to endorse kata mana jo ODM ok Babu kende kata mana jo ODM mamoko manyocha iwinjo ka jakom owuok oko mokwero ni aa weuru commit party e gima pok Central Committee obete moterne delegates mag ODM ma ok goye ochiwe endorsement ni mae position mar party. So ma ok en Babu kende, ma en all the members, ranking members mag ODM ma jakom nyocha kwer ni weuru keto party e gope mapok wawinjore. Koro sani ng'ato kaka Babu ka osewuok ma en ose endorse kanyo en e studio achiel mwabete ni e jumani to owacho ni en oseng'eyo ni en ok dhi miye otiko mar ODM to nyoro osechiwo endorsement. Kalonzo be chalo gima koro chiwo instructions ne party leadership mare mondo gilos gichalo gima nikech sometimes e siasa mane kaka ichiwo instructions ok ochuno ni sate nyaka iwach ni I'm now giving instruction. Kiwinjo ni I wish ni ne wa amend our constitution kaka Wiper mondo wabed kaka ODM manyalo bedo gi deputy party leaders. Onge gima timore e siasa miluongo ni coincidence. Mago samoro gik mosebedo discussed ma ji oseyiere. Mama was just how to formalize it. Inyalo yudo ni kiny the next sitting mar Wiper gise timo that amendment ma deputy party leader position oseket ne owadwa. But we wish him well kopo ni chunye neno ni kono e kama onyalo yudo go kom ma Nairobi ka. All we need kaka jokanyanam en kom ma Nairobi. Kopo ni owadwa ma Babu ofil ni oonge gi chance mar yudo kom ma Nairobi no koni, to kumoyude gono will still be okay. En kom em wadwaro kaka jokanyanam. Mane kombwa ka devolution obiro ne waluse ne jomoko. Kapo ni owadwa ma Babu nyalo konyo waduoke, okonywa konya waduoke mondo wabed gi komni. Kata kamano kuom weche mag party to nyaka party ka party bed gi discipline. Kopo ni en gi conviction e sechegi ni party wa manyo en ma entie nyaka sani ni ok nyal miye gimodwaro, to it is just good mondo iwuogi tiyud party ma ifeel niya ma dhi konya yudo dwacha to konya konyo jopiny bende madwa ni mondo akony. Lakini ok inyal bedo koni gi koni nikech character no Ji mang'eny e kura, most Kenyans punish character bilano e voting. Nikech wang'e ni kinde ka kinde duond bura ka duond bura nitiere koda chike mataya. Kia ni chike matayo duond bura mag ODM to gin mane. Dibed dipo ni ginyalo kumo Babu, inyalo miye disciplinary measures. Nyasuna, okang' ma bende koro Babu koro siro godo Kalonzo ni inene nade kaka ja ODM? Yeah, adwa nawach ni Mheshimiwa Babu Owino en osiepna. To nitie gima joluo nowacho chon, miwacho ni jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. An aneno ni Babu dhi matek ahinya nikech chama mar ODM sani washerekea higni 20. Harakati ni endi washerekea higni 20 nyaka ne form ODM. ODM sani is the strongest party ma Kenya ka, ma kendo the most vibrant, ma kendo maleny, ma king'iyo to neno mara Dong pok wacho ni odhi e Yeah, lakini koro dhi morwako gut Wiper kanyo, koro endos Kalonzo ing'eyo. To baba kaka nyocha owuoyo machiegni, owacho ni ODM onge ng'ama osewacho ni ODM ok bi bedo gi presidential candidate. Babu manyo mana kura mar governor and ODM oromo miye, and ka nitie arrangement moro amora kaka mag Azimio kata mag coalition, party leadership kaka jakom ema nyalo donjo e weche mag coalition go eko mondo ji oriwre mondo wane kaka wadeliver Nairobi. Wuotho kende ni koro dhi kende kawuono nye en koni, kiny en koni, biro kelo mchanganyiko maalum, biro miyo jo ODM be koro ok ni kode gi trust ni to bende onyalo rito chamani. An aneno niya, wager chamwa mar ODM from within, waket chamwa mar ODM obed strong ei Nairobi. Babu owuothane kamoro amora kamiyo chama mar ODM obed gi maarufu e Nairobi County, kendo obed ane gi jokombe mag chama o support chama. Ka chama strong Nairobi ka, to chama yomba yomba. Kaeto owe wacho ni en oseng'eyo ni ODM ok dhi miye otiko. Mano ochalo ng'ama o gaslight, tiende ni omorowa gi gia mapek mondo waduok ni ah, no, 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 wan pok wawacho ni wabro miyo ng'ama chielo otiko. ODM is a democratic party manigi processes mag yiero jok midhi mi otiko mopogore opogore. Sani pok wachopo kama ibro time nomination. ODM bro timo nomination ge maler, kendo ng'at moyombo ka Sakaja sani, Sakaja en ja ANC ma bende nyocha nosegol, koro wawach ni Sakaja en ja UDA donge. Ka Sakaja owacho ni obiro e ODM, thuolo biro romo mobiro ODM, obro menyana gi jok moyudo kanyo. Ka Babu ochung', obro menyana kode e nomination mondo oyomb maler e nomination. Koseyombo e nomination, tibiro miye otiko. Ka ok oyomb, but ok inyal wacho sani ni an ang'eyo ni ok bi miya. Ah, to kare timo ang'eyo ODM. Omiyo gigo kelo paro ma monjawre, to omiyo jo ODM ma jo ODM ma wuon wuon ok bi bedo gi trust gi Babu kochakore kata gi party leader malo. Erokamano ahinya. Kendo buka korka kori, nitiere rach moro, bende iparo ni nitiere rach moro ka Babu sani koro siro Kalonzo e telo e yiero maduong' mabiro? Aparo ni move ma Babu okawo mar siro Wiper mok en party mare, kendo owach ni en oneno ni Kalonzo ema nyalo tayo Kenya ka e mopogre gi party leader mare. Onego bedi ni wawinje e tungni mantie ODM, goruok mantie i ODM kanyo, ni kata jo ODM mosebedo ka siro ODM no sani koro olalo trust kuom ODM. Gineno ni ratiro mar nomination ok bi timore. Koro emomiyo Babu bende wacho ni ODM ni sama imanyo gimoro to an mbele. To sama koro adwa nomiya to en mana lweny e ODM ka. Emomiyo ok anyal rito koro mondo adhi mondo andhimra ka Wiper kocha. Koro aparo ni ji nyaka ne ni this is a red card. Ni the people ma should be supporting ODM ema koro kwedo ODM ni koro timo ang'ono ok bi tim yiero maratiro. Ok en buka moro mowuok e chama moro. En ni ODM osebedo ka run sham nominations, especially in areas ma gin very strong. To iyudo ka mano osebedo ka josiasa moko wacho ni mano ok nyal bedo ot achiel, nyaka gidhi e udi mamoko. Mar ariyo en wach Kalonzo. Kalonzo to an to atamora ba ywa iye piny nikech Kalonzo is not a reform person. Maybe Babu nyalo tiyo atiya gi yono mar yudo ombulu ma Nairobi. But kwarango historia mar Kalonzo Musyoka from 1990s ma Kalonzo nie government, Moi regime, during post-election violence minego ji ka Raila gi Kibaki idwa nothegi e weche mag 2007 post-election violence, waneno ka Kalonzo ok bed ng'ama principled. Kalonzo chiew gokinyi to dhi ng'ado deal gi Kibaki e tok remb mar jopiny minego. Kalonzo kawo bedo VP gichako dhawo after prime minister position obed created. E sani kata wawacho adiera en ni chike matayo political parties kama e mana political parties miwacho ni political parties matindo emichuno ni mondo oluw chike. But political parties kaka ODM and UDA and all other parties ma nenore kaka party madongo ok dwar luwo chike mag political parties. Mokwongo, gimomiyo awacho ni ok ginyal luwo chike mar political parties, wantie gi majority leader and minority leader. Sani jo ODM ni kanye? Ginie sirikal kose gin e opposition? Nikech chutho chutho onego bed ni ei parliament kacha kwarango, onego bed ni nitie jok ma siro sirikal, ma mobilize jo sirikal to appeal ne opposition mondo ovote agenda mar sirikal. But koro waneno ka sirikal onywandore nikech jochiemo moko ariyo adek dwaro nong'ad ang'ono ong'ad deal gi sirikal. Kirango in the run up mar reconstitution mar parliament after 22 elections, inyalo rango ka jo UDA manotelnegi gi ker mar Kenya kae William Samoei Ruto, wanyalo wacho ni ne ginyiewo jo political parties moko including jo ODM kata Elisha Ochieng' Odhiambo ma en mbunge mar Amadala nochako go debe ne UDA mana one day after election. Nyiso ni onge party discipline kanyo. Onge ni, these people do not have any principles. Gin ka gichiew gokinyi to mana deal minyalo go giminyalo yud kamoro. Gima nyaka wapar ne jopiny ni josiasa malothi e kor gwenge kamanyo ombulu e yore mag political parties onego bedi ni political parties go nyaka chiw ratiro mar josiasa go mondo opiem e yo makare. To ka gisepiem e yo makare, koseyiergi to nyaka bende giluw ratiro mar political parties moterogi ang'ono e parliament mondo gibed ni gichung' gi jopiny. Mane ka wanyalo konyre. But ka wabed ni political parties do not want to follow laws, the leaders do not want to follow laws, then democracy mantie Kenya kagi en democracy mar jonyiepo, en democracy mar johala, democracy mar joma nigi pesa, democracy mar jomoko moko ariyo adek. Emomiyo wapar ahinya ni sama ji owuok e one political party to the other, at least Babu wachna maler ni en ok owuok ni nitie gima Kalonzo omiye kata Kalonzo chike. En owuok nikech ODM ma party mare ok one ka biro miye ratiro mare kanyo. Koro oneno ni kodhi e ot moro bochung' to onyalo kelo ombulu mondo oyud bedo governor ma Nairobi. Awinjo kiwacho ni governor ma Nairobi komi joka Janam to joka Janam ni biro yude ber moloyo. Wapenje odede ni to joka Janam komi ka jaluo bedo governor ma Nairobi to joluo mage ma benefit gin joluo modhieri kose jomoko moko ariyo adek jokoti ka odede ema biro benefit kose en ni wan wadwaro ng'at manyalo tayo Nairobi e yo makare moloyo Sakaja masani koro tero Nairobi e nam mondo Nairobi obed city marieny mabed industrial town manyalo konyo ji e Kenya ka in. Nikech samoro wawacho ni tribal politics rach to kwal kulore e koro wadonjo e mbui marwa mwawacho e dhowa ni to koro sani mwacho onego bed ni odere be ng'eyo ni manyo siasa e yor tribal politics is illegal even in the Kenyan constitution. Nikech onego bed ni wagoyo siasa mar konyo ji ang'ono duto te. Koro mago e weche monego bed ni wakonyo paro ne jopiny ni chike ok gin mana chike mar jomoko, chike ma gin chike ma ji te Kenya ka nyaka luw. Erokamano ahinya. Akendo dede dewach nang'o kotenore kod seyo ma kamano mana mapiyo piyo. Omole buka mowadwa, un manyuru ng'ama ber manyalo konyo Nairobi, wan bende wamany achiel kuomwa manyalo konyo Nairobi. Onge tabu, un many uru ng'ama ber no kumoro amora kata uyudo mzungu. Wan we wamany achiel kuomwa manyalo konyo Nairobi nikech wa believe wa bende ni nitie yawuot Luo gi mond Luo man gi capacity and ability manyalo konyo Nairobi kendo tero Nairobi mbele. And Babu could be one of them. Ube manya manya uru kata uyudo muhindi moro kata wazungu uketi ng'ama oyombo ema democracy kwano ni e ng'ama konyo Nairobi. Thank you owadwa. Achako nadwa naduoke wach moro achiel ma Buka owacho ni ODM timo shambolic elections kendo bungle elections kendo ODM is the most disorganized party. Mano ok adier. En en ka en gi party ne to ng'i ang'iya issues mag party ne to we ketho nying party mar ODM nikech first of all onge chama matimo kata primaries kata yiero mag party gi eki matieki kata mare no iwinjo mar ODM maloyo ODM. ODM nyotimo kata mana party elections ka mobedo gi jotelo up to constituencies, sani koro counties ema koro itimo. And kata mana kane ineno kata Kasipul kata gi Ugunja manyotime yiero, ineno ka ballot papers nitie, ji ogo ombulu, okwan e lela molandi. Onge parties matimo kamano. Kineno kata mana UDA gini, ichiwo direct ticket, itimruok nade. En to party ne ma entiere ma Ken iluongo nang'ono. Gitime gimoro mondo ji one, mondo wapime gi sembe ipimo gi nyamin. Mondo wane ni to party ne no to timo ang'o. Omiyo okoma kabisa kuom ketho nying party mar ODM. Party mar ODM sani celebrate higni 20, ok en gima yot. Erokamano ahinya. Party mar Buka ong'ere kaka CPMK. CPM no be gitime gimoro wane ni to CPM chal nade Erokamano kapok ahinya. oyanyo ODM. Buka minyalo mana medo kapok wadhi e wach machielo. Erokamano. Mokwongo gima temo wacho ni ndalo mag buogo ji gi thuol motho norumo. Wan wagoyo siasa e yo mar adiera. To watemo paro ne jopiny pile ka pile ni demokrasi mantie Kenya ka eni mondo wayud ratiro mare en ni political parties ma exist alongside the IEBC matelo ne yiero ma wachako wacho cha ni gibedie jo adiera manyalo chung' ne jopiny. Mano e gima watemo wacho. In terms of nominations, mago internal affairs mag political parties. In fact, ODM as a political party has a right to carry out their nominations. In fact, gimomiyo wadonje mondo koro inena wuoye to kana member en ni after gisetimo those elections, gin ema gichako ywagre ne jopiny. But ka utimo elections maru maber, koru kono wan ok wago lweny gi ODM. ODM is a reform party. Our political party is a revolutionary party, and they are two different things. In fact, one, chutho chutho, we criticize even the liberal democracy ma wantiego ni, because we don't believe totally ni liberal democracy where there is deep inequality between the poor and the rich, ni we can have a fair electoral process. When in fact, the fairness should come from the equality mag, ma jok ma compete go. But kiyudo, even in Nairobi County, kiyudo in Nairobi County where ji chung' ariyo mag governor, one nigi resources maloyo moro. How do you pimo sembe ma koro iwacho kaeni? The thing ni people should be given an equal platform mondo gi compete, mondo giyud teko mar siasa. Mano ema onego bed ni waparo ne jopiny. And sirikal onego bed ni timo even in terms of tero pesa ne political parties. Even though ni sani all political parties, especially mar active, yudo pesa kuom sirikal mondo run offices maggi. But iparo yudo ni kata resources mimiyo political parties no, iyudo ka the big political parties take a lion share of it, ma bende most of it is channeled e weche mag mibadhi, corrupt deals. Koro emomiyo wan watemo remind jo Kenya ni sama wawacho weche mag go siasa, onego bed ni wago siasa e yo makare mar kelo ting'ruok maber e jok machandore e bwo piny kae. Nikech kata iwacho, ok wan watamore ni jaluo kik bed gavana Nairobi kae. Wan be wagombo ni ng'ama bedo gavana Nairobi kae onego bed ng'ama nigi ratiro manyalo konyo Gen Z moko makoro ne nitie street go. Mano e gima nyalo kelo lokruok mar adiera kae. But kiwacho awacha ni jaluo mogo koti oromo telo, to Kidero to, dong Kidero nochamo Nairobi kae. Ne Erokamano nitie ahinya. dongruok mane okel mar adiera mar konyo okanda jonam kende. Jok machandore mang'eny modong' Nairobi ka mondo orieny. Wawacho ni kwadonjo e mbui mar manyo mar wuoyo gi jopiny, wawach adiera, wawe siasa mag mibadhi mag pesa boro mag wacho ni an jaluo yiera unu. An jaluo to an gi wiya mondo yiera. Erokamano ahinya. Nikech wanyalo yudo ni ng'ato bende en jaluo to ang'o ojachiemo en jadonga ich ang' nokony jodalagi nade to kata mana jogweng'gi ok onyal konyo. Mae weche monego bed no wadhiro ne jopiny. Erokamano ahinya. Aneno kodi de bende nitiere gi wach ma That one, waseyiere gi owadwa Mabuka Omole ni onge tabu jok ma ka wayudo jaluo manyalo tero Nairobi mbele it is okay. But nitie penjo moro achiel maparo onego wapenjre especially e wach owadwa Mababu. Ka owadwa Mababu nie Kenya moja gi Sifuna ma senator ma Nairobi kendo secretary general mar ODM as a party ma bende jakom Raila Amolo Odinga ma party leader osemiyo backup malong'o kendo osewuok e mbele ji not once not twice kawacho ni Sifuna speaks for the party. Ere kaka Babu mabet kode pile pile ose confirm ni en ok dhi miye otiko mar ODM. Did he confirm from bwana ma gibet go pile ma en secretary general ma jakom bende osewacho ni he speaks for the party. Gini ng'e ni onego wang'iye ane in details. Ere kama confirm godo? Is it from nikech Sifuna gi twak moro gi Eduola gi Trevor Mbija ma Yes. nowacho ni endorsements mosebed ka itimo ka neno kata mana nyocha nyocha kaka MCAs nada thicho oko Sakaja telo Yes. norese gi ogai mar ODM gi jatend piny e kinde Yes. ODM ne oluongo joka ma otimo peace making ma ok othich Sakaja oko to president be notimo kore. So ere kaka ifwenyo ni president to notimo atima kore for the sake of it en ok oendorse Sakaja to Sakaja nie party ne kendo nie UDA kendo dhi dwaro tam. Ere kaka igolo president oko ODM emifwenyo ni ne timo gini because gidwa miyo Sakaja kura. Ing'e nitie gik moko ma we just need to use our brains. Ere kaka kind ji ariyo gi nikech William Ruto president en e UDA Sakaja nie UDA to en bende notimo part ne mo ensure ni Sakaja ok othich oko. Eto ere kaka igole ni en to mare no notimo atima out of goodwill to jo ODM to ne timo nikech ok dwari. How did you separate that? To ka to in gi secretary general mar party ma bende osemiyowa all his mind about gima timore to en jakori kendo wuotho kode pile. How did you notice ni in ok dhi miyi kare en emonyisi koso en bende ok dhi miye otiko en be kare wawach ni wa assume ni en be en e yo owuok ok dhi miye otiko. Sharon, just one word on that issue. Mheshimiwa Babu Owino temo ng'iyo atwara kata jo dhoudi mamoko ni nyalo miye kura. History kwa ng'iyo kata mana jakom nyocha ochung' Raila Amolo Odinga nochung' ka mokawo Martha Karua moketo obedo running mate mare ka waparo ni wanyalo yudo kura ir atwara kata ka waparo ni wanyalo yudo kura ir Mount Kenya. Onge kura ma Babu bro yudo ir Mount Kenya. Jaluo gi ODM moweyo masik gi soko saduto gin gi Sifuna ni kae ema kuche nyalo wuoke. Omiyo tang' ahinya poth ka gima ochike ni endi nyalo baye kochayo kura ma already en godo nikech kuch jaluo to Babu e jaluo kende mochung' gavana Nairobi. Nyiso ni mano kura ma entiere godo. To ka koro ringo chalo ng'ama kawuono ne odwa nodhi ir Wamunyoro, kiny ne odhi ir Kalonzo, obagni. Omiyo bagni no biro miyo kata kom ni bagi. To chal ka gima liet mar siasa bende medo tedore e pacho ka. Nwaneno kata mana juma mokalo mane en jatend piny mano Uhuru Kenyatta. Bende nowuok oko tung' mosuo gi jatend piny Kenya masani Nyakwar Mgajwang'a. Ka bende owacho ni no nonyiso jo Kenya mondo kik wayier jatend piny masani mano William Ruto e telo. To nok wawinjo. Mano kaluwore koda romo mana gibedo godo koda kuku mano mar duond bura mar Jubilee. Wawinjo anena kasto pachu bende abiro bedo ka wawinjo e okang' ma koro jatend piny Kenya machon bende koro donjo e weche mag siasa ma pacho kae. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. As we continue to dwell in rhetoric rather than in progress, we repeat the mistakes of the past. Indeed, today, Some of the truths we spoke of yesterday have become the reality check of today, while some of the myths and falsehoods have become the nightmare that many are living. Nyakwar Ngwajuang' duond bura mar Jubilee bende ne nitiere koda romo juma mokalo. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende noloso mano juma mokalo. Akia ni Buka kaluwore koda in diwach nang'o kotenre kod mano koso nitiere wach mwawinjo mondi nitiere report maparo ni Owenge manotimonwa kapok apenji penjo Buka mondi. Kata kamano Buka ineno nade? Jatend piny Kenya machon wacho ni nosiemowa to nok wawinjo. Sani koro waywago riyo. E weche mag Jubilee gi the former ker Uhuru Kenyatta, kik mondo Uhuru Kenyatta owuond jopiny ni en emodwaro lokruok mar adiera ei Kenya kae. Nikech jo ma waluongo e Kenya ka ni ruling class, Uhuru Kenyatta, obed Raila Amolo Odinga, obed William Samoei Ruto, jogi ka odhi kuom jopiny to gidwa wuondre ni gintie gi pogruok mar paro. Lakini jomoko matayo Kenya ka e gibed in opposition kata gibed e sirikal, ooyo, jogi oriwore kamoro achiel. Adwaro miyi ranyisi. Mane koro weche lich e Kenya ka e ma Gen Z omoko mach ni Ruto nyaka dhi dala. Ruto nolimo Uhuru Kenyatta. Ei Uhuru Kenyatta kanyo, Uhuru Kenyatta bende nosoyo joge e sirikal e weche ma crisis no kadhi mbele. E kaka ne Mutahi Kagwe gini boyudo yo mar donjo e sirikal. Koro weche minyalo wach ni giwuoyo motegno kikwedo sirikal mar William Samoei Ruto gi Uhuru Kenyatta en wuondruok midwa ni owuond go jopiny mondo bende Jubilee oyudie jopiny moko ariyo adek mondo gine kaka ginyalo negotiate go gi sirikal kata sama iloso sirikal mabiro. Wan gima watemo wacho ne jopiny ni josiasa mosebedo e Kenya ka e, especially Uhuru Kenyatta and the family mosebedo e Kenya ka for a long time, ni gin josiasa mosebedo ka chiemo e luch jo Kenya ka e, ma ok ginyal bedo ni gin ema koro gichiwo paro kaka Kenya odhi mbele. Jok mosebedo e weche kwawacho weche mag lowo, land issue e Kenya ka e, Uhuru Kenyatta's government and the previous government mar Jomo Kenyatta are equally to blame e weche mag lowo kae. Nikech ibiro yudo ni lowo e Kenya ka mana families moko ariyo adek and a few billionaires owned again almost 67% of the Kenyan land. Koro gima temo lero ne jopiny ni solution mar dhier, solution manyalo kelo weche mag unemployment, mondo solve weche mag unemployment e Kenya kae gi yuto mar chiemo ok bi yudie politicians mosebedo ka chiemo e luch jopiny. Walero ne jopiny ni sani wadwaro new blood, the true path mondo Kenya oyud adiera mare is the path of revolution. Mano ema ma young people wacho sani. Koro jok maleko ni gibiro rebrand political parties to go and lie to the people ni gin kore ma koro ginyien. Ni koro Jubilee aneno kata Matiang'i bobet kanyo ma onego ji bo luthe e aora Yala. Ni gin ema koro giting'o wigi oko ni koro giyudo paro manyien mar konyo jopiny. Jogi owe milre gi jopiny. Jopiny ong'eyogi gi kuogi gi miriambo margi. Ni jopiny biro yudo mana yo makare mar yudo the new leadership manyalo tayo Kenya ni in the rightful direction according to chike mag 2010. Koro kik mondo wabed ni wawacho ni Uhuru Kenyatta ni koro biro ni koro konyruok nyalo bedo. Konyruok mane ok ochiwo higni 10 ok onyal konyo koonge ka en oko mar sirikal. To onge ideas ma en go mopogore gi ideas mar the current ruling class matiyogo mondo suppress Jopiny madwaro ratiro mare. Erokamano ahinya kendo dede gi Nyasuno utunene e yo machal nade. Wan awinjo anena report, wawinjo anena report ma bende nolosnwa gi jafwambo marwa Chris Owino e kinde romo mano mar Jubilee. Wane kaka chenro nodhi nyime. Ngong Racecourse e galamoro moyiedhi ma duond bura mar Jubilee jatend piny machon Uhuru Kenyatta ogolo koke kendo gwaro tok jatend piny William Ruto radar. Wana Jubilee hamjambo. Maonge ng'uono, Uhuru oduwo jalupne machon e lwala makwar kuom wito oko chenro mane ochak kod sirikal mar Jubilee kendo thung'o kor jopiny gi chenro maonge korgi kaka okumba mar thieth mar SHA. Today, many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. As we continue to dwell in rhetoric rather than in progress, we repeat the mistakes of the past. Uhuru wacho ni midhiero mokwako jo-Kenya e kindeni kaka idho malo e nengo mar somo kaachiel gi chochni e sekta mar thieth kaluwore kod okumba mar thieth mar SHA ne dak obetie po ni jo-Kenya ne owinjo siya mare motelo ne yiero maduong' mokalo. In the last general election, I endeavored to pass this message. Unfortunately, it fell on deaf ears and was lost in the noise of insults, character assassinations, myths and stories of dynasties and hustlers, and so on. Uhuru bende ohum nono jogo mane okwedo mosruok mare kod ogai mar ODM Raila Odinga e higa mar 2018 e chenro mar kelo jo-Kenya kanyakla ema sani siro lwedo sirikal mar broad-based gi tekogi duto. This noble effort, unfortunately, was used against us in the last campaigns, it being called an attempt to erode democracy. I wonder what they call theirs today. Boka mar Uhuru odhi nyime kod rodho William Ruto ewi kampen mane ogoyo motelo ne yiero maduong' mokalo kama ne onyiso oganda jo-Kenya ni en jachan kata hasla e kinde ma kweth mar Azimio to ne oting'o josiasa mawuok e anyuola madongo dongo kata dynasties. Uhuru wacho ni ja-Kenya moro amora nigi thuolo mar telo ne jopiny ma ok ong'i chal mar anyuola mare. Higa achiel gi dweche buora bang' ng'anyo mag rowere mag Gen Z mar kwedo chik mar omenda, Uhuru ojiwo rowere mag Gen Z mondo oti kod teko, chia kaachiel kod rieko margi e kelo lokruok pacho kae. You know what you want. It is not for me to tell you. You know what you want. You have the energy to get it. And time is on your side. Romo ma kamano bende oyuore gi jatend migawo machon mar arita Dr. Fred Matiang'i ma oselando dwaro mare mar laro tend piny e yiero maduong' mabiro. Bang' bet e thim mar siasa kuom thuolo malach, ogai mar Jubilee Uhuru Kenyatta oduogo kendo twaro gi duol maduong' ka mar Simba ka oparo ne joma osebedo ka wacho ni duond bura mar Jubilee otho ni nyando oduogo e wang'e kendo gigawo kom maduong' e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Ngong Racecourse, Nairobi. Nyakorango jangi winje kanyo gi iti bende nene kanyo gi wang'i. Aparo Nyasuna chaka na kodi nochunwa siem kaka jo-Kenya to wach koda jatend piny machon. An aneno ni President Uhuru Kenyatta notimo mare, owe President Ruto be otim mare. Kodwa chung president owachi nodwa chung president. Katiba yiene adiera. Lakini nochiko wan oketo jakom president, ok oketo jakom president. Wan ok wayie kode gi paro ma en go, ok wang'e ni en gi paro aina mane. Nikech ka en president, ma gin gi Matiang'i mineno gibet go kanyono, ne giwuondowa ni giketo jakom president. Magi wacho ni gidhi timo gik moko malich to ne ok otimore. Omiyo wewa mos, waginene, wa enjoy broad based. Nikech en kata kane jakom omosore kode, onge gima nomiyo jakom mochomo yo minyalo kwan. To Ruto ni kanyo wamosore ga mosa ni To osemiyo osechwadowa e finance minister, mochako chwadowa e energy minister, mochwadowa e gik mopogore opogore. Ah, ah, Uhuru owewa mos, Ruto owewa mos, ng'anane. Uhuru owewa mos matin, wabed e broad base ka kidogo, wabro ng'iyane. Nikech king'iyo kata mana NHIF ki compare gi SHA, ok inyal compare. SHA is way better than NHIF. Okava gik mang'eny, okava tuoche mang'eny, okava weche mang'eny mopogore gi NHIF kata gi Linda Mama mineno wacho no endo. Omiyo en obed abeda mos, gima nonego otimnwa notame timo. Koro oywe ayweya kama oyweye no. Kodwa chung president kata kodwa keto Matiang'i mondo obed president, to mano emochikre go tir. Lakini owe wacho ni nowuoyo kodwa to ne ok wawinjo. En kwanza mane owuondowa. Koro ochak gi kanyo mondi. Koro ka wang'i ane kaka wabro dhi kode mbele. Sheria to yiene mar revamp party mare mar Jubilee mondo bende obed ni nyalo wuoyo kendo nyalo ng'ang'ania positions mopogore opogore. Lakini temo nodwa nomiwa advice ni koro mondo waluwe. Mano to oda oriambo. Meshack korka kori nene nade? Erokamano. Uhuru en jatelo mane osetiyo to pod en gi lemo e party ne mane owuok e power kotiyo e Jubilee. Omiyo namba achiel en gi ratiche mar wuoyo e affairs kata e weche madhi nyime e Kenya ka. And kidemokrasia bende oyiene pango party ne kata chama ne duond buche mondo obed ready ne piem madhi dhi nyime 2027. Party mar Uhuru Jubilee ema sani samwa wuoyeni jo Kenya ok nyal distinguish malong'o kuma party ni nitie. Mano kende a part of the concern ma an go nikech samwa wuoyeni Jubilee ok nere ayanga ka gima gin gi jotelo mamoko makwedo sirikal, the so-called united opposition moting'o Wiper, DCP, party mar Mikai Karua gi mamoko. Ok ane ka giwuotho kanyakla e kikundi no. To bende ok wane ka Jubilee wuotho ayanga yo koma William Ruto nitie gi UDA. Kata obet ni nitiere gik ma nyiso kaka jok mane Uhuru obetie gi lwedo kuom appointment margi into the government. Mak mana ni mulima gi kanyo to kendo wach no opondo ma ok ang'e ni en design mar jo mulima koso en calculation mar Uhuru, nikech sani kichiewo ng'ato ang'ata randomly e mulima mipenjo jok manie sirikal ei parties mag Azimio to gibiro nyisi ODM gi jok ma jakom Raila Amolo Odinga nochwalo mokete sirikal. Ok gibi nyisi ni Mutahi Kagwe marwa be ni kanyo nochwal go Uhuru. Ok gibi nyisi ni Kabogo ni kanyo gi Lee Kinyanjui kendo jogigo oling' thi ka gima gin sirikal no gionge. Ma ema koro kelo tungni mar obuongo joma chalo wan ka waneno ka Uhuru ochung' e podium kocha ka ng'ama en gi joge te gin oko to koni tang'e maler ni en gi joge ma bedie cabinet ni kendo riembo sirikal ni kaachiel gi mekwa moko. Ka kelo tungni e paro ni to Jubilee as a party ni kanye? Gin e sirikal gitiyo machiegni nikech ka koni jakom Raila Amolo Odinga osewacho e lela kendo ok dichiel kata diriyo ni ne waseyiere ni wa support William Ruto nyaka 2027 kogik kanyo wabiro kawo position kaka chama, wabiro ng'e ni warie kon mane, wadhi kode e yiero no koso wadhi e yiero ni kendwa koso wamanyo osiepe mamoko mwadhigo e yiero. Mano biro chopo to sechegi to onge ng'ama gini opondo ne ni ODM as a party nosekawo position ni gi support tend William Ruto e sechegi kadhi nyime kacha. To Uhuru to e sama owuoyo e podium gi Jubilee to kowach ok nere ka gima en gi William Ruto kata support gimoro amora between now and then. To koni to bende wang'eyo ayanga ni en gi joge manie sirikal ni. Ka kelo tungni mathoth. To mogik, aparo ni wach mane Uhuru wacho ni nowachonwa gigi mbele to wiwa ne tek. Uhuru ne ok wuo kodwa. Uhuru ne wuoyo gi jodalagi. Nikech kata king'iyo kama ji obete no, kanyo ok apar ka jowa nitie mokalo 10, be ok apar ka jopinje mamoko nitie mokalo 20. Kanyo nigi joge ma jodalagi. So I am okay. Uhuru ne wuoyo gi jodalagi kendo wacho ni jodalawa nanyisou ni gini biro bet mondisore mbele ka to ne utamoru winja mudhi kaka ne udhino. Chamuru nyanju sani. Ok par ni mano to Uhuru nowacho kare wawa jogo cham nyanjgi for now. Loso gi jo Kenya nikech duond bura mar Jubilee ok en mar gwenge mag Masawa. Sani to koro en mar gwengego nikech joma Jubilee manene mane Uhuru otiye cha to ok e Jubilee masani. Sani to kinde koro magi duto te timore bende nwaneno kanyo ka jotelo maketo sirikal tesre bende koro ramo ni ok gibi pogre nyaka chop yiero mar higa mar 2027. Dang' paro bende juma mokalo duond bura mano mar L National Liberation Party Yes. bende noromo gin bende koro gichako loso odgi e yo makare. Aparo ni duond buche te to sani kithni moro ka moro ODM cham Martha nyo ose rebrand mare. Kalonzo bende nyo otemo ka gima rebrand part mar chama ne matin giwuok e Wiper Democratic gidhi e Wiper something. To party te kata mana mar William Ruto ni aparo ni mbele ka gidhi pupni ahinya mondo gitim rebranding gi gik ma kamago. So nikech election marwa seche moko bedo high octane politics, nyaka ibi yud ni chama nyaka chak mana sani to nitiere duond buche moko mabiro bedo gi koko mang'eny. Ang'e ni ng'eny ji paro ni ODM kende. Duond bura moro amora man gi sanja mar ji mohingo jowetegi nyaka bed gi koko man bende mang'eny mohingo jowetegi. Nikech duond bura man gi ji 10 kiriwo e Kenya ngima kata ji 30, how would we even expect ni koko wuog kanyo? It is easy, biro bedo easy. To duond bura mokere across the country man gi wabunge e gwenge mopogore opogore e alwora mar Kenya nyaka bed gi koko moro matin, although ok wayie ni koko gi ni onego bed ni e agenda mar party. Party onego bed ni temo juu chini mondo gi minimize koko gi as much as possible mondo mi jopiny opportunity mar yiero gi clear mind, nikech sama koko bet mang'eny to miyo kata tich. Nawacho gimoro ka e kinde moko, I think last year kokamano to early this year, ka koko ne ng'eny e kind UDA gi ODM e piny Luo. Nawacho ni koko ni okelo tabu ne jopiny, ok okel tabu ne jotelo, okelo tabu ne jopiny, nikech nitie jopiny mawacho ni gin jo ODM ma koro tichgi en support jatelo moro amora manie e ODM. To jo UDA bende wacho ni wan koro wang'wa oseyepo ma jo UDA ma koro delivery ok timre, nikech ka an member of parliament onge gima time ground. Jo ODM gin tichgi koro en support, ok gine gima timo marach nikech wan e lweny gi jo UDA. To kopo ni kwe moro biro matin to eka wang' giyepo gichako neno ni a be nitiere role mane giyiera ni mondo atim to pok atimo. Omiyo koro ka koko ni onge to gichako neno kendo gichako keta tesre kaka jatendgi ni gidwaro service delivery. Ma emomiyo seche moko bang' yiero nitie gombo moro ni kwe moro bedie matin mondo jok moyier wami oyud thuolo mar kata wayud thuolo kaka citizens mar oversight gi. Ka onge thuolo no to koko bira bira to koro wan e lweny gi joka. Koro ok adwa ng'e ni jatenda ni to ose deliver ang'o to pok o deliver ang'o. Erokamano ahinya. Soma ne moko kuom ote ariyo kasto watiek chenro magwa. Nitiere Ukwa Nyadida, iwacho ni yie kod twak, mak mana ni jotendwa kwalo mathoth maloyo makonyo oganda. Onego walok kaka watiyo ne oganda. The good thing is your work follows you. Iwacho ni blessings to people attract blessings to self. Burdens to people attract curses to your generation. Iwacho ni we should be careful. Bruko Gembo, iwacho ni babu nyaka wamed, wamed, nyaka wabed mana gi trust kode. Iwacho ni nikech ODM osekethore. Haya, jo ODM to wachang'o kok ma nyakwar Mgajuang. Kapok watieko chenro marwa mano mar piny okinyi ma kawuono, bende par ni odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 30, achiel kuom thuondi magwa mag Luo nowito ngimane, mano Honorable Dalmas Otieno Anyango. Odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka ilamo ne ringre mare, nyasi ma bende biro bedo katimore kanisa mano mar Kopere mong'ere kaka Don Bosco Catholic Church mantiere Upper Hill Buore, Nairobi. Odiochieng' ma kiny bende requiem mass alam ne ringre mare bende ibiro bed ka itimo e showground mano mar Rongo mantiere county ma Migori. Motelo ne kopo mare, ik mare biro bed kitimo chieng' tich ang'wen mar jumani, ma biro bedo chieng' tarik 2 dwe mar 10 mar higani. Ik mare ibiro bed ka itimo Kangeso mantiere Kamagambo ei kaunti mano ma Migori. Aparo ni kwatieko gi wachwa mogik, aparo ni achako kodi buka, iparo Dalmas gang'o? An awuon apare kaka jal manomiyo somo maino. King'iyo mbalariany kaka mano mar Rongo mantiere e kaunti ma Migori, en achiel kuom mago eko ma bende nokelo. Buka. Ok nindo mar Dalmas ok wabed kodgi gi familia margi e weche mag kuyo, nikech lalo ng'ato kendo lalo jasiasa machalo Dalmas Otieno ni wariwore kamoro achiel mondo waket chunygi machiegni e familia mar Dalmas. Mar ariyo en ni kingima kata itho, gik manitimo kingima ema bedo legacy marwa. Emomiyo wan bende kawuono kwawacho weche mag Dalmas, onego bed ni ngimawa kaka josiasa gi kaka jokedo ne piny, wapare ni inyalo parwa gang'o. Dalmas Otieno ooyo ne jakano mati mata ka dikteta Moi tayo Kenya kae. Mano ok wanyal golo legacy mare, nikech ndalo maniketo ne ratiro mar jopiny, ne nitie jok moyiero ni gin gidwa tiyo gi sirikal mondo gigeng' progress mar ji madhi mbele. Mano ne Dalmas, mano ne Nyaseme Game, mano ne Grace Ogot, duto te ne gitiyo gi sirikal mar kedo mondo ngima mar ji e Kenya ka kik dhi maber. Dalmas Otieno wagonyo dhi gi kwe, lakini gima nwaparego ni e go lweny mar kedo ne japiny, ooyo nok ogoyo. En jamoko mane jasiasa motho e mwandu, mibiro yik gi jomwandu gi jotelo. Wan kaka jo Communist Party gi jochan mantie Kenya ka, mano e legacy mwanyalo parego. Kirango 1997 post-election violence, uprising manowuok ka tok yiero, position mane mane Dalmas okawo. Kirango weche mag constitution review mantie Kenya kae, mawacho ni constitution chike mar 2010, Dalmas nokawo position. Opingo nyaka onego bed ni watimo gik ma wadwaro noparwa. Maybe inyalo wach ni kaka ne en bunge nopoge pesa moko, ni no ochoke liete moko, ni notere pesa. But chutho chutho wan wawacho ni ka ng'ato osetho to wasom mana ngimane, to wakaw gik mabeyo to gik marach to wawe oko. Mane ema anyalo wacho e tho mar Dalmas Otieno. Erokamano ahinya Buka. Gi wachni mogik watieko koro, ok waduog ire kendo. E wachna mogik en adwa paro ne nyikwa Ramogi. Adwa paro ne joluo te ma oyuja kawuono. Awinjo ka Robert Godede obiro ka to wacho ni gidwaro ni joluo te. Adwa napar ne joluo ni joluo ok chalre. Nitie joluo ma jokuoe, ma jomwandu, mamanyo mag igi, moriwore gi Ruto ma janek. To nitie joluo magoyo lweny mar adiera, magoyo lweny mar Wasonga Sijeyo, gigoyo lweny mar Argunis Kodhek, gigoyo lweny mar kedo ne piny e yo makare. Samoro dibed ni winjogi gi jopiny, propaganda pod opoko gi jopiny, lakini jopiny dwaro noparie ni sama koro ilando ni William Samoei Ruto okawo telo, in ka intie odi Rongo, odi mar lum machwerno, in ka intie Gem, iwinjo kaka wuon Robert wacho ni SHA tiyo, to nyoro nye intie osiptal SHA ok ti, ng'ati otho. Wapar ni joluo ka go lweny to gigo lweny mar adiera mar joluo machandore kor gwenge mag Gem gi Rongo gi gwengego. Erokamano ahinya Buka. Ni landa landa ni jaluo moro amora nyalo telo ne piny. Erokamano ahinya Buka kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa. Kinywa kawuono kintiere e kaunti ma Mombasa. Nyasuna, in bende wachni mogik kanyakla kod rapar ne Dalmas Otieno mane en mjumbe e kar chung' od bura mar Rongo. Pod wakowo kuyo makende ne familia gi osiepe mag mheshimiwa mosenindo Dalmas Otieno, ma bende ne ng'ama lich ahinya. Wuod Anyango ne ng'ama lich kabisa e ndalone mane otiyo ne jorongo kod jo Kamagambo duto and South Nyanza in general, promoting education, promote education, okelo universities kacha, okelo technical colleges kacha, kendo kata mana weche mag riwo mine e economic empowerment, nokelo nyaka bank miluongo ni Dhabiti. Omiyo oserve tamne maber kendo odak ngimane maber mar konyo oganda. Omiyo wakwa mana Nyasaye mondo oket chunye kama okwe kendo mondo oho familia mare kuom lal magibedo godo. Ok adwa dhi kuma buka dhiye mar wacho weche maricho ewi ng'ama osenindo. Ng'ama oseserve higni 80 otim ok inyal sani ok e sa mar wacho weche machalo kamago. Wakwayo ni mondo Nyasaye oket chunye kama okwe. Otiyo matek kendo ng'ama osebedo nyaka minister, bedo minister e sirikand Moi, mibed minister e sirikand Kibaki ok en gima yot. It's not mean achievement. Omiyo mid Nyasaye ket chunye kama okwe. Wachna mogik en ni mana ka gima ne mbaka mane wago kawuono ni mondo ji owuog oko. Wan kaka Muhoroni constituency wadhi temo kabisa mondo wa encourage jo IBC, kata kochuno ni koro wanyalo kata chip in gimoro matin mondo mi wa support gi kaka ginyalo chopo e liete, ginyalo chopo machiegni e centers mang'eny ne jomoko. En gima ne owadwa wacho bende giparane kaka ginyalo keto voter registration ni obed mayot, kata ka ginyalo tero transfer obed e mbui, kata ka koro kata gikete obed as easy as possible ne japiny. Sirikal bende, chifewa, assistant chief, DC, DO gi joma timo ID registration o release IDs te magikano. Erokamano ahinya. Gino mara ni Yes, gibiro ago biro ka erokamano gichiwo ahinya. pande ma kamago. Yes. Mesha kod Edin bende wachni mogik. Erokamano. Wan bende wariwra gi jok modong' e oro kuyo marwa ne mbunge machon Marongo kendo minister machon mar public service to gi lemo mamoko, Dalmas, Honorable Dalmas Otieno. Ang'eyo ni wan gi nying Dalmas e skul mar secondary mar yawuoyi ma Kangeso. Macha Dalmas ema no oyudo, he is the founder of the school ka en mbunge kata jatelo e gweng' ma kanyo. Wan ka wengewa oyepo wayudo ka Dalmas e mbunge wa nikech ne pok opogo Awendo gi Rongo seche ka ne en Rongo entirely. So nitiere maricho manyalo bet ni nosetimore, that is true. Onge dhano ma perfect man gi all sides, everything positive. Nitie decisions mwakawo in life ma seche moko ok resonate gi jopiny, to moko be nitie mwakawo ma ok resonate kata gi Nyasaye manie polo. To kogik e sechegi to wawacho ni mano to wawene Nyasaye to judge. Korwa kaka jopiny nitie achiel ariyo adek mwanyalo wacho kaka Kangeso lwete nitiere e founding University Marongo to gi gik mamoko matin. Kisiasa nitiere kuonde ma gi jopiny kata jok modak e gwenge alwora machien kama waaye. To e sani to nyaka wami familia ne kuyo marwa nikech gin ok giwita politician, giwita father. Gima Dalmas nopuonjo mang'eyo gi pesa ne ma mare. So nitiere the good side, nitiere the political side ma ok wadonjrego. But mano koro is in the past nikech ong'ama oseyweyo. Wachna mogik, agombo ni awuo gi jowa manie broad based. Jaduong' Wandai Opiyo ma e chama to yandi iluongo ni intellectual. Mbadi Nyang' jadimu to gi Rei gi jok mamoko kuyie to gini kik chop 2027 kapod jowa doubt ni broad based ni be nitie gimokonyogo piny Luo koso iwache awacha e dhok, nikech kogik kanyo to biro bet matek. Onego bed ni wachopo e 2027 ka onge doubt e chuny jaluo kata e piny Luo ni broad base nitie gimokonyogo piny Luo, kata onge doubt ni ok okonyo piny Luo kabisa. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Odede. Iwacho ni higni to dong' mana matin ne ariyo. Ang'e ni lokruok mago ni kod kocha nyalo bedo. Agoni erokamano ahinya Buka kintiere kaunti ma Mombasa, Nyasuna, kanyakla kod Odede kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Kanyakla kod Inya kod Ngajwang' ma bende isebedo kiketowa kinde ka kinde nikech kok in janeno marwa wan bende ok waonge kae. Kok manya kod Ngajwang' sa 3 oseromo gi dakika 3. Akaw yo matin nyakor Mgajwang'a chenro mar mbaka oromo koro chako sani. Joyce Oduor biro bedo kata iye chenro mar mbaka oromo kiny ma kawuono bende obiro bedo kogoyo mbaka kotenore kod ng'anyo mago mag jopuonje mag mbalariany ma bende chakre odiochieng' ma kiny donjo e juma mano mar 3. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'awo. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Munga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Nyakwara Jwang' dakika en 10 tok saa 3 mar okinyi makoro nyiso ni wadonjo achiel kachiel e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Mabiro bedo katayi e chenro mar Mbaka Oromo nyinga Joyce Oduor. Antiere kae mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche mwaluonu achiel kachiel e kor gwenge duto ma pacho kae. Mibiro bedo ka ineno matut e weche manyien duto kochakore weche manyien mag migago. Ka wachako chal mar fwambo okinyi ma kawuono riwruoge mopogore opogore mago mag lakteche e pacho kae kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni Health Sector Caucus mano moting'o kanyo riwruoge mopogore opogore mag ute thieth gibo bedo ka gitwak kod ute fwambo mano kar saa 5 mano mar onyango ma kawuono. Wabo bedo ka wachopo kuro mar mondo mi wang'e ane ni to riwruoge mago mag jochiw thieth nitiere kod wach mane ahinya to gi sani makoro wang'eyo ni nitiere weche mopogore opogore madhi mbele e pacho kae. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu en kotudore ne ikruok mano ne nyasi mano mar Mazingira Day mibobed ka ibago e pacho kae. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono migawo mochung' ne wechego mag alwora, lokruok mar chal mar kor lwasi, bunge kokalo e migawo mano mochung' ne wechego mag bunge e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono giluongo ute fwambo mar mondo mi gipor wach kod ute fwambo kaluwore ni jofwambo ema nitiere ong'ala manyime mano mar neno ni gichwalo weche motudore kod rito alwora. Wang'eyo ni magi duto timore motelo ne Mazingira Day ma ibobed ka iyango tarik 10 dwe mar 10 mano ma higani. Ka bende wang'eyo ni thuon wach mano mar Mazingira Day mano ma higani kanyalo mana wacho kanyo kod dho ngere en ni citizen centric tree growing and environmental stewardship. Mano e thuon wach mar Mazingira Day ma higani mar 2025. Wang'eyo ni Mazingira Day en odiochieng' ma bende oket tenge mar mondo mi okony jopiny owuog oko kar romre margi mar mondo mi gichwal chenro mano mar pidho yiende. Piny Kenya nitiere kod geno mano mar bedo kod atamalo 30 mano mar yiende e pacho kae mano kochop higa mar 2032. Mano emomiyo nyaka sani wang'eyo ni wan kaka jo Kenya wantiere kod dwaro mano mar neno ni opidh yiende mago maderom bilion 15 koromo kanyo higa mar 2032. Chenro makamano Nyakwar Ramogi Ajwang' biro bedo katimore e magawa moro buore Nairobi kae. Kaluwore ni wan kaka jofwambo owach kanyo ni wantiere ong'ala manyime mar tiego jopiny kata mar jiwo jopiny mar mondo mi obi oriwre e chenro mano mar pidho yiende tarik 10 dwe mar 10 higani ma en odiochieng' mabobedo chieng' Mazingira Day. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono, chenro ma kamano osechakore ayanga okinyi ma kawuono. Mano en kotudore kod riwruok makedo ne ratiro mar oganda e pacho kae, mano Kenya National Commission on Human Rights. Odiochieng' ma kawuono ne giyango kata ne gisidho ayanga mano advisories of the protection and promotion of the rights of human rights defenders. Matiende ni kaka inyalo rit ratiro mago mag jogo mathoro wuok oko mar mondo mi orit oked ne ratiro mag oganda e pacho kae. Twak ma kamano Nyakwar Ramogi Ajwang' ochakore kar saa 2 mano mar okinyi ma kawuono kendo podi odhi mbele mano Nairobi mano e magawa moro buore Nairobi kae. Mano Nairobi Safari Club buore Nairobi kae. Ka bende jafwambo marwa mano Efi Nyakidi ne nitiere kuro kendo nitiere weche mopogore opogore kanyo ma owachi mago motenore kod neno ni orit ratiro mago mag jopiny e yo makare. Nyaka sani iwacho ni kitemo ng'i kaka osebed ka igoyo okenge e rito ratiro mago mag jopiny e pacho kae. Iwacho ni kochakore higa mar 2000 mano kwa nyalo wacho ni pimo kaka okang' mano mar kedo ne ratich oganda osebedo e pacho kae. Iwacho ni kochakore higa mar 2020 nyaka 2022 chenro mano mar chwalo puonje ne jopiny ewi ratiro margi osechopo atamalo 56. Gino miluongo kanyo ni human rights education nitiere atamalo 56. Kopogore kod mano, nitiere mano ratiro ma jopiny nitiere godo mano mar bago ng'anyo e pacho kae, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni freedom to hold peaceful assemblies. Kipimo kanyo higa mar 2020 nyaka 22 entiere atamalo 40. Kopogore kod mano, wantiere kanyo kod freedom to hold opinion to import important information. Mano mar mondo mi jopiny ochwal paro margi kotudore kod gigo ma imiyo maine pacho kae. Mano nitiere atamalo 54 kaachiel kod nyalo ma jopiny nitiere godo mano mar yudo wach moro amora kata milome moro amora e pacho kae. Mano to nitiere atamalo 90. Jafwambo marwa Efi Nyakidi ne nitiere romo makamano kendo matut wabobedo ka omiyowa e wechewa manyien kochakore e weche manyien mag migago. Wach machielo ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono en kotudore kod alama ne ringre Honorable Dalmas Otieno. Ka bende odiochieng' ma kawuono alam ma kamano ibobed ka itimo mane kanisa mano mar Don Bosco mayudore Upper Hill buore Nairobi kae. Wang'e ni mae duto timore mano motelo ne nyasi mar kopo mare mogik mabro bedo ka timore mano e dalane mayudore Kangeso mano e kar chung' od bura mano Kamagambo Rongo e kaunti ma Migori mano chieng' tich ang'wen tarik 2 dwe mar 10 higani. Jofwambo magwa bende biro bedo ka chopo e alam ma kamano. Odiochieng' ma kawuono alam timore mano buore Nairobi. Kod odiochieng' ma kiny ma en chieng' tarik 1 dwe mar 10 alam machielo kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni Requiem Mass biro bedo Rongo Showground e kaunti ma Migori. Mano e kaka chenro chalo mano motelo ne kopo mogik mano mar Dalmas Otieno ma jopiny sani koro paro kuom weche mopogore opogore. Nyaka sani wamedo kwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Wach ma kamano bende wabobedo ka waluwonu achiel kachiel kaluwore ni alam ma kamano winjo bed ni chakore kar saa 3 mar okinyi ma kawuono. Wach machielo ma bende waluwonu e chal mar fwambo mano tudore kod ng'anyo mano mar nurses mosebedo ka dhi mbele e kaunti ma Siaya. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya Steve Biko nyisa ka en obobedo ka oluwo kaka ng'anyo mar nurses oserocho chenro mag thieth ma koni kod kocha e kaunti ma Siaya. Wang'e ni nurses nitiere ong'ala manyime e neno ni jotuo obedo makare e ute thieth mopogore opogore e pacho kae. To nyaka sani nyaka ne ng'anyo mar nurses bedi e kaunti ma Siaya. Jo Siaya osebedo ka dhach nade? Chenro mag thieth osebedo ka chalo nade? Wabobedo ka winjo matut kowuok kuom Steve Biko e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Migori en kotudore kod tho e tesend obila ka nitiere familia moro mayudore Isibania. Sani koro gimanyo ratiro ne watgi manowito ngimane e tesend obila mano ma Kuria West sub-county e kaunti ma Migori. Gitemo mar mondo mi giluwane ndache ni tang'o manokelo tho mare e tesend obila to ginyalo yudo ratiro margi e yo machalo nade. Wach ma kamano ka iyudo matut kowuok kuom George mano kowuok kuom George Juma kowuok e kaunti ma Migori. E kaunti mano ma Homa Bay en kotudore kod ywak mago mag jodak e gwenge mag Kobala kaachiel kod Kobuya ma oula jathoro ywe ma Kobuya oula jathoro darogi. Kata kamano sani koro giywak ni nitiere digni e chenro mano mar gero dikes mowinjo ber ni igeng'o e geng aora mano ma Miriu mane sirikal ochako to nyaka sani koro podi okwamo. Ka nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi ni sirikal one ane ni to inyalo kas nade chenro mano mar gero dikes e geng aora mano ma Miriu mar mondo mi ogeng' kata oduok piny pi ma seche moko koro darogi e kinde ma koth ochwe mathoth e gwenge makono kata e kaunti ma Homa Bay. Nyakora Ramogi Ajwang', ka watieko chal mar fwambo okinyi ma kawuono en kotudore kod jodak mago mag Shanzu ma nyaka sani koro nitiere romo ma gibiro bedo godo ka romo ma kamano en mar chiwo oboke mag lo mano kaluwore e gwengego mago mag Shanzu. Romo ma kamano biro bedo mag chiwo oboke mag lo. Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano jo Aoko biro bedo ka leronwa ni to gin jodak adi ma Shanzu mibiro bed ka ichiwo negi oboke mag lo odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano anyisi nabo bedo katayi e chenro mar Mbaka Oromo. Adwa nakaw mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak. Abo bedo kae kod jopuonj mbalariany. Par ni ng'anyo mago mag lecturers kaachiel kod jotije mamoko mag mbalariany pod idhi mbele. Abo bedo kodgi kae mar mondo mi waporane wach ni to ng'anyo ma kamano gichano mar mondo mi odhi mbele nyaka karang'o. To bende nitiere geno ni migawo mar somo biro bedo ka luongo gi e mesa gipor wach mondo gichung' ng'anyo koso ang'o mabiro bedo katimore. Wakaw yueyo madundo gi sani kaeto aduogo kod twak. Kik idhi mabor. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Ajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ramogi Ajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bel Yawa. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Kupata wimbo wangu wa kimya kama sikiza tune yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asante. gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakora Mugejwang' dakika en 25 tok sa 3 mar okinyi wasebedo piny mar mondo mi koro wapor wach e chenro mar mbako romo. Kata kamano kapok wadonjo e twak marwa yanga kendo anyisi welo mantiere godo, adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e magawa mano mar Safari Park bore Nairobi ka, kama anyisi kanyo ni Kenya National Commission on Human Rights odiochieng' ma kawuono gisidho mano chenro maneno ne jogo makedo ne ratiro mag oganda bende oyudo ratiro margi e yo makare. We wawinjane kaka chenro dhi mbele kono eka wadonj e twak marwa. Otieno, so that he is not isolated and targeted more directly. So these would be the comments. But again, congratulations for the report. I think the work ahead of us is wider than the scope that we've got here, but it does include many of the important recommendations that you have made today. Thank you very much, Kenya National Commission. Thank you very much, Irungu. Thank you. And I want to come to Sophie, then I'll open it up before I get to this table. So if you allow me, Sophie, I want to invite you, then I open it up for all of us, including Bwire. After Sophie, you'll be next. Nyakora Mugejwang' chenro makamano kata weche duto mawachore kuro inyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibo bedo ka ineno kendo iwinjo mane wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore e weche manyien mag migaga. Adwa ni wadonj e twak marwa achiel kachiel okinyi ma kawuono. Ng'anyo thiro somba mbalariany, jopuonj mag mbalariany kata lecturers kaachiel kod jotije mag mbalariany osebedo ka ng'anyo. Ka ng'anyo makamano biro bedo ka donjo e juma mano mar adek ka kuom jumbe ariyo koro gisebedo ka ging'anyo. Odiochieng' ma kiny kochopo ng'anyo makamano biro bedo ka donjo e juma mare mar adek. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae Julius Migos Ogamba nokoyango kata ne ok olero ni ng'anyo makamano nyalo rumo karang'o. We wawinjane ripot manolosnwa kod jafwambo marwa Judith Omondi e kinde mane giyuoro e romo mane jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba ne nitiere kendo nokolero ni to ng'anyo nyalo rumo karang'o. Nowacho cha ni chenro mano mar poro wach gi lecturers nyaka sani koro dhi nyime. Wawinjane mondi. We shall not go back to work come what may. Yes. You must pay us 7.9 billion. Kuom jumbe ariyo koro jopuonj kod jotich mag mbalariany osebedo ka nie ng'anyo kendo juma ma okalo dondruok ne obedo e kindgi kod jatend migawo mar somo Migos Ogamba mane osiemogi mondo mi gidogi e tich. Kawuono chal ka gima yamo oloko kendo koro jatend migawo mar somo oyie ni gisechako twak kod telo mag riwruoge ariyo kama oriwo UASU kod KUSU. Kata kamano, e twak mar Ogamba ne ok odwoko geno ni ng'anyono nyalo rumo machiegni mi jopuonjre dogi e klas. Riwruoge mag mbalariany gi bandho piny owacho maromo silings bilion 7.9. Positions are ongoing to ensure that whatever grievances that the lecturers have, we attend to them and we ensure that a solution is found. We give them our commitment as a ministry that just as we were able to resolve the previous challenges that were there with the CBAs, even with this one, we are going to be able to resolve. E twak mar Ogamba bende, oyango ni giseoro omenda mar somo ne skunde 30,000 e pacho ka mangima nyaka nyicha chenro mar puodho skunde kod jopuonjre chakre e pacho ka. Of the schools and institutions we verified, who are over 30,000 schools, capitation has been released to them. And we made this decision that we need to verify the data from our institutions so that when we are releasing resources, we are releasing them on the basis of accurate data that we received from those institutions. Jumbe ariyo ma okalo, ripod migawo mar somo ma Adundo mane ochwali e od bura ne omenyo mibadhi manie sekta no. Jopuonjre 50,000 ne oyang kaka jopuonjre ma nyawawa ka koro Ogamba koni gidhi golo ripot ma ogik madhi menyo skunde mani kod jopuonjre ma nyawawa gi. That verification exercise is coming to an end, and once we do the analysis of the results of that exercise, we'll make it known to the public, and whatever steps that will be taken out of the outcome of those results will also be known to the public. That exercise was important because our data needed to be cleaned and we needed to work on clean data. Kopogore kod chenro manyien mar chiwo omenda ne skunde e tamni, tama okwongo kod mar ariyo, migawo mar somo ne ok ochwalo omenda duto mag somo ne skunde piny owacho, ka sani bende tam rumo, to mahawo skunde 2,000 pok oyudo omenda mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Kata kamano okinyi ma kawuono wadwa keto mana maino marwa e ng'anyo mago mag jopuonj kaachiel kod jotije mamoko mag mbalariany manitiere bwo riwruok mar UASU kaachiel kod KUSU ma nyaka sani koro ramo ngang' ni ok gidog e tich nyaka sirikal migi omenda mano madirom bilion 7.9 mowinjo bed ni imiyogi. Par ni omenda no mano madirom bilion 7.9 en omenda mowinjo bed ni imiyogi mano ma odong' e CBA kata winjruok mane gikete kokgi mane higa mar 2017 nyaka 2021 kaachiel kod ywak mamoko ma gintiere godo. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. E studio marwa e kaunti ma Nairobi kae, antiere kae kod Dr. Thaddeus Hilary Obambo ma en japuonja en wechego mag expert in artificial intelligence system for agriculture. Entiere department mano mar agricultural economics mane mbalariany mano ma Nairobi. Machiegni ahinya e twak marwa okinyi ma kawuono Dr. Thaddeus, ichiew nade? Machiegni e twak. Wendo machielo nyaka Ramogi Ajwang' antiere kae kod Dr. Onyango Steven ma en jagoro ma UASU e mbalariany ma Maseno e kaunti ma Kisumu. Akia kuwinjo e yo makare, oyawre daktari Dr. Onyango Steven, ichiew nade e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono daktari? Oyawore ahinya, awinji maler e Kisumu ka. Machiegni twak. Ka wendo machielo Dr. Tom Onyango japuonj mbalariany e mbalariany mano Marongo e kaunti ma Migori obo bedo ka otudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Adwa nachak kodi Dr. Thaddeus. Nyaka sani koro lecturers kata jopuonj mbalariany oramo ngang' ni ok udog e tich nyaka sirikal chop dwaro maru. Penjo nyalo bedo ni ang'o hie hie mane okelo ng'anyo ma kamae? Nyalo bedo ni nitiere gik moko ma nosekunore ma koro jopuonje mag mbalariany oramo ni aa wan to ng'anyo nyaka wadhi adhi ng'anyo mar mondo mi sirikal owinj ywak marwa. Erokamano. Gimomiyo wanie ng'anyo sani gin gik moko adek. Mokwongo en winjruok mane UASU owinjore kod sirikal ma waluongo ni CBA mane chakore 2017 to ne rumo 2021. E winjruok kanyo nitiere kaka nonego bed ni medo lecturers pesa ma jotendwa mag UASU noketo kokgi ma sirikal boketo kokgi to nyaka kawuono pok ochulwa bilion 7.9. Mar ariyo manyiso miyo wadhi e strike en CBA ma 2021-2025. Mano bende ne nitiere bilion 2 gi nukta 7 mane pok ochul, to mano nyo sirikal ochulo. Mano bilion 2.5. Mano sirikal ochulo. Wach mar adek momiyo wadhi e strike kendo momiyo pod ok wabi dok e klas nyaka winjwa en ni sani koro ochopo kama koro sirikal onego bed ni bet kodwa piny kendo mondo walos winjruok mar 2025-2029 CBA. Mano pok otimore. Koro gik moko adek gi e gik madongo manyo omiyo strike ni otim nade? Oluongi. Emomiyo wan e strike nyaka kawuono. Koro gimomiyo pok wadhi, namba 1, pok omiwa 7.9 billion. Namba 2, pok sirikal oluongowa mondo obed kodwa piny mondo ochak negotiate kodwa 2025-2029 CBA. We warwakane Dr. Onyango Steven, jagoro ma UASU e mbalariany mano ma Maseno e kaunti ma Kisumu. Karwakie twaka Dr. Onyango Steven, ka intiere e studio maro e kaunti ma Kisumu, nyaka sani winjo kanyo kaka Dr. Thadias owacho kanyo ni ne owinjo bed ni imedo jopuonj mbalariany mano osara mano kokalo e winjruok kata CBA mano mar higa mar 2027 2017 nyaka 2021. Winjruok ma kamano ne nade? Ta nyalo bedo ni kata obedo ni sirikal nyaka sani osewacho ni omiyou bilion 2.5 mano mar winjruok mano mar higa mar 2021 2025, ang'o momiyo pod uramo arama ni oyo bilion 2.5 no ok oromo, udwaro mana bilion 7.9 ma pod odong'? Dr. Onyango. Mana kaka Dr. Thadias owachono, en kare ni winjruok mane watimo higa 2017-2021 pok otiek nyaka kawuono. To gima nyaka med ni sirikal nodhi e doho e wachno. Koro ka gidhi e court to nwalogi gi bura. Ma higa ni dwe mar 4 tarik 10, Attorney General nondiko ne PS Higher Education, Dr. Inyangala, mondo gimany 7.9 billion no gichulwa. Koro gima wadwaro ni ok en gimoro ni wakwayo, ma gima ne doho ng'ado ma onyisgi mondo gichulwa ma ging'eyo. Koro ma en gima wawacho e wachno onge. Wadwaro 7.9 billion no, kendo wabiro dwaro kata mondo ochulwa gi interest. Kama pesa mane onego chuli higa 2017, wan sani 2025 pok ng'ato miyi. Gima ditimo gi pesa no 2017 ok inyal timogo sani. Kendo kaka Dr. Thadias omedo ni CBA ma 2025-2029, jotich sirikal mamoko sani nigi CBA gi matiyo ma 2025-2029. Joma tiyo e mbalariany kata negotiation pok wachako. Kawuono ema SRC nowacho ni gidhi miyowa gima iluongo ni beacons maketo ni koro ji nyalo chako wuoyo nang'o. Koro wan waikore, wabro dhi mbele gi ng'anyo ka negotiation mar 25-29 dhi mbele, kendo kwarito mondo 7.9 billion no ochulwa, nikech ma gowi ma gin ema ne gimiyo chopo kama kama. To gowi gi biro nikech iyudo ni sani koro eka chako. Kapod antiere mana kuomi, kapod antiere kuomi, Dr. Onyango Steven, studio marwa e kaunti ma Kisumu kanyo. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni omenda ma sani koro ubandho hie hie en mano mar higa mar 2017 nyaka 2021 bilion 7.9. Ang'o momiyo sani ema uwuok oko mar mondo mi ung'any? Dak nung'any ane chon. Ang'o momiyo sani ema koro uramo ni nyaka koro ung'any ba chiwnu pesani ma kata bilion 2.5 osechiwnu mano mar 2021 2025 to pod ung'anyo? Uwacho awacha ni pod udwaro adwara mano mar 2017 2021. Dr. Steven. Koro CBA no higa 2018 kucho nwang'anyo. Koro kane wang'anyo to sirikal ne wawinjore ma gigolo pesa 2019 dwe mar 9 kane wasign CBA. Ma sama ne wasign CBA ni nosedeko higni 2 ema nokelo arrears mane gichulo. Koro sama ne ochulo arrears nitie gimoro ni annual increment, yani kondiki e tich to higa kalokore timedi pesa moro matin e wiye. Koro mane ma sirikal ne tamore ni pesa ma gigolo no onge mar annual increment no. Ma gidhi e court. Koro kane gidhi e court bura nong'ado Honorable Maureen Onyango nowacho ni ochul pesa no arrears no gimiluongo ni horizontal. Tiende ni ichule koling kanyo kama intiere no, ok ket annual increment. Koro sama bura ne nitiere e doho, ma ema nomiyo ne ok wanyal ng'anyo ka wachno ne nitiere e doho. Koro ka ne bura ologi, to gidhi gi appeal. Koro ka gise appeal, appeal kuno be bura odhi ologi ma owit burano oko. Koro higani dwe mar ang'wen kane koro Attorney General onyiso ni okay, bura mane watero e doho olowa, chuluru joga pesgi. Eka ne koro wanyalo biro mondo wang'ad nikech sama gino ne nitiere e doho ne ok wanyal ng'anyo. Koro ok ni warito, court ema ne pod ochungowa to serikal ema noringo dhi e court kuno ka giketho saa. To kata kamano nyaka sani bende doho nowacho ni ukaw omenda maderom bilion 2.5 mar mondo mi udog e tich, kendo gino ema nomiyo jatend migawo mochung' ne wechego mag somo Julius Ogamba bende nobuogou ni udog e tich, kata kamano pod ung'anyo. Akia kwaseyudo Dr. Tom Onyango ka otudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani mano mar Zoom. Dr. Tom Onyango, ageno ni winja e yo makare ka itudori kodwa gi sani e seche mwadhi mbele kod twak marwa. Ng'ato nyalo bedo ka penjore ni CBA ma kinde ka kinde wajawinjo ka obed jopuonj mbalariany, obed kata jopuonje mago mag primary kata nyaka lakteche, kinde mathoth gi jathoro ywago wechego mag CBA, Collective Bargain Agreement, ni sirikal odagi chopo kare. CBA ni ng'ato nyalo bedo ni penjore ni hie hie oting'o gang'o? Oting'o weche mag osara kende kose nitiere gik mamoko ma oting'o kata onywando e iye kanyo ma un kaka jopuonj mbalariany uwinjo ni sirikal oserem ma ok oketo kare. Mano emomiyo pod udhi mbele kod ng'anyo maru. Dr. Tom. Erokamano. CBA oting'o gik mang'eny. Sani marwa mar UASU mwang'eyo maler en ni CBA mar higa 2017 nyaka 2021 ne nitiere gi chudo ma iluongo ni basic salary, ne en gi pension ma ne biro kanyakla bilion 16 574 to gi 74 gi wiye. Koro nyaka sani osemiwa bilion 8.6, odong' bilion 7.9 mwa wan e ndara. Koro king'iyo gini maber, ibo yudo ni ng'ama oritaya sani pension ne nyalo bedo chandruok nikech ok oter pesa ni higni gi te. Koro sama wan oko ni, jowa bende ma koro dhi e yueyo bende nyalo konyore kopo ni sirikal oneno ni ber mondo gikonyre, nikech ka giyie gini to nyiso ni jowa koro modhi e yueyo nyalo yudo pesgi. To kok gitimo mano, to mae nyalo chocho yuto margi ka koro gin e retire. To parane ng'ama ni e retire ibo dhi wuoyo gi kure, in gi duol kanye? Koro emomiyo wantiere oko mondo wakonyre jowa ma retire to gi wan ma pod wadhi nyime gi tich mondo wayud dwarowa ni. Koro CBA oting'o gik mang'eny. Kaeto koro gima anyalo wacho machielo bende ma owadwa Onyango kawinjo kowacho en ni ne gini gigo ochochore higni moko machien kocha cha. Kane ochak wach moro ni kosekel CBA tinyalo spreade, inyalo migo higni mang'eny. Chon ne kaka nokete ne kaka imigo, to tinde okete ni ispreade, ma bende mano bende samoro kochopo kuonde moko kanyo to moko gwenyowa. Koro mano e gima timore sani, Sharon. Erokamano. Erokamano ahinya. Okinyi ma kawuono itwak kod Joyce Oduor. Ka wadhi mbele kod twak marwa, kapod antiere mana kuomi Dr. Onyango, kata kamano wang'eyo ni kinde mathoth ka ng'anyo timore, iwacho ga ni ng'anyo ma kamano ochocho somo e mbalariany kacha, to kendo jopuonjre e mbalariany ema koro somo margi digni, nikech iyudo ni nitiere jopuonjre moko, nitiere sani koro kwachiwo kata ranyisi, jopuonjre mago manitiere hikgi mokwongo kata first years ema nodonjo mana e skul jumbe matin to uchako ng'anyo maru. Ng'anyo ma kamano, jomoko wacho ni ng'anyo ma kamano hinyo jopuonjre ahinya moloyo kaka oketo pressure ne sirikal mar mondo mi ochop dwaro maru. Adiera nitiere kanye? Jopuonjre hinyore kose nyaka uchiw achiwa pressure ne sirikal mar mondo mi ogol pesa, ogolneu pesa, ogolnu pesa mudwaro? Dr. Tom. Erokamano Sharon. Mokwongo adawacho ni sama ng'anyo bet, ok en ni wadiyo sirikal mondo omiwa pesa, Ng'anyo ni obet nikech sirikal nowacho ni obo miyou machal kama, ma ji owinjore moket kogno, ma ji omiel e ndara, mowacho ni koro wadok e tich, wadhi tiyo. Ma ji te oyie ni koro ma dhi timore. Gimomiyo ma ok timre ok wang'eyo. Koro kik jopiny kata jopuonjre ne ni Wachuno sirikal gi golo gima ok gidwa golo. Ne giwacho ni gigolo, ma gin bende ema ne giwacho ni wabogole e ndalo marom kamae. Ma gin ema gispreade kamano. Koro kanyo ok dang' iwach ni wan gi wachocho gimoro amora. Mar ariyo, adieri mantie en ni chakre weche mag ng'anyo gi bedi, weche mag ng'anyo gi, weche mag weyo tich gin ma yore mag miyo ng'ama itiyone one ni nikech gimoro timore marach, nikech o lose, nikech ok odhi yudo kaka onego bed ni oyudo, oduogo to uwuoyo to uwinjoru. To kopo ni nitie kama ne nitiere wach moro, to bende mobiro wacho ni ah, ne wawinjore kama, to ma ok otimore. Koro ilose. Koro miyo kae kik ne ahinya ni jopuonj mag mbalariany diyo sirikal. Aa, onge kama idiye sirikal. Sirikal ema pok otimo kaka nonego bed notimo, ma bende king'iyo kaka opim maler gi jagoro, ne gidhi e court, court otimo kaka owacho, kaka owacho, gichak gi appeal, court ochako wacho. Koro ka magi to osetimore, to mano bing'e ni bad sirikal moro, manyiso ni sirikal bede ariyo te oyie wachni, ang'o omiyo ok gidwa gole. Koro miyo choch to nitie, to chochno nyaka bedi kama gini osebete. Yie awache wachni Sharon, ni kaber, ok onego bed ni gik machal kamagi timore. Magi gik moko kiwinjo ni aluta continua, kiwinjo ni solidarity forever, magi weche mane iwacho e kuonde mane ipithe, mane idiyo ji, slavery, America, kichak iduogo South Africa, kiyudo kama ne idiyo ywagi wagunda. To koro sani ma wan gi sirikandwa ni, bonego bed ni wacho kata mana aluta, bonego bed ni wawuok oko to warie badwa ne sirikand ma wan ema wayiero. Koro omiyo ma onego ng'i maber, nikech onego bed ni koro wabet e lwasi moro maber mwanyalo wuoyo ma aluta continua gi weche mag solidarity gi ok bedi nikech solidarity against ng'a, yet wan ema wayiero sirikandni. Koro onego bed ni wan kamoro achiel nyaka gi sirikandwa ni, nikech wadwa ni mondo wakony jopiny. Ang'eyo ni ka wachni borumo to sirikal boneno kaka timo, to adieri mantie ni gini to chocho gik moko. Mpango duto mag chenro mag university mag mbalariany osedhi marach ma ok nyal losore. Wang'eyo ni chien kuchocho kata moko osebet dweche mang'eny nyaka chochni, to chochni nikech ng'ato ok dwa timo yie manosebedo, winjruok manosedonje ok odwa timo. Erokamano Sharon. Ilero kanyo makare ahinya Dr. Tom Onyango ka itudore kodwa achiel kachiel ka intiere boma ma Kisumu kokalo e yor tudruok manyasani mar Zoom. Dr. Thadius karwaki e twak mana penjo ma bende apenjo Dr. Tom ka intiere Kisumu en bende. Nyaka sani koro jopuonjre mago mag mbalariany gin ema kinde mathoth giwinjo ga ni gihinyore e kinde ma ng'anyo ma kamae dhi mbele. Ka sani koro weche mag somo chung'. Nitiere jopuonjre moko gintiere e skul, seche moko nyaka gine kaka gichiemo, nyaka gine kaka gichulo omenda mar ot. To kichulo ot to onge puonj moro amora madhi. Inyalo neno ka koro ineno kitiyo kod pesa mang'eny moloyo ka koro dini dhi e skul. Ng'anyo ma jopuonj mbalariany ng'anyo godo sani en mano mar hinyo jopuonjre koseketo pressure ne sirikal ochop dwaro maru. Dr. Thadius. Erokamano. Adwa ni mondo awache maduong', ayar tie wachni maler. Nyathi nie sikul kendo rito mar mondo puonje. Yes, oyudo ka en gi pesa ne moro matin, odak, ochulo ot kendo nyiewo chiemo. To kawo ng'ama nigi kech, iketo ng'ama nigi kech mondo opuonji. Ok obi miyo nyathino puonj makare. Nyaka ibede gi teko minyalo kata mana puonjogo, kendo kipuonjo kimor, be kipuonjo ang'o? E kipuonjo maber. To kikawo jakech, iketo mar mondo opuonj nyathi, to denyo. Adier klas monego chung'e seche 3, ok obi nyalo chung' seche 3, obiro kawo gigo to keto within saa 1 to obolo kanyo. Koro gima temo wacho en ma, gik makethore ng'eny, ok en mana mar nyithindo kende. To ka wang'iyo mana ni mar nyithindo kende mantiere e sikul gi pesa ma sani gichamo gi kuonde ma gidake, ne mwang'iyo ni kethore. To ok wang'iyo quality mar education mimiyogi, the comfort mar japuonj, the welfare mar japuonj. To mano wadhi ketho gima duong' moloyo matimore nade? Makethore sani. Kamano. To nyaka sani kiwacho ni ok inyal kawo ng'ano modenyo tiketo mar mondo mi opuonj ng'ato. Nyalo bedo ni kochakore higa mar 2017 nyaka sani 2025 usebedo kudhach nade? Kaluwore ni to magi gin ywak ma pod untiere godo. 2017 nyaka 2021 sirikal pok ochopo kare dwaro maru. 2021 25 wanyalo wacho ni ero osemiu pesa, kata kamano pod uramo ni ubobedo kung'anyo. Sani koro pod udwaro twak mano mar 2025 2029. Dr. Thaddeus. Gima temo wacho ka en ni tich mar puonjo kendo timo research e university koluwore sani, king'iyo gi kaka kit ngima mar dak sani chalo, gi pesa midwa chulo ng'at mosesomo mokawo digri mang'eny mopango e kabat mapuonjo nyithindo e university, ok ni kare. Kawuono kapuonjo nyathi motieko digri mokwongo mowuok oko ka e moyudo tich mokwongo, nyathino osara midhi kwongo miye oingo osara mimiyo japuonj mane puonje e university. Koro ndiyo wantie gi CBA ma omiyo wadhi e strike ma pok ochulwa gi gik ma kamago. But tich ma watimo koluwore gi pesa michulowa, kata ne chulwa mana 7.9 million billion, pod ok bi romo. Omiyo wach strike ni an kang'iye taneno ka pod obiro dhi mbele ka. Ng'at mosesomo mapuonjo e university, matimo research e university, onego bed ni osache sani king'iyo to onego bed ni romre gi mar cabinet secretary. To pok ochopo kanyo. Sani osach ng'ama puonjo e university chiegni rom gi japuonj mar secondary gi kamano. Koro king'iyo kaka osach ng'ama osomo mapuonjo nyithindo ma ng'ata ang'ata mineno oko ka matiyo oko ka ing'e ni kale lweto, to be watin malich, wan awana ji 8,000 kende. Ang'o mondo sirikal chulo ji 8,000 gi? Ang'o mondo gimedo pesa mondo kadhi e university to koro abet ma apuonjo nyithindo maber maonge man mana gi kwe. Koro en gima oloyo sani koro nyithindo chandre matin, wan be wachandre matin, to wayud solution mabiro terowa nyaka, mabiro terowa mbele for a long time. Penjo bende ni solution no bende biro yudore machiegni ni, kata kamano nyaka sani jopuonj mbalariany, jopuonjre mago mag mbalariany otim nang'o? Dr. Onyango Stephen, ka intiere studio maru e kaunti ma Kisumu, ahinya ahinya sani jumbe 2 ero wachomo juma mar 3 ka jopuonj mag mbalariany podi nitiere ng'anyo margi. Jatend migawo mar somo odiochieng' manyoro kanoloso nokowacho kata ni ng'anyo nyalo rumo kiny kata chieng' machielo, nowacho acha ni chenro mar poro wach pod dhi mbele. Jopuonjre mag mbalariany otim nang'o gi sani ma koro sani kila kitu ochung' e mbalariany mopogore opogore mag piny owacho e pacho kae? Erokamano Joyce. En adieri, mokwongo Ogamba ok wach adieri. Ka sama ne gidhi e court, nitie gima ne ok ginyiso court. Koro sani Uasu gi Kusu, wan gima kizungu wacho ni we are properly in court e wachno. Ne ginyiso court ni nitie conciliator, ng'ama jathek e kind union gi serikal. To mano gima ne ok adieri, nikech conciliator bedo ka ji nosechako ywaruok to idwa ni mondo okel kwe. Sama nwachiwo notice mar ng'anyo, ne wang'anyo ne weche 3. Pesa mowacho ni ne gichulo no, sama nwang'anyo last year, sign CBA manyien, ma mano bende CBA ma 2021-2025 ne wasaine ka orumo, to 2.73 mane gigolo no en part mar winjruok mane waketo, kendo pod gidong' gi pesa maromo kama monego miwa higa manyien. Ma kata kaka weche dhi ni samoro higa manyien pod wadhi gombo mondo miwa pesa no. CBA ma wadwaro sani manyien, sama ne wagomo higa mokalo, ne wawinjore ma waketo e return to work formula ni wadhi timo twak ma ka dwe mar 1 higani rumo to wan gi CBA madhi chako tich dwe mar 7. Mano pok otimore. Koro kowacho ni twak dhi mbele, sama ne anyisi ni jo SRC kawuono eka waromo godo, ne ginyisowa tarik 15 ne gidwaro ndalo 14 ma en kawuono mondo gichiw beacons. Koro tabu mantie ni sirikal ni ema akia gimomiyo wacho adieri chandogi. To gimo ging'eyo ni gi deal be gi joma understand gima timore, ma kiwacho gimoro to wamak gimiwachono, to wadwa ni tim gimidwaro. Koro mana kaka jowete nowacho, Gowi ma 2017 2021 ma gima gima owache onge, ma gima judge noseng'ade bura. Koro nopenjo to koro conciliator ni odwa biro mondo ochak owuo e gima judge oseng'ado koso odhi bedo nang'o? Nikech onge kaka dong' iwach ni idwaro kelo conciliator to judge oseng'ado bura, gidhi e court of appeal, bura ologi. Koro kanyo wan gima wawacho ni pesa obi. To 2025 2029 bende kaka Joshua wacho ni jotich mbalariany ichulo marach. Sani osiepa mantie Nairobi Dr. Thaddeus bro koni ni kidhi e commuter allowance, gima Maseno chulo gima University of Nairobi chulo opogore. Kidhi e allowances michulo gi to mopogore gi basic gi house allowance gipogore. Koro e CBA moro sani nwawinjore higa mokalo ni wadhi harmonize allowances gi. Mondo ka en commuter allowance michula Maseno to ema ichulo Tom Rongo. Nikech watiyo tich achiel, watiyo ne sirikal achiel, sirikal achiel ema golo pesano. Koro nitie gik mwadwaro e CBA ni. Jotich sirikal mamoko imiyo car loan and mortgage. University lecturers ok yud mago. Koro wan gi sirikal ma sama gichungo to giwuoyo to ok giwach adieri. To sani nyithindo biro suffer yes, to kata nyithindo sandore to mana wacho ni ng'ama odenyo ok nyal puonjo. Koro wan waikore kawuono en day 14, wadwa dhi mbele gi strike ni nyaka chieng' moro gik mariyo mwadwaro gi donji nikech ne wan gi duoko adek, dwaro adek. To komiyi penj adek to achiel ema iyudo, mano pok ikalo penj. Koro penj ni nyaka wakal ba yudo gik moko adek ewi adek mane wadwaro. Ato jopuonjre manitiere mbalariany koro tim nang'o? Gidog pacho kose gimed mana bedo e skul ka gintiere kod geno ni ng'anyo borumo? Nikech moko kuomgi wacho ni wanyalo wuok sani to ni wadok pacho. To kiwuok ma in mana e ndara kama, iwinjo ni cho ogol memo, ng'anyo rumo, winjo bed ni udok e skul. Jopuonjre otim nang'o? Kaluwore ni gin ema bende giwinje matek gi sani. Wan gima kaka Maseno thoth jopuonjre to ok wane, either gin e utegi kata gidok e hostels. To wan be kaka union ok wanyal nyisogi ni gidhi dala, mano tich vice chancellor ema konogi. Wan gima wanyiso jopuonjre ni gimoro achiel ni kik gi expect wa e class. Kuma gidwa dhiye mano koro gin ema gibiro neno, lakini class ok wabi dhi. Kwayudo members wa matemo sneak e class puonjo bende ok wabi kawo mano mayot. Nikech sani wan e lweny, pesa kobiro to ji te yude. Koro wan wan e ng'anyo, university ema noluongo nyithindogo, wan contract wa en puonjogi, to sani union wa konyisowa ni wang'any, kaka UASU wan wawinjo mana Dr. Wasonga kende. Konyisowa ni koro gisewinjore wadog e class, to mana kaka last time wabiro dok. To ka mano pok otimore, wabiro bedo e barabara nyaka chieng' ma sirikal ni otimo gima wadwaro. Nikech ok ginyal wacho be ni gionge pesa, waneno gik ma gitimo gi pesa oko kar kae. Koro marwa ema giwacho ni onge. Ka gi value nyithindo kaka giwacho no, to gigol pesa no, gichulwa, wa sign CBA manyien, wadog e tich. Mano kende gima wanyalo konogi. Ae, seche mwadhi mbele kod twak marwa bende wabiro bedo kwaporo wach ni CBA manyien no, to koro dwaro ni oting' ang'o mabiro bedo ka ng'iyo maslahi mago mag jopuonje mag mbalariany mapuonjo e mbalariany mopogore opogore mag piny owacho e pacho kae. Dr. Tom Onyango, karwaki e twak, in bende ka wadhi mbele. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni adiera adiera sani to nitiere pek mar ngima ne jopiny kata ng'ato ang'ata. Tiyudo kata ni nitiere kata jotije moko mag kaunti ma bende osedhi kuom thuolo malach kapodi gionge osara. Kata kamano penjo ma kamano adwa achwal ni Dr. Thaddeus kapod wamedo mar mondo mi watudre maber kod Dr. Tom Onyango. Nyaka sani ji nyalo bedo ni penjore ni adiera adiera wantiere kod pek mar ngima, nitiere jotije mag kaunti moko ma bende pok ochul, to ng'ato nyalo wacho ni pok waneno ka gin to ging'anyo. Ang'o momiyo nyaka sani koro kata obedo ni nitiere pek mar ngima, nitiere jotije mag piny owacho moko mag counties mapok ochuli, to lecturers uto pod uramo arama ni nyaka ung'any. Pogruok nitiere kanye? Kata ang'o ma justify strike ma koro untiere gondo ni gi sani? Erokamano. Piny to tek. Kendo tek ne ji te. To aparo no tek ne lecturers mohingo jomoko. Gimomiyo awacho Nikech ang'o? Gimomiyo awacho ma en ma. Jo KMPDU, the medics, nodhi e strike momedgi pesa nyo ochulgi. Wan ne wawe pesa kowuok 2017 nyaka kawuono. Economics nyisi gimoro miluongo ni time value of money. Siling 1000 mane imiya 2017 sani rom gi siling 100 kimiyago kawuono. Koro iyudo ka lecturers osebedo joma bolore, joma wangwana, joma rito, kendo joma ok dwa mondo gik moko okethre. Kendo gisebedo ka ging'e ni piny tek. Ng'ato kisungu wacho ni is taking them for granted. Lecturers are being taken for granted. And number two, which I mentioned earlier, mana asewacho chon. Sani king'iyo e university kama wantiere, universities ok osebedo ka ndiko lecturers manyien. Nikech ang'o? Nyithindo to medo bedo mang'eny. To lecturers moko bende timore nade? Retire. Koro iyudo ka e iye ka tich ma ng'ato ka ng'ato timo bedo ang'owa? Bedo mang'eny. Seche ma tich bedo mang'eny, to pesa ma onego bed ni medi bende ok medi. To kit ngima mwadake sani bende nengo gik moko dhi malo ma ka in Nairobi ka to ka nyicha inyiewo mkate 2017 ne inyiewo mkate siling 40, sani koro inyiewe siling 80. To osachi cha to ok sudi. To tiji to medore. Koro emomiyo awacho ni ngima to tek. To wan to tek kodwa ahinya. Emomiyo ka ok omiwa gima wadwaro ni, to ok wadogi. Ok wadog puonjo. Pod ubiro bedo, bedo e ng'anyo. Eh, pod wabiro mana bedo e ng'anyo. Aya, makna parono gi kanyo ing'isa ni wakaw yueyo madundo gi sani, nyakwa Ramogi Ajwang' wakaw yueyo madundo. Ote magi bende med chwal, abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak, kik idhi mabor. Sanchu, en nok odwa timo arus gi Niti. Itimo ang'o kae? Atemo wacho, iom ang'o kae? Koso in niluwa? Isechako chich koda? To Monty an awinjo mana ka gima nitie kaka Paris osechako chich koda. Chich kodi nadi? Nitie ranyisi miweyo ka? Kapo ni in ibiro dok ne nyathino kendo e odni, an abiro fundo giki te, bariembi kamoro achiel gi nyathino, iwinja? Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e Ramogi TV e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, watwak otudore kod ng'anyo thiro som mbalariany mago ng'anyo mag jopuonj kaachiel kod jotije mbalariany manitiere e bwo riwruok mano mar UASU kaachiel kod KUSU. Antiere kae kod welo adek, Dr. Thaddeus Obambo ma en japuonj mbalariany mar UON, antiere kod Dr. Tom Onyango japuonj mbalariany mar Rongo kaachiel kod Dr. Onyango Stephen jagoro ma UASU e mbalariany mano mar Maseno. Akia ka waseyudo Dr. Tom kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Dr. Tom, ka iriwori kodwa e twak ka wadhi mbele ka intiere e Kisumu, itudori kodwa kokalo e yor Zoom. Mana penjo ma bende aya penjo Dr. Thaddeus kae, ngima to pek ne ji te. Ineno ka jotije mag kaunti bende osebedo ka ywak ni gidhi maonge osara to pok waneno ka gin to koro giweyo tich. ni ok gidhi e tich, podi gikasa kasa iye to gidhi e tich. Ang'o momiyo jopuonj mag mbalariany to podi oramo ni wan to nyaka wang'any, kendo nyaka sani ok wanyal wacho ni ng'anyo ma kama biro rumo karang'o. En ng'anyo ma uramo ni podi biro bedo kadhi mbele. Ngima to pek ne ji te, jomoko to pok ong'anyo. Ang'o momiyo un to nyaka ung'any ang'anya nyaka chop dwaro magu adek madongo ma untiere godo? Dr. Tom Onyango. Erokamano Sharon, erokamano. Nitie joma ok nyal ng'anyo nikech nitie kaka gintie. Abo miyi ranyisi kaka jowa motelo ne Alensi, MCAs. Ok diging'any nikech samoro amora ma gidhi kuchocho timedo gi pesa. To king'iyo tich gi to ok ine ka medore, tich gi pod en ma tich machon cha. To mana kaka iwinjo ka Dr. Nyang'anga wachono, ni wan jowa moko nitie madhi e yueyo, nitie jowa matho, nitie jowa mawe tijwa ni, to ok medwa ji. Nyithindo to medore. Koro ing'iyo king'iyo mano tichako iduogo ing'iyo ni kaka opim cha, chakre higa 2017 nyaka kawuono, wasebedo kwabolore. Koro iyudo ka bolruokwa ni miyo koro wan iketowa pi to wadhi mana gi pi. Jomoko to yudo gik michamo, yudo gik ma kaka gidwaro, wan to ni wabo miyo piny tek. Kochopo karwa to piny tek. Joka gin dak piny bed negi matek. Koro miyo wan bende wasetemo ndi ma ageno ni jonyuol oseneno, nikech wan be wan jonyuol e university, wan jonyuol e mbalariany, wan be wan gi nyithindwa masomo, ma sama gini timore ni to wan be wawinjo lit. To koro ang' itim nang'o? To in ka sa miting'o duondi to ni piny rach. Kiting'o duondi to court ema thegou. Ang'o miyo wan ok dang' thegwa athega maber gi wach? Koro kanyo apani jopiny be onego konywa, nyithindo gi be onego konywa, to king'iyo maler tibo yudo ni bende gini kaka osetimore kama, nyithindo bo winjo maber nyime kacha cha. Nikech gin mwaloso negi. Mana kaka Adeya Adongo, ndalo machon, strike moro nobet moluonge nyinge madongo dongo. To noloso ne jopuonj ma jopuonj nonene maber. Koro wan watemo atema mondo walose piny obed maber, nikech sama pesa ni e ofukewa, to en e ofuke ji mang'eny. Joma yudo kumwa gini nitie mang'eny. Ok wan kendwa, nikech gini wadhi tiyogo, ok wadhi kane e utewa. Nyaka wadhi ti kode e duka, nyaka wadhi kode wachul fees, nyaka wadhi wang'iew ne nyithindwa gimoko to nyithindwa gi be manie mbalariany. Koro aneno Sharon ni wasetemo ndi, mana kaka nowachi cha. To en mani koro sirikal nitie kaka ng'iyowa. Jomoko idhi go maber ndi, kendo imedo gi pesa ma kata tijegi to ok ine komedore. To wan ma tijewa medore odiochieng' gotieno, kendo iwacho ni watiyo maber, ipakowa ndi. To kobiro korka ng'iyo ofukewa to kendo mano onge. E, nyo waneno jompira nyoro nyotimore nade? Niwinjo ka no omigi pesa moro kanyo, bang'e sirikal omedo negi, omedo negi, omiyogi, omiyogi. Wan dak ng'iwa gi wang' mamuol nikech gima watimo en gima konyo piny. Koro kanyo apani ma wantie, wan be ong'iwa ang'iya gi wang' mamuol, wan be wadwa mana wang' mamuol ni. Erokamano Sharon. Ha, iwacho kanyo makare ahinya Dr. Tom Onyango ka itudori kodwa kokalo e yor Zoom. Dr. Onyango Stephen ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu nyaka sani koro winjruok mano mar higa mar 2025 2029 un kaka jo-UASU bende nitiere geno mana kaka iwacho ni jatend migawo mochung' ne wechego mag somo Julius Ogamba nyalo bedo ni riambo oriambo kose osetem mar mondo mi oluongu e mesa mar mondo mi upor wach to mokwongo ang'e ni udwaro bilion 7.9 wach bilion 7.9 nyaka sani ochopo kanye to winjruok manyien mano mar higa mar 2025 2029 nyalo bedo ni osechopo kanye mar mondo mi une kaka unyalo dok puonjo jopuonjre odhi mbele kod sombgi Dr. Stephen. E, kachako gi mar CBA ma higa 2025 gi 2029, SRC romo kodwa kawuono mondo gichiw gima iluongo ni beacons. Ne gindikonwa barua tarik 15 dweni ni wamigi for ndalo 14. Koro beacons go ema nwasechiwo proposal and proposal mane wachiwo ma kata ne wawinjore higa mokalo, nwawinjore ni allowances ma ichulo joma tiyo e university wadwa ni mondo oket machalre. Kaka ne Thaddeus owacho, wadwa ni mondo universities kar kae oket pesa e budget ma itimo godo promotions. Nikech e university ka inyalo yudo ka inyalo ndiki ibedo e grade achiel kata higni 20. Nikech university wacho ni gionge pesa minyalo tim godo promotions. University kar kae ma lecturers tin, UASU wan mana lecturers gimoro 9,000 kende Kenya mangima. To nyithindo ma wa deal godo ng'eny, karibu ocholo nus million kucho kadhi mbele. Ma kidhi e classes moko iyudo ka lecturer puonjo nyithindo 1,000 mamoko obedo nyaka oko. Koro wadwa ni mondo omed namba mag lecturers e universities. Koro magi gik mane waketo e proposal marwa and moko kuom gi e return to work formula ma higa mokalo ne wandikore ni wadhi harmonize allowances gi, serikal dhi manyo pesa mondo oketi ma lecturers bedo godo promoted kendo indiko godo lecturers manyien. Koro ka twak ochakore mageno ni samoro bro chakore kawuono to wabro dhi mbele gi wach mar 2025-2029 and gima nyaka ing'e ni negotiating gini ok dwa muda mang'eny en gima wanya timo muda mwachako godo interview ni bang' seche ariyo to ji owinjore to wa sign to ji dok e tich. Koro gini mpira ni nie e paw serikal. Gin ema gimiyo ni gomo ni orum kawuono kata odhi nyaka higa manyien. Wan waikore kaka obiro. To gowi machon cha nitie jowa kata mose retire pod sirikal nigi pesa gi. Nitie pesa no oting'o nyaka pension mag members wa. Koro 2017-2021 cha macha gima wadwa wache onge nikech macha gima nosedhi e court, judge ong'ado bura gi appeal, bura ologi, Attorney General gi onyisogi ni gichulwa pesa. Koro wan kaka UASU gi jo KUSU, wan gima wachako wacho e 7.9 billion no onge. Mano en gima gimany pesa no ka wa negotiate to wadwa ni ka watieko negotiate to pesa ni bosedonjo e account mondo wadog e tich. Koro mano e kama wan wachung'e sani. Wadhi negotiate, wan wasechiwo proposal marwa and proposal bende kane wachiwe Beacons nwanyisogi ni ok gibi biro abira gi values ma gikelo. Tabu mosebedo e universities kar ka ni nitiere iluongo ni IPUCCF ma en riwruok mag vice chancellors. Koro iyudo ka e university ka samoro ni mondo omedwa msara to ibedo piny gi colleague ni nikech vice chancellor en mana kanyo muda moro kotieko to oduogo mana e class ka in. Koro jogi ema sama okete malo kucho tichule pesa mang'eny koro ok gidwa ni mondo joma piny gi owinjwa. Koro jogi ema osebedo ka kelo tabu nikech udwa ni u negotiate CBA ok gidwar. Udwa ni watim gima kama ok gidwar. Koro mae ema kelo gigi te. Gin ema giringo e court kaka sani gidhi giringo ni nitie giriambo ni conciliator nitiere to juma manyien dhi wuok ni ne giriambo. To wadwa ni mondo ka manotimore higa mokalo kane Alfred Mutua gi CS mar education nobiro nwawinjore bang' ndalo adek to nwasetimo winjruok. Koro ka sirikal serious to gikel the relevant ministries mar treasury, education gi labour to ibed piny gi unions gi SRC to watim negotiation, wa sign CBA manyien, gichulwa pesa wa machon. To wan wane e ginene, wan wane class. To nyalo bedo ni ang'o matimore? Ang'o momiyo sirikal ok dwa golo pesa ma kamae, Dr. Thaddeus, ka aduoki e twak? Nyalo bedo ni ang'o momiyo winjruok pok ochopo kare? Ng'ikruok nitiere kanye? Kata obedo ni kinde mathoth iwacho ni dhok ma sirikal winjo en mana ng'anyo. Ma ji kok ong'anyo to sirikal ok nyal chopo dwaro maru. Nyalo bedo ni pesa ni nitie to sirikal ok dwa gole, koso ang'o matimore? Erokamano. Kaka piny mar Kenya sani obet gi kaka uchumi mar Kenya sani chalo. Kenya nitie gi tuoche matuoye. Achiel kuomgi en gowi. Koro iyudo ka sirikal sa ka sa kochoko pesa tichulo go gowi. Sa ka sa kochoko pesa tichulo go gowi. To en choko pesa gi chulo gowi ma wiyi wil gi miyo nyithindi ang'owa? Miyo nyithindi chiemo. Koro kama koro chandruok wuoke en gima kisungu biro wacho ni prioritization. Ok idiang' bed ni in ichulo gowi to wiyi wil gi nyithindi kapok ochiemo. To kata ka en chulo gowi no, kineno ka gowi obari ndasi, dong' imanye kumoro midhi imanye tich mar ariyo mabiro medi pesa moro ma koro inyalo chulo gowi to nyithindi bende chiemo. Koro wadwaro ni mondo sirikal ong'e kawo migawo mar puonjruok. Migawo mar puonjruok emomiyo Kenya ochopo kama ochope sani. Migawo mar puonjruok kinego, tinego piny. To ka migawo mar puonjruok ni emomako ne Kenya kama duong' kama, onego bed ni sirikal mar Kenya miyo migawo mar puonjruok priority. Ma en gima ok osebedo kadhi mbele. Iyudo ka pesa monego bed ni imiyo mbalariany mondo mbalariany otimgo gik monego bed ni otimo ok migi. To komigi to olewo. Ineno ka pesa monego bed ni ichulogo jopuonje mag mbalariany mondo eka gimed puonjo jo Kenya moko ma kiny chak kawo uchumi mar Kenya tero mbele ok gimigi. Koro iyudo ka prioritization mar sirikandwa is not right, and that is where the problem is. So that is the first problem. The second problem, ada wuoyo ja economics iluongo nang'o gi dholuo? Jalony weche uchumi kose? Jalony weche mag uchumi. Pinyni tuo machielo ma wan go sani en ni wang'i mana michoko tichamo to wakia kaka wanyalo loko tax system wa mondo obed self reliant. Koro iyudo ka Kenya sani en ong'iyo ni odwa choko tax mar power, odwa choko tax mar pay, odwa choko tax mar import duty, odwa choko gigi te. To seche mika ichoko gigi te to kiketo environment manyalo generate more tax to the people, it becomes impossible to meet your needs. So there is a need for a restructure of the Kenyan taxation system and take advantage of the youth bulge or vijende matindo ma wan go mang'eny mosedhi sikul mariek. Yud kaka koro sirikal loso negi tije ma ginyalo timo to gichulo ang'owa? Gichulo osuru mondo sirikal oyud pesa mang'eny mondo ochulgo gopege. To kapok wachopo kanyo, migawo mar puonjruok nyaka mi top priority. Migawo mar puonjruok nyaka mi pesa monego bed ni imiye. Migawo mar puonjruok ok en migawo ma ng'ato wuondo ni abiro chuli kae to ok ochul. Mano wachalo joma kawo tol to derego as a nation. Tiwacho kanyo makare ahinya ni ng'anyo makamae kaluwore kod deko e chwalo pesa, sirikal deko chopo singo mane gimiyou kata dwaro magu bende koro thiro sekta mano mar somo e pacho kae. Mano bende makela e penjo machielo, to penjo no yiena mar mondo mi achwal ne Dr. Tom Onyango ka en bende otudore kodwa okinyi ma kawuono. Dr. Tom, karwaki e twak okinyi ma kawuono, ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany ma sani koro odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 14 obobedo kodonjo ayanga e, wanyalo wacho ni e juma mare mar adek nyaka koro ne uchak ng'anyo ayanga e pacho kae. Ere kaka ng'anyo ma kamae bende koro keto rang'iny mano mar somo mano mar kuonde tiegruok mamalo e pacho kae? Oketo picha mane? Nikech wang'eyo ni mbalariany mago mag piny owacho ok gin mbalariany ma jopuonjre manitiere pacho ka kende ema somi. Wantiere kod jopuonjre moko ma bende wuok e pinje maoko ma seche moko biro ga kata tiegruok e mbalariany mago ma pacho kae. Kwaneno ng'anyo ma kamagi, ere kaka orocho rang'iny mar somo e pacho kae? Inyanya te kuonde tiegruok mamalo ma ok some gi jo Kenya kende, isome nyaka gi jopuonjre mawuok e pinje maoko. Dr. Tom. Erokamano Sharon. Ok en abo mamedo goyo mos ne nyithindwa ma somo sani. Abo medo goyo mos ne jonyuolwa ma onego bed ni sani rito ni nyithindgi dhi wuok ka osetiegi maber e yo maber. Tabo medo wacho mana kaka jowadogo owacho ni chal ni sirikandwa ni ok ne ber mar somo. Sirikandwa ni ok ne ber mar nonro matimore e mbalarianywa gi. Sirikandwa ni ok ne ber mar nyithindo mwagolo e mbalarianywa gi. Mana ranyisi matin, samoro ng'ato nyalo konya ka. Kiyudo ka igero ndara, kiyudo ka igero udi moko, tiyudo ka ng'enyne watiyo gi jok moa oko. Iyudo ka jogedo, jotim ang'o ang'owa moa oko ema ng'enyne watiyogo. Jowa to kare ni kanye? Koro miyo ma en gima nyalo kelo luoro ne wan joma tiyo e mbalariany gi. nyalo kelo luoro ne wan kaka jo Kenya ni to kare wan oketwa kanye. Mos. Aki inyalo mana dhi mbele. Inyalo mana dhi mbele. Alo? Inyalo mana dhi mbele, Dr. Onyango Tom. Erokamano, erokamano Sharon. Koro gini miyowa luoro kaka joma tiyo e mbalariany gi nikech onyalo miyo joma a oko ma wabedo ga godo dichiel dichiel, iyudo ka samoro bende wan gi exchange, wan gi jomoko ma wagwenyo godo paro, wawilo godo paro, nyalo luoro biro koni nikech ginyalo neno ni kare ka to onge gima nitie. To mana kaka jowago owacho, ka sirikal nyalo miyowa pesa maber, nyalo chulowa maber, to bende nonro watimo atima maber nikech ok en mana puonjo kende to gi nonro. Sani e koro wan gi CBE, en gi chal mar somo mopogore gi moko mar osebedo chien kachacha. Mondo otimre maber, nyaka waik jowagi. Kok waiko jowa sani, maiko ni, to en mana chudo maber mar ng'ama tiyo ka, kelo gik moko monego bed ni itiyogo e mbalariany ka, ka ma ok otimore to wabo dhi marach. Koro omiyo wachako gine manyien mar somo, to ka ok watimo maber, ka ok waketo maino e lose mondo obed maber, wabed gi msingi maber, to wadhi bam kendo ma bang' higni 10 ibo neno ka chako waloso kendo, wadok waloko yor somo kendo ma ok onego bedi. Ne wan gi somo maber ndi, to koro ikethe gi piny ka. Erokamano Sharon. Penjo machielo en ni chudo maber ma uywago ni Dr. Onyango Stephen ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu, chudo maber ma jopuonj mbalariany ywago en mar pesa adi? Allowance mano ma jopuonj mbalariany ywago ma sani koro miyo ni pod untiere ng'anyo en mano mar pesa adi? Nikech uwacho ni kok ochop dwarou to onge dok e klas. Chudo maber ni mudwaro en chudo mar pesa adi? Allowance en mar pesa adi maber ma komiu to koro unyalo bedo satisfied wach ni an to koro antie maber, we koro adhi apuonj katek. Dr. Stephen. Pesa mwadwaro to bok wadwa pesa mang'eny ahinya. Wadwaro mana ni kikawo kuom ranyisi Maseno University kama ntiere, commuter allowance michulowa en pesa manomiwa 2013, higa 2013. Koro CBA ma 2013-2017 mane commuter allowance michulo nyaka kawuono karibu higni 13. To fuel kaning'iewe higa 2013 karibu osegore didek ding'wen nyaka kawuono. Koro wadwaro mana ni gi harmonize allowances gi mondo omach gima imiyo be jomamoko. Chudo bende luwore gi kiwango mar somo mar ng'ato. To ok onen maber ni a professor ichulo pesa mimiyo basic salary mar a professor, kikawo kata mana entertainment allowance mar speaker mar parliament, iyudo noingo basic salary mar professor. Koro magi biro wacho ni ochulwa bere pesa maluwore gi tich mwatimo gi somo bende mag jok matiyo e mbalariany. To kendo wachiwo proposal. Ok wabuog awuoga gi values mamekwa. Kaka sani nwachiwo proposal, wang'iyo gima wayudo sani, to wang'iyo ni to jotich mamoko to nomed percent maromo nade, atamalo maromo nade. Koro wan be mano e kaka waloso proposal marwa. Koro pesa mwadwaro, kwadwaro pesa manyalo miyo wadogi, to wadwa nomiwa pesa ma a professor yud pesa moingo kata gima president yudo. Mano to nyalo morowa kabisa. To samoro ginyalo ywak ni mano gionge godo. Koro wadwa ni ka nomi jotich mamoko, nomigi kinde 10% nyaka 16%, wan be mano e gima wadwaro. To mano be gima notim kata higa mokalo. Nochiw 10% manomi jotich mamoko, ema wan be nomedwa. Koro ok wadwa dhi oko mar gima nomi ji. Kane imiyo jotich sirikal mamoko jopuonj nomi 16%, wan be mano ema imiwa. To harmonize allowances gi mondo kik wabed gi situation ma university kae iyudo ni Maseno nyalo chulo msara kawuono, University Nairobi biro chulo tarik 10, kila ng'ato timo gima dwaro. To mano be mokelo tabu mantiere gi. Koro wadwa ni omedwa pesa to ket gi machalre. Ma ok ni ng'ama ni Just Bondo ichulo commuter 20,000, ng'ama ni Masinde Muliro ichulo 10,000, ng'ama ni Tom Mboya samoro ok chul pesano. Magi gik mwadwa ni mondo wa harmonize. Koro CBA mwadwaro manyien ni gima duong' en harmonizing allowances gi. To house allowance bende mwayudo sani en allowances manomiwa 2013. Nyaka kawuono pok omed house allowance. Koro imagine ni nomedi pesano tidhi e ot idak Nairobi ichulo ot kata 30,000. To mano e pesa manomiyi. Landlord samoro osemedo pesa nyaka kawuono, pok gimedo mago. Koro wan ok wadwa pesa mang'eny, wadwa mana ni proposal mane wamiyogi cha, wabed piny wawinjre, to gi harmonize allowances go, gimed gimoro e house allowance, gimedwa pesa e basic allowance kaka nomed jomoko, gichulwa gopwa cha, wabro dok e class, wanyalo duogo kendo gomo 2029 kopo ni wabro dwaro manyien. Mano e gima kama wachung'e sani. Erokamano Joyce. Aya, aneno ka janeno wa moro kae oorona penjo moro kae to penjono dagomb mar mondo mi iduokna Dr. Thaddeus. Owacho kae ni ero lecturers dwaro nochulgi pesa mang'eny to lecturers moko ok nyon ga kata class. Tijgi en mana chiwo notes ma ichwalo ne jopuonjre e groups. Kamano to owacho ni otieko somo. To kara pesa mang'eny ma gidwaro no gidwaro nang'o? Erokamano. Adwa mondo aduok penjo no. Adwa ni mondo aduok penjo no. Adwa nyiso jowinjo kendo joneno tich ma lecturer timo. Tich mokwongo ma lecturer timo e university ka ok en puonjo, en research. Research e tijwa namba di? Mokwongo. Namba achiel. Ei research kanyo, kor ka wagolo rieko manyien. Koro rieko manyien cha kwasegole, to wamedo gi ma ji ong'egi, to wapuonjo go nyithindo manyien gi, mondo gibed ka ging'eyo. Koro wan ok wan jochok, ok inyal kawowa mipimwa gi japuonj secondary kata japuonj primary. Wan ok wan jopuonje, emomiyo iluongowa ni wan lecturers. Wan watimo research. To research ok en time atima gi wich moro amora. Emomiyo wan mana ji 9,000 kende Kenya ka. Koro tijwa maduong' en research. Puonjo bende wapuonjo. To kawinjo penjono maber, to be seche moko anyalo yie gi gik moko ma seche moko jowetewa moko timo. Nikech ok inyal bet, yes, ipuonjo to in gi classes. King'iyo regulator onego bed ni semester ka semester apuonjo classes 3. To classes 3 gi ka ok en gi practical to onego bed ni every week apuonjo for 3 hours. Manyiso ni 9 hours in a week. The rest of the hours onego bed ni atimo research. Mano 3 hours in a day. 3 hours in a week for every unit, and you have 3 units. Mago 9 hours. The rest of the time onego bed ni atimo gang'o? Research. And student consultation. Koro yes, nitiere puonjo mabiro puonjo mako chok tapuonjo e class, but nitie students be matimo masters gi PhD, gin gitimo research. More of our time, sechewa mang'eny wakawo kuom nyithindo ma timo research gi. It is more of mentorship and coaching. Our work is more of research, mentorship and coaching. Wan ok wan jopuonj primary kata mag secondary. Koro iyudo ka time onego bed ni wan go mang'eny mar mondo watim ang'o? Watim research mondo wa coach go ni master students and PhD students. Emomiyo workload wa ng'at man oko kacha cha ok nyal neno. Ok onyal neno workload wa gi oko kacha cha. Koro nyalo paro ni wan be wabiro to wachalo japuonj mar primary gi secondary. Wapogore mabor. Wapogore apoga kabisa. Emomiyo wadwaro mondo medwa pesa. Chutho chutho, ng'ato biro wacho niya, ni lecturer onego bed ni manyo pesa ge moko kowuok kuom research grants. Koro komedo gi salary ne mondo odag ngima maber. To research grant iyudo ka Kenya kaendi sirikal moro amora e pinje gi te, sirikal onego bed ni kawo budget to keto mar research. Ma ji 9,000 gi te onego bed ni yudo pesa ma kumoro amora, university moro amora ma intiere itimo godo research. Sirikal be onego bed ni bedo gi research priorities mawacho ni research mwadwaro ni mondo otim ka gi ka gi ka gi ka gi ka. Mano ok timre Kenya ka. Koro wan research ma sani watimo kata kibiro e department na, iyudo ka research matimo sirikal moro ma piny moro nono emomiya pesa. Seche matimo research mar piny moro nono no, ok en research wa, ok okonywa, ok omiwa solution. Koro iyudo ka pesa mawuok kuom research bende timore nade? Bende onge. Koro sirikal ni gima nawacho ni sirikal nyaka prioritize education. Research fund nyaka ket ne lecturers. Ma every lecturer can nyaka nyalo yudo pesa mar research kanyo. In addition to osara. Lecturer onego bed ni ichulo e level mar CS. That is the value monego bed ni ichulo go lecturer. Kia ni CS cha tichamo pesa en siling 1,000 adiwa. En omenda ma kore lach. En siling 8,000 gi wiye. Lecturer ka lecturer onego bed ni ichulo siling 8,000 gi wiye. Koluwore gi tich ma gitimo, koluwore gi level of education gi, kendo koluwore gi value ma gikelo ne the country. You can imagine ka lecturers 9,000 gi onge, ni koro universities te olor, koro waonge gi graduates, waonge gi the workforce. What kind of a country will you be? Aya, adwa ni mak parono gi kanyo ing'isa ni wakaw yueyo madundo gi sani. Nyakwara Mugajwang' akaw yueyo madundo. Kwaduogo e tielo mogik, abo bedo kasomo ote magi. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. God is able, He's able. God is able, He's able. Kupata huu wimbo wangu uitwao God is Able kama sikiza tune yako, bonyeza *811*337# kwenye simu yako. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia Naview Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Citizen Duka. Get 500 grams strawberry jam at 165 shillings, down from 245 shillings. 2 liter pineapple juice at 285 shillings, down from 349 shillings. And 300 grams natural honey at 205 shillings, down from 277 shillings. Order today at citizenduka.com, pay and get everything delivered across Nairobi, including Syokimau, Athi River, Ngong, Kiambu, Ruiru, and beyond. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Asingo ni nabo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Wantiere achiel kachiel e Facebook kaachiel kod YouTube, bende inyalo luwo chenro makama achiel kachiel. Ote makamago kinyalo mana ketna mar mondo mi asomgi wawinj ane paro mago mag joneno magwa. Ashley Odhiambo wacho ni wan ema nochiwnwa yawa, anyuola onyuolwa e shida. Wacho kanyo ni higa mar 2007 corona, higa mar 2019 nyaka 21 flood until further notice. Sani kendo aol gi somo, an adok Migori yawa. Mano Ashley, achiel kuom jopuonjre ma ng'anyo koro affect. Philip wacho ni as a students they should release us back home because we are just eating and sleeping, finishing stock. Pesa helb rumo yawa. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa kae ni Joyce Oduor pinje mosedongore always nikod roots margi from education. For example, piny kaka Singapore ne en third world country. To sani en one of the leading economic powerhouse nikech ne gitengo pesa maber ne Department of Research. Piny kaka Dubai University, students bedo supported kod monthly sustainable amount seche ma Kenya to pogo pes education e kidienje ma presidential bursary, governor bursary, MP kod MCA. What are these? Magi avenue for corruption. In fact, siasa is the best paid career in Kenya. Odhi mbele kowacho ni imagine ni full doctor ma otimo medical higni 7 e university beg a politician kata governor ma background mar education mare is unknown ni mondo omede mshahara. The whole lecture fate mare hangs in the hands of MPs mamoko onge kata credible academic papers. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada East. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Duncan Omondi kantiere Chuka University manitiere Meru wacho ni an gima anyalo introduce myself. I want to urge government to pay all 2017 and 2021 debts to the lecturers to go to work because the students are suffering a lot, mostly the next year graduates. Joram Omolo bende wacho ni sisi pia hatuwezi kubali kusomeshwa na wenye hawajalipwa. Ambrose Philip Odongo, mano student mar Egerton University, wacho kanyo ni I'm asking the lecturers on studio to explain to us the period of the strike and if it will go long, they release us back home because we are just eating, sleeping and on social media. And to make it worse, we are finishing stock and help upkeep finishing up. Tunainama yawa, gigolwa wadhi dala officially. Pesa warumo to pok wasomo kata. Dr. Paul Opondo bende wacho ni let the government create a body like TSC that will get money directly from the exchequer so that lecturers are paid directly like the police and the TSC teachers. Odhi mbele kowacho ni sirikal nyaka chula chula CBAs mag universities. Oliech Koich bende wacho ni mano mar NKU Pondamali wacho ni lecturers ni kare kuom gomo. Sirikal ni ok odich gi somo kendo ok ohero joma riek. Ouma Biu bende wacho ni Ramogi TV an Ouma Biu jakom kowuok Nyatike an akwayo jogo odogi e skul nyithindo hinyore yawa modong' obi olos bang'e. Mago paro mopogore opogore kowuok kuom joneno magwa manenowa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Anyisi ni inyalo chwalo twak marwa kata inyalo oro ote magi kokalo e yorewa duto te mag tudruok, mano moriwo nyaka nambawa mar 2 3 6 0 0. Dr. Tom Onyango, ka in bende itudri kodwa kokalo e yor tudruok mar Zoom, nyaka sani bende ineno ka weche nyalo losore mar mondo mi udogi e upuonj jopuonjre? Iwinjo kanyo ote mopogore opogore kowuok kuom jopuonjre. Moko kuom gi ywak, pesa mar HELB rumo, pesa mar upkeep rumo, to onge puonj moro amora madhi mbele. Moko kuom gi gombo mar mondo mi oduog gi kata pacho, kaluwore ni onge gima gitimo e skul, githolo mana kuor e skul. Dr. Tom. Erokamano Sharon, ywak go lit ndi kendo ageno ni sirikal winjo ywak gi. To kiwuore to sirikal, wan gi sirikal tieng' didek. Wan gi sirikal maloso chike kendo ng'iyo ni chike gi otim. Wan gi sirikal ma tiyo gi jo korka court, korka yalo, ng'iyo gik modhi mobam, to gi sirikal ma kelonwa gik ma onego bed ni timore. Koro iyudo ka sirikal monego bed ni tiyo ma executive ni, iwinjruok kode ma winjruok maber ma giyie, ma giket koki, nikech ok dang' giket koki gima ok giyiego. Wawinjo chon cha ne ndalo moko wacho ni ne gi sign under stress, duress. Ndalo moko ne minister moro wacho ni a gino to ne wasign adier, to ne en under duress. To en wach manade ma weche modhi korka somo titimo under duress, to moko ka titimo atima maber ma ji omoro amora, kendo gin gidhi nywe. Mana kaka jawinjo moro owacho, sirikal chal ni ok ong'iyo weche mag somo. Somo ok obadhe, kata ji owuok kata owuok maber ok obadhe. Kendo ibo yudo ni ndalo mang'eny, di mang'eny, jowa jodito gi, nyithindgi ok som ka. Koro ing'e ni gikia gima timore ka. Emomiyo iyudo ka kata gima nawacho ni kiloso para, ndalo moko kelnwa doctors moko moa oko ni lakteche moa Cuba, wan dak wati gi jowa. Ama giyie gi jowa, to ang'o omiyo ok wayie gi jowa? Nikech ok wamiyo somo lwasi maber ma mondo gik moko timre maber. Iwinjo kiwacho ni jambalariany, japuonj mapuonjo e mbalariany, tije en nonro. To nonro ni ema kelo lokruok e ngimawa, kelo lokruok e kit piny, kaka wach ni waneno Singapore, waneno Dubai. Kok wamiyo gini maino, to ok wanyal konyore. Nyathi moro owacho kanyo maber ni gitiyo gi pesa, mano adieri mantie, kendo adieri maber. To ok bi med pesa. Ndalo tinyalo medi to pesa to ok medi. An gi geno ni sirikal winjo wechegi, nikech gin ma sani gitweyowa. Awinjo ka jagoro wacho maber ni sani nyithindo ok nie lwetwa. Mano be adieri machielo mantie, nyithindo sani nie lwet sirikal. Wan e lwet Constantine. Gima Constantine kata Mukwaya wacho ema watimo, nikech mage joma konyowa, mage joma ni mbele kuchocho, e nyimwa mong'e gima timore. Gima ging'isowa nyaka wayiego. Mana kaka iwinjo ka Onyango wacho, owinjo maling' ling' gi. Kamoro sirikal bet wuondowa. Ng'ato wacho ni wadhi adhiya nikech nyime kuchi bolos gini. Nyime kuchi ilose to chakre 2017 nyaka sani pok olosi. Janyuol ni ki sympathize kodwa. En be kone ni, ei, jogi bosetur ndigi gini, wakonygi mondo giyud gini. Kaeto bende iwinjo ka jagoro wacho maber ni ok wadwa mohingo ma sirikal nyalo betgo. Sirikal oseloso nyaka joma nyalo konyowa gi ng'eyo ni to sanie ang'o ma sirikal nyalo golo. Wan gi SRC. Ginyalo konyowa, ginyalo miyo jog sirikal paro. Wan be paro gi wawinjogi. Ng'enyne, di mang'eny gik mwawacho ok ema miyowaga, to sirikal duogo wacho ni, mae mwanyalo miyou, mae mwanyalo miyou. Ka urito marom kama to wamiyou marom kama. Wasebedo mobolore. En wach manade ma nyaka wabolre abola sa te ka sa te, to mana kaka iwinjo ka nyathi moro owacho ni japuonj ma ok oyieng', japuonj modenyo ok nyal puonjo maber. Ang' nopuonj nade to odenyo. Koro omiyo gitemo atema gimiyowa ma ginyalo miyowa nikech ne gisewacho. Koro kopo ni nitiere pek moro to koro mae gitem wacho e CBA ma koro idhi los masani ni 25 nyaka 29. Machon cha to ne giseyie ma sirikande moko osetimo, kik giwache ni wan waonge. Sirikal en sirikal, ok en dhano, ok en ng'ama nie ofis cha. Erokamano Sharon. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo koro maduong' mogik en ni mar mondo mi ochop dwaro maru makare. Kata kamano Dr. Thaddeus, ka duoki e twak, kopogore kod ng'anyo ma sani koro waneno ka jopuonj mag mbalariany, e mbalariany mopogore opogore ma pacho kae sani koro wuok oko ka ng'anyo nyaka chop dwaro margi. Nyalo bedo ni nitiere chochni mage hie hie e kuonde tiegruok mamalo mano mag mbalariany e pacho kae mowinjo bed ni ing'iyo kata iketo maino mar mondo mi ogeng' ng'anyo ma kinde ka kinde wanene pacho kae nikech higa mokalo nung'anyo higani kendo wachak waneno ng'anyo machielo. Koro erokamano Joyce. Nitiere migawo minyalo keti mondo ogeng' ng'anyo ma kinde ka kinde. To mbalariany mong'anyo sani gin mbalariany mag sirikal. Mbalariany gi duto gin mek sirikal ma kineno ka ng'anyo nitiere e mbalariany gi tiyudo ni sirikal nitie gima ok otimore nade, gima ok otimo. Koro gima wadwaro mokwongo manyalo geng'o ng'anyo ma kinde ka kinde. Mokwongo, gima kisungu luongo ni learning environment. Wan gi mbalariany ndiyo, to king'iyo ei mbalariany kanyo, mbalariany kaka nawacho ni en kama itime research. Research nigi equipments gi gimoro amora monego bed ni itimego. Mbalariany ma Kenya ka sani, kidhi midonjo e laboratories wa, ibiro yudo ka equipments moko ma wan go gin equipments ma 1970s and 1980s. The world has moved. Gin machon. Gin machon. Koro ata an seche madhi nadhi timo research kanyo tiyudo ka atimo research under very difficult conditions. Mar ariyo, iyudo ka buildings ma wan go gin machon. Kendo iyudo ka idani mondo ipuonj e iye kanyo to nyithindo ng'eny. Iwinjo ka owadwa moro wacho ni iyudo ka klas achiel oting'o nyithindo 1000. Kata University of Nairobi maduong' mohingo universities te, king'iyo halls ma wan go te, onge hall manyalo ting'o nyithindo 1000. Tanyalo nyisi sani ni kata mana Kabete kuma puonje cha sani nitie klas mapuonjo moting'o nyithindo 700. Koro nyithindo moko be toko kucho. Mano to giwinjo somo nade? Koro sirikal onego bed ni ng'iyo what I can call the learning environment moting'o infrastructure and which translates back duokowa e pesa ma iluongo nang'owa capitation, pesa ma sirikal golo kotimo ang'owa komiyo universities. Pesa ni bende ok bi. Ang'o matemo wacho? Planning mar sirikal and prioritization mar sirikal on the education sector has to be revisited so that sirikal onego bed ni seche ma pok osomo budget to wacho niya budget ma kama en ma wadhi chulo godo jopuonj mag university. Budget ma kama en mwamiyogi mondo gitimnwago research. Budget ma kama en ma gidhi gero godo gidhi gero godo kuonde somo manyien. Budget ma kama idhi nyiew godo equipments mitimo go research. Budget ma kama to pesa ni bedo ni entie ok en pesa ma pod irito ni sirikal biro oro. Ka sirikal nyalo bedo ma gilos odgi mondo obed maler ma giketnwa pesa piny ma koro to be ok ibi neno ka strike bedo. Ok ibi neno ka strike bedo. Kamano. Obo dino rode duto mago mag ng'anyo e pacho ka kendo obo miyo somo e kuonde tiegruok mamalo bedo makare. Akia koseyudo Dr. Onyango Stephen ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu nyalo bedo ni olalnwa matin. Kata kamano kapod waloso weche mag tudruok, abi kuomi Dr. Tom Onyango. In korka kori iparo ni ang'o ma sirikal owinjo bed ni keto maino kata owinjo bed ni rango hie hie e kuonde tiegruok mamalo mar mondo mi ochung ane wachni mano mar ng'anyo ma kinde ka kinde mwaneno. Ng'anyo ma kamano adiera lecturers wuok oko ka gidwaro ratiro margi. Ng'anyo lecturers kong'anyo to nyithind skul bende ywak ni onge gima watimo we koro wadog adoga dala. Bende iwacho ni ka onge gimitimo to inyalo bedo kod paro moko maricho manyalo kata keto nyithind skul e ajema. Sirikal otim ang'o e kuonde tiegruok magwa mamalo ahinya to mago mag piny owacho mondo ochung ng'anyo ma kinde ka kinde e pacho kae. Dr. Tom Onyango. Erokamano Sharon. Gima duong' maduong' kabisa maino weche mag somo. Ka sirikal oseketo maino e weche mag somo, to gibo gedo ma wabed gi kuonde ma nyithindo nyalo some maber. Ka giketo maino ni, gibiro miyowa gigo manyalo miyo nyithindo somo maber nikech mana kaka iwinjo ka ng'ato no, nyawadwa ma Nairobi nowacho. Wan gi laboratories man gi gik moko machon kabisa mok nyal konyowa. Koro miyo ka sirikal nyalo keto maino ka, to wan gadieri ni gibiro loko gigi, gibiro ketogi manyasani. Ka iduoko korka chudo, bobedo maber. Mana kaka ne iwinjo ka jagoro wacho, ok ni wadwaro pesa mang'eny, ok wadwa mar sirikal, ok wadwa go pinywa piny. En mana ni wang'iyo kaka igolo pesani, wang'iyo kaka itiyo gi pesa mar sirikal, to wawacho ni aa, wan ok monego bed ni imiyowa. Nitiere kaka jo sirikal nyalo ng'eyo pesa ma gimiyowa. Ok wadwa pesa mang'eny, wadwa mana moromowa tiyo maber, lwasi maber mar tich. Ka sirikal otimo ma, do temo ni kaka cooks tiyo cha, ing'iyo ni to oko kae idwaro joma chal nade. Sama ikepo cha, tikawo joma idwaro oko ka, ma ok wadhi adhiya kamoro ma iyudo ka kamoro ji odhi 1000, to kare oko ka tidwaro mana 500. Ka ji owuok to onge tich. Koro iyudo ka koro somo ni ichayo. Iwuo ni somo ok ber. Somo to ber. To en mana nikech ok waketo somo to gi gima dwarore oko. Kane ng'ato omulo wach mar Singapore, ma Singapore, en gima nodhi maber nikech ne ging'eyo gima ne gidwaro, gidhi e university gitimo kaka dwarore, ka ji wuok to gin gi joma gidwaro manyalo timo gika. Ka jogi owuok, to production moro miwacho cha botimore nikech ok en aena chiemo, to onego bed ni wan be wan gi joma produce gik moko mowacho mang'eny ni kik water gik moko oko mok olosi, kaeto iduogonwa koselosi timiyowa bei mang'eny. Ka wanyalo losogi kae to ber kabisa, to ok dang' walosgi ka waonge gi paro maber, ka waonge gi lony, ka waonge gi kaka wanyalo loso gigi. Adwa ni imak Koro na magi paro. duto nyalo konyowa, obedo a ripple effect, obedo gimoro ma okonyo koni to duogo ochako duogo e mbalariany nikech mae be kaka iyudo ka pinje maoko gi yudo pesa ma gitere e mbalariany. To ka ma pod ok timre, to mana kaka ne owach cha, wabo medo ng'iyo pesa ma a oko sama wadwaro timo nonro, to wan gi jowa manyalo golo pesa ni kae. Wabo ma medo chiemo kar mondo wang'i kaka waloso mwachamo. Kata dhiang' tiyo Aya, maber, ma, ok makna gimiyi parono gi chiemo kanyo maber. matin, Dr. Tom Onyango. Erokamano Sharon. Aya, makna parono gi kanyo matin, dago mar mondo mi wadhi e kaunti ma Siaya, mar mondo mi wawinj ane kaka jotije mag mbalariany e kaunti ma Siaya noloso e kinde ma podi gidhi mbele kod ng'anyo margi. Wawinj ane monde. Gajwang' wan ka kendo kawuono, mae koro wik mar 3 nyaka ne strike ni chakre. Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology, strike ni bodhi mbele nyaka chieng' government mawinj ywakwa kaka jopuonj mar mbalariany ma university. Nikech pesa mar dwaro ni en pesa mane wadhi e court, ma court oyie kodwa ne pesa no onego miwa. Government ok noyie gi muamuzi mar court, ma gidhi e court of appeal, ma kes ologi e court of appeal kendo. Court of appeal nonyisogi ni kaka ne court, high court owacho cha, e kaka gitim. Attorney General nochiwo advisory monyiso government ni nyaka gichul pesa no kaka ne court oyie. Nikech court nowacho ne onego chulwa 16.5 billion. So far, government osechulo 8.6 billion kende, odong' 7.9 billion. Mae pesa mwadwaro, ma komiwa, to kiny wadok e klas kiny. Sirikal achiel nogo noterwa e court, to court nowacho ni ochulwa kaka nwayie kuma nwabetie. Omiyo, wan kaka jotij university, wakwayo mondo sirikal ochul pesa no to wadok e tich. Nikech wan ka mondo wapuonj nyithindwa gi, nyithindwa gi chandore. Kata be maga nitie, lakini koro kanyalo puonjogi nikech abende adwa mondo ayud haki na. Kawuono on behalf mar student te me Kenya, wariwore kod lecturer kendo wakwayo government, piny owacho ma kawuono mondo okaw thuolo margi makende mondo gibed piny kod lecturers kod jotendgi gitimnegi kaka gidwaro kaluwore kaka court nyocha osegolo chik, following the advisory mar Attorney General mondo lecturers oyud gima gidwaro gidog e klas mondo puonjwa. Sani nyaka nyocha wabi ka, nyithindo kabiro ka, we are gibedo prepared kendo giting'o food stuff margi makowogi e semester te. Nyaka gi sani chiemo go osebedo consumed, nyithindo sani koro koduogo ka biro bedo kech. Moko nobedo forced mondo odog dala. Gikawo transport giketo e yo kendo ka giduogo. Pesa no de okonyo comrade e yore mamoko. Koro wakwayo government kendo wamiyogi ultimatum ni within 48 hours kok ginyal timo mano, wabiro donjo e street mondo wakony push this interest of lecturers magwa mondo mi wadog e class. Ok wamor, ok wasebet kwamor for the past 2 weeks. Kata seche mawuoyo ni ok wamor. Kata seche mabiro mbele ni ok wadhi bet mamor nikech lecturers wa inyanyasa, lecturers wa osebet winjo matek. Wawacho kaka student ma Jaramogi University ni ka ok government gi relevant agencies to gi Ministry of Education ok biro bet gi lecturers wagi e bura moro maput mondo giwinjre mondo ochul lecturers wagi. Mago paro mag lecturers kaachiel kuom jotend jopuonjre mayudore e mbalariany mano mar Jaramogi mayudore Bondo e kaunti ma Siaya. Owinjo kanyo ywakgi ka koro gidwaro sirikal ochop kare dwaro mag lecturers. Kapok watieko chenro marwa okinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi wadhi achiel kachiel e kanisa mano mar Don Bosco buore Nairobi ka kama alam ne ringre mosenindo Dalmas Otieno dhi mbele. We wawinjane. In Minnesota. And there I serve as the director of the Emerging Farmers Office. I say that because when I read this eulogy, you'll see that my dad did some agriculture to really support himself. I want to believe that I took that from him. But more importantly, I'm also a community leader in Minnesota. I'm the president of the Association of Kenyans in America in Minnesota, and I'm also the leader of Minnesota Kenyans Association. I want to make sure, as soon as before I start reading this, that I want to recognize that I have one of our community leaders from Minnesota who flew all the way to come and condole with me on his way to Tanzania, and that is the CEO of the African Development Center. It is the largest CDFI institution in the United States run by Africans. And that is Mr. Nasibu Sareva. If you could just wave. And thank you for coming all the way to condole with us. Okay. I will read my dad's eulogy. Honorable Dalmas Otieno, EGH EBS, was born on the 19th day of April, 1945 in Kangeso Village, Rongo Sub-County, Migori County. He was the first child of Mzee Petro Anyango Kongo and Mama Gaudencia Opeo. Stepson to Mama Ochabe, Mama Elizabeth Apoda, and Mama Yukabeth Obuya. He was brother to the late John Koja, the late Anthony Mwango. Nyakwara Mugia mano chenro mwaluonu achiel kachiel kowuok e kanisa mano mar Don Bosco kama odiochieng' ma kawuono alama ne ringre mosenindo Dalmas Otieno dhi mbele mano motelo ne kopo mare e kaunti ma Migori odiochieng' ma kiny kaachiel kod kopo mare kar yueyo mare mogik ma obed ka itimo chieng' tich ang'wen mano mar jumani mano e dalane mayudore Kangeso e kaunti ma Migori. Wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit kaluwore ni en jatelo ma jo Kenya biro bedo ka paro kod weche mopogore opogore mane okete maino e kinde mane ongima. Thuolo marwa mano miwa e studio kae morumo. Erokamano ahinya Dr. Thaddeus Obambo, erokamano ahinya Dr. Tom Onyango kaachiel kod Dr. Onyango Stephen kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi uriwre kodwa e twak okinyi ma kawuono. Nyakora Mugia Jwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. E lo nyawadwa Sharon Ong'ao mane antiere godo e twak odiochieng' ma kawuono kochakore saa 12 mar okinyi nyaka sani odong' mana dakika matin to romo saa 5 mar onyango. Wagoni erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani nyaka kendo warom odiochieng' ma kiny. Nyinga Joyce Oduor. madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo.